Kelo kwe e piny Kenya. George Bati miyowa ler mathoth. Ka koro liet mar siasa ahinya kotenore kod ng'anyo mar sundo piny owacho mondo ofuong' ne jopiny ngima ma gikone othung'o korgi koro mako mach e pacho ka. Pinje ma oko kokalo kuom apisi mag mbetre mag pinje manie bwo riwruok mar pinje jowagunda ogolo duondgi ka kwayo margi maduong' en mondo jotelo omany kaka inyalo tiek kamend siasa ma ochwo chieng' e kind sirikal kod kweth maketho gi tesre. Kokalo e andika margi, Jombetre mag pinje moting'o piny Amerika, Ingeresa e kind pinje mamoko manitie bwo riwruok mar pinje jowagunda EU okoni chunygi lit kaluwore kod thoe kod kethruok mag mwandu moseneno e kinde mag ng'anyo e pacho ka. Jombetrego bende oluwo ni ging'eyo pek mar ngima ma jokenya kale gi e kindeni kendo kwayo jotelo mondo mi oyie obed piny kendo gibag twak e yor kwe mondo gine ni onge ng'ato ang'ata mochako wito ngimane kendo. Tend mbetrego osingo ni giikore mar siro twak mabiro neno ni winjruok obedo kendo piny Kenya obedo kod kwe mongirore. Kata kamano, mbetre mar piny Russia e pacho ka chal mopogore e paro kod jowetegi mamoko ka gipenjo kokalo e lai margi mar Twitter kendo alieko ka ma ok en donjruok gi chenro maiye mag piny Kenya, kare en ang'o? Magi timore e kinde ma jatend duond bura mar Wiper kendo achiel kuom jodito mag Azimio Kalonzo Musyoka okoni giseyudo gwel kowuok kuom jombetre mag pinje jowagunda e pacho ka mondo gibag twak kata kamano pod girito hie kinde ma twak biro chakore. Members of the diplomatic corps have asked for a meeting and in fact I've given, because I was given the responsibility to be the convener on our side. Of course we can never say no to envoys who are accredited to our country when they want to meet up with the leadership. We will have to brief them accordingly. And we expect them also not to be partisan in any way. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa to kata kamano oseyo jombetego kuom deko golo duondgi e wi midhiero ma nyaka sani osekelo tho mar oganda mang'anyo kokalo e lwet obila. At the end of the day, we will not remember the harsh words of our friends, but the loud silence of our friends. They have been silent when people are getting killed here. Why would it take someone from Geneva to issue a statement that was issued, and they are here and they have not spoken? We will engage them at our convenience. E kindeni ma pod rwedhi ariyo ma pacho ka omako chung' mongirore ka piny owacho ogo nyon ni ng'anyo onge to Azimio to ramo ni ng'anyo nitie. Jopiny koro keto wang'gi mar neno ka bende kwayo mar twak ma jombetrego koro golo biro nyago olemo mar kelo kanyakla jotelo ma thurka kendo nyuolo kwe ne jopiny. George Bati, Ramogi TV. Migawo mano mar arita kwe kwe pacho kaendi olando ikruok mare mar rakore gi jong'anyo mabiro kelo tulo e yo moro amora chakre odiochieng' ma kawuono. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni sirkal dhi tiyo gi teko mare e rito mwandu gi ngima jo-Kenya. Jafwambo marwa Chris Owino miyowa lerno. Seche machuok motelo ne ng'anyo mar ndalo 3 mar riwruok mar Azimio madhi chakore chieng' tich adek jumani, piny owacho mar Kenya Kwanza oseketo chenro motegno mar rakore kod jong'anyo. E ote ma ochwal ne ute fwambo kod jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki, Kindiki oyango ni piny owacho nigi ler e wi ng'anyo mag Azimio. Kaka yo mar yango mbi margi, Kindiki oyango ni piny owacho dhi tiyo gi mwandu duto ma gin go e neno ni gik mane otimore e ng'anyo mar chieng' tich adek ok onwore kendo. E mano minyalo wacho ni en siem mager ne riwruok mar Azimio, Kindiki osiemo joma chano muocho tulo kaachiel kod ketho mwandu mag jopiny ni gidhi romo kod makolwer. Piny owacho bende ojiwo jopiny mondo kiny odhi e tijegi ma pile ka pile maonge luoro moro amora ka osingo ni migawo mar obila dhi miyogi arita makende. Kaluwore gi ote mar Azimio mar bago romo e alak ma Jacaranda Grounds, Joseph Kang'ethe kod Kamukunji Grounds, migawo mar arita kwe chano mar rido weche mag arita kwe e gwengego duto. Tend obila chano dino yore duto madonjo Kamukunji Grounds, Jacaranda Grounds kod Joseph Kang'ethe mar neno ni onge romo moro amora madhi timore kuondego. E okenge mar neno ni onge ng'anyo kod romo mag siasa e gwenge mamoko ma pacho kae, jotend obila e counties duto ma pacho kae dhi telo ne arita kwe e gwenge maggi. Piny owacho bende chano tero obila mawuok e gwenge maonge kod ng'anyo nyaka e counties ma Azimio nie kod mbi mar siasa. E county ma Kisumu, jo ohala mawuok e chiro maduong' ma Ahero olando chenro mar loro chiro ma kamano kuom thuolo mar ndalo 3 go kaka yo mar geng'o kethruok mag mwandugi. Sama wan e kuyo, jomoko ok nyal bedo gi mor nikech wan e paro achiel. Omiyo awacho gi dholuo maler ni wala dhi chung' e thuolo ma wan go gi lit. To gima medo wacho, wanyalo mana uso matin tin mondo jomng'anyo kaka otende, jomoa ng'anyo oyud kaka nyalo chiemo. Awacho kasiro ni kiny gate mar chironi chakre saa 3 gede ikiny alor kod kifungu te ma ng'ama ong'eyo ni kiny biro kohala ka kiny donj saa 12 to saa 3 gede gi olor nikech ang'o jong'anyo a nyaka Ombaka nyaka Ombei nyaka Rabuor to gibiro kwalo gigewa mana e iye ka. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgajwang' kweth mar Azimio koro lero ni piny owacho ni kod paro marach mano mar hinyo jong'anyo e tielo mar 3 mar ng'anyo margi. Azimio kata kamano omako chung' motegno ni onge dok chien e chenro mar ng'anyo magisechano. Jodito mag riwruogno osingo chwalo ng'anyogo e tung Kenya duto. Jafwambo marwa Eric Owenga miyowa lerno. Bang' bedo e yweyo kuom juma achiel ka giywago oganda mane olalo ngimagi e ng'anyo ma juma mokalo tich adek, Azimio koro osingo chopo e ndara kendo dhi nyime gi ng'anyo ma onge diemo wang'. Jotelogo ne obalo kod dwaro mar sirikal ma bende okumo ng'anyo margino kendo koro gikwayo oganda mondo kiny tich adek owuok mar ng'anyo ka gikwedo pek mar ngima e bwo chenro ma gitiso kaka Sifuria Movement. We encourage Kenyans to continue picketing, demonstrating and protesting in their own ways, in their own local areas as much as they can. Our voices must be heard. In Nairobi, we will have 3 convergence points: Joseph Kang'ethe Grounds, Kamukuji Grounds, Jacaranda Grounds. Further, at midday tomorrow, we ask Kenyans to come out of their homes and bang sufurias, pots and pans to signify lack of food. The Sufuria movement kicks off tomorrow and continues until the battle is won. Protests beginning tomorrow, they run through Thursday, all the way to Friday. Azimio kata kamano ywak ni gin kod maling'ling' ni piny owacho chano tiyo marach gi obila ahinya to e ng'anyo ma giwacho ni biro bedo mamuol. We have proper, accurate and detailed information about OSU. We know its members wear civilian clothes. They are heavily armed with lethal weapons. They are better facilitated in terms of logistics and transportation. This is a group that last week killed people in Kamukunji, Mlolongo, and Jogoo roads. We appeal to them to resist being used to provide cover to tribal militia that kills people in the name of policing. We remind Ruto and entire police service that responsibility for protection of Kenya is not a shared duty. And our constitution, the duty bearer is the state and the law enforcement agencies. Jotelogo bende noseyo mokalo okang' mar mayo jotend Azimio jorit magi kama oting'o Raila Odinga, Kalonzo Musyoka e kind mamoko. Honorable Raila Odinga and Honorable Stephen Musyoka are entitled to round-the-clock protection by the state, not as a favor, but by provisions of our laws. We do not understand what intelligence perceptions informed the withdrawal of the security of the second Prime Minister of our Republic and the 10th Vice President of our Republic. Even with the intimidation of withdrawal of security, Azimio confirms that the protests planned for Wednesday, tomorrow, Thursday, and Friday this week are on as earlier announced. E ng'anyo ma Azimio chano bago kiny tich adek nyaka tich abich, jotelo manie bwo riwruogno dhi chopo e gwenge ma giwuokie mondo gitel ne jopiny e ng'anyo. Jotelogo osingo bedo akicha kendo kawo neno ma gibiro donjo nego obila mabiro rocho ratiro mag jong'anyo. We reiterate that we have instructed our lawyers to prepare and institute legal proceedings against police officers who have gone against their constitutional duty of protecting life and property of Kenyans during protests. In this regard, We are appealing to all Kenyans of goodwill who have photographic or video evidence of police brutalizing citizens to share the same with us to aid the case that our legal team is working on. Kweth mar Azimio wacho no ok gibi buok kata kodoko ni piny owacho temo ridonegi mondo kik giwuog oko kar rombgi kaachiel kod johera maggi mar bago ng'anyo odiechieng' ma kiny. Romo margi biro dhi nyime e timo Kenya duto mana kane gichano. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Bende kopogore gi mano, en ni duond bura mar PNU bende koro wuok oko mar sero ng'anyo ma bende kweth mar Azimio chano bago odiochieng' ma kawuono. PNU okwayo johera maggi mondo mi obag ng'anyo mamuol ka gikwedo pek mar ngima. PNU supports the desire of the Kenyan people to express themselves under the Constitution of Kenya in terms of having meetings, in terms of organizing forums, in terms of picketing, in terms of demonstrating. Those rights are enshrined in our Constitution and cannot be denied us by anybody. And therefore, whatever is going to be happening in the next 3 days, in terms of the Kenyan people expressing themselves and showing their displeasure in terms of the way our economy is being run, that is of abandoning the citizens. PNU support that. And we are asking citizens to come out in large numbers and demonstrate in their own way. You can even stand outside your gate and shout that you want the economy to be run better. You can use sufuria. Ne wach machielo ni moko kuom familia manowito jogi tich adek mano mar juma mokalo e ng'anyo manobagi mar kwedo pek mar ngima e pacho kendi. Koro kwayo mondo sirikal omigi ratiro bang' nek mano mar anyuolagi. Ringrego ne otimnegi bero e osiptal mano ma Jaramogi e kaunti ma Kisumu. Ripodni ne olosi gi jafwambo marwa Steve Biko to oketi e duol gi Ray Polo. Wawinjana. E kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral e boma ma Kisumu. Moko kuom familia manowito jogi e ng'anyo ma juma mokalo ochopo mar neno ringre joheragi motelo ne bero. Mark Okelo, ma en jadak ma Nyawita, wacho ni midhiero nogore ne rude kanowito wuode Fanuel Ochieng' manyocha otimo penj mar klas 12. Ka kumachielo to mwandu ne makwan gi lach bende nowang' e kar ohala ma Jua Kali e boma ma Kisumu odiochieng' onogo. Kane wachopo tayudo ni karwa ema mach omako wang'. Bang' mano kane pok okawo dakika mang'eny kichopo ne Jua Kali, ne nyamin ogochona konyisa ni wuoda ma Fanuel Ochieng' Okelo nodhi dalane kanyo gokinyi. Kane asenyiewo gik mane anyiewo gi banyiewo credit, aparo ni mondo mi agochni wuoda maduong' miluongo ni Douglas Omondi Okelo. Kane agochone to ng'isa gimonyisa manobuoga. Ong'isa ni wuodi is shot dead. Fanuel is shot dead en Nightingale. Wach maseko itno notamo familia kod osiepe rwako mayot. Min-gi nokoyie, min-gi be nokoyie gi wachno. Min-gi nogo nduru to majirani bende ne owuok mane gibedo gi wuoro gi paro to ang'o motimo nyathini. Janyuol emong'eyo lit mar nyuol. Mirima nomaka ahinya ma ng'iso jok mane wan go ni an ka ng'ama onge gi roho to dong' to an to koro adhi mondo mi achop ma kata ka an eminega to abe koro dhi onega gi wuodano. Nayudo joma noyie mane wawuogo one by one ni wachopo osiptal. Kane wachopo osiptal tayudo ka wuodano opiele e kitanda e casualty koumre piny ka en gi gunshot mowuok e kore ka ogo kore ka to wuok gi e toke kocha. Kwayo magichwalo ne sirikal chalo kamae. Koro akwayo sirikal ma Kenya ni mondo mi wach mar maandamano ni mondo mi gichunge mondo mi kwe obedie, nikech nyithiwa tho malit to tho mar nyithindwa wuok kuom polis ma mawa ma e Kenya ka. Koro an gima dawachi Akwayo sirikal mondo mi ayud ratiro mar wuodani. Koro kuma baba gi be nigi garage nodhi owang'. Koro wan gi double tragedy. There is nothing we can say much. Gima wadwaro en mana justice. Ka koro odong' mana seche manok kende to oganda dok e ng'anyo mochan ni dhi kawo ndalo adek. Ote anyuola moseneno midhiero e ng'anyogo ne kweth ariyo mayware en mane? Tafadhali beduru piny mondo uwuo. No sama jopiny sama ugore malo kuro, wan jopiny wan mwahinyre. Wakwayo ni ubed piny uwuo mondo kwe obedie e Kenya. Nyakwar Mgajwangi wach ma kamano bende makelowa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono wach malit ahinya nyakwar Mgajwang. Koro po nono ni okinyi ma kawuono ibiro bedo kiwuok e ng'anyo, ing'anyi gi muol. Ang'eyo ni kinde mag ng'anyo bende nitiere moko kuom jonjore ma bende jakawo thuolo mar ketho mwandu mag ji. Koro iritori nyakwar Mgajwang. Mana ka pile ote ioronwa e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 gweng' ma intiere ochiew nade. Bende mbui mar Facebook, YouTube iyudowa achiel kachiel. Mano Ramogi TV. Ote ma bende aneno kosedonjo ka kang'iyo kata mana mbui marwa mar Facebook. Aneno kanyo Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariw. Aneno ote mari wacho ni uchiewo e yo makare. Intiere kodwa kinde duto nyaka watiek chenro maket kod ma. Timothy Onyango wacho ni good morning ineno achiel kachiel kiwuok e gwenge mag Huruma e county mano ma Nairobi. Rema Pili imbe wacho ni pod weche beyo Mathare ka wacho ni pok ochako liel. Nang'o mane oliel nyakwar Mgajuwang'a kwe e ber budho. Kopogore gi mano bende Was Brayo ineno kintiere e gwenge mag Awendo. Shadrack Amondi aneni kanyo kintiere e gwenge mago mag Kwale. Nyisa ni gweng' mintiere ochiew nade. Kok ma nyakwar Mgajuwang' we wakaw yo matin. Mabiro en nonro mar gazet chenro ma bende idhi ta kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Kik dhi mabor. E ohala gi mwandu, wakeloni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o? Makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Omera nyo nao kama go wi maduong' no gi luth. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Indembone. Nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Wuoche ni dwa participation iwinjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Bwana wewe wanamgwenya sisi. Onjaore onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yaani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 45 otieno. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone. Kujeni. chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinje? Iwinjo gima winjo koso iwinje kendi? Gitedo Itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek ka tich adek sa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok? Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Naenda Middle East. Ati, when did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Unafanya nini hapa? Enjoy this unfolding story of Madam K only on Viusasa.com. Nyakoro moke jwang' oyawre machiegni mantiere kar kae nonro mar gazet bed kod ng'eyo ni gi weche mage ma koro mi pek kar ka nitie weche matimore e mbui kaachiel koda mopogore opogore wan gi gazet mar Daily Nation gi gazet mar The Standard to koro sani bende ka warango gi achiel kachiel gazet mar Daily Nation ondik kanyo ni koro weche mag ng'anyo to koro chopo kanye iwacho ni odiochieng' ma kawuono en mana working day jatend piny Kenya dhi mbele mana gi timo tije sikunde to lor Nairobi ka Mombasa kod Kisumu nitiere push for dialogue weche mag twak mantiere kar kanyo kaachiel koda ka singo ma ichiwo ni arita kwe dhi bedo e yo ma oridore kamachielo bende nitiere wach moro ka miwacho ni why top US trade official refused to meet Kuria ero nitiere kar kanyo awinjo ni koro nitie jatend jatelo mane migawono mar, mar weche mag iwacho ni mago motenore kod ohala e pinyno mar Amerka modagi romo kod Moses Kuria nang'o ondike kar ka kowacho kanyo ni ooyo ng'ani dhoge kier dho weche mowacho ok ler Nyakwara Moke Jwang' komachielo bende wacho ni iwacho ni hera ni bende nyalo maki kanyo ka ineno kata kok inen nitie sigana mondik e gazet mar Daily Nation kama ong'ith e wi jogo ji ariyo ma johera modak to giduto ok ginen kata gionge teko mar neno. Aya, mano ondik kar kanyo. Kaachiel koda weche mamoko ma pod nitiere kar kae, moko iwacho ni mago jok ma koro dhi bedo kacha ka winjo ng'ur mano e wi wechego mag chik mar omenda mano ma higa 2023. Iwacho ni Finance Act ma koro nitiere nyim doho, nitie joyal bura. Iwacho ni David Majanja, nitiere Lawrence Mugambi kod Christine Meoli ma bende koro gin achiel kuom jogo mantiere kar ka machiegni. We watim gini koro achiel kachiel kaka kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Wan gi gazet mar The Standard bende gigo maling' ling' mondiki kar ka wadwa warangi kendo wanon gi achiel kachiel. Bed koro nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango. Koro amiyi magi koro gi kuku magi kar ka kod nyaka Njira. Oyawre Sharon? Oyawre ahinya Cleophas. Pod ichiewo makare do? Achiewo makare. Sani koro wadhi kwariyo. Aya, gazet to nitie kae mana kaka waneno gi kar ka. Gazet mar Daily Nation no mana malidho no kende ema nitiere e wiye kanyo. Mano ema nyabedo ni wadhi yudo okinyi ma kawuono. Ka warango iye koni, gazet mar The Standard kae mantie weche moko ma koro nitiere ka. Iwacho ni weche mag laptop mag sikunde ma bende koro otimore nade? Olal alala maromo kanyo 200,000. Mago laptop mano bende dhi e sikunde koso mage. Ite mar apar omiyo pek kanyo hola ma Kenya oyudo. Kaachiel koda ka wechego mag ng'anyo kaluwore kod pek mar ngima mimbago kod Azimio e piny Kenya odiochieng' ma kawuono. Waranga ni ite mokwongo kani to iwache nade? Gazet kawuono wache kama. Nitie wechego mag tuke mantiere wiye kacha, en weche mago manyala nitie kanyo sigana mag Commonwealth Games nitie wiye kanyo to ahinya adani warang ane kar ka. Kae mantie sigana wacho ni Kenya on edge. Koro kae mantie sigana kanyo ema koro ang' irange Sharon. Iwacho ni gik mage mantiere kar ka. Kae miwacho ni koro oganda ni kwayo mondo mi orangane ni ere kaka kwe nyalo bedo. Mano ote mantie kanyo ne jatend piny Kenya William Ruto kod ogaye mar Azimio Raila Odinga ma bende koro iwacho kanyo ni gik mage mosebed kata katimore. Iwacho ni sani nitiere mago ma bende wabedo kanyo ka warango achiel gachiel mago mantiere kar ka state of the nation mano ka warango gi kar kanyo achiel kachiel. Kama wantiere state of the nation mano e gima nitiere kar kanyo kiwacho kanyo ni clerics nitiere kar kanyo wacho ni mag jodolo jotelo mawuok e pinje maoko jotend metre mamoko mantiere kar kanyo makoro wacho ni ooyo ng'anyo gi dhi duoko chien wechego mag kwe. E kind mamoko Sharon minya neno kar ka. Ang'e kata mana Cleophas, kata mana kwachako ang'e ni kinde mathoth wasebedo gi jonon siasa, wasebedo gi josiasa e studio ma bende wasebedo kwatwak godo kotenre kod okang' ma kama. Piny Kenya wawacho ni gisani nitiere e lwet jodito ariyo. Piny Kenya nitiere e lwet jatend piny mano William Ruto, to bende nitiere e lwet Ogai mano mar Azimio Raila Odinga mar mondo mi kik terwa kuma ok onego bed ni wantiere. Ahinya ahinya king'iyo kata mana tipo ma bende The Standard otiyo godo kanyo. En tipo mano mar achiel kuom ng'anyo madibed ni notimore kata mana e pacho kaendi. Kata kamano, gisani Cleophas duonde mopogore opogore osewuok oko mar kwayo jodito ariyogi mar mondo mi ochop e ogirimiti mar mondo mi oganda obed kod kwe. Ahinya ahinya odiochieng' manyoro kinyalo paro Cleophas. Bende gisani mbetre mopogore opogore naneno kanyo jombetre 14 ma bende nitiere e pacho kaendi. Noriwore ayanga odiochieng' manyoro ma bende okwayo jotelo ma pacho kaendi mar mondo mi onya arita kwe. Josiasa osebedo ka loso kuom ranyisi gavana e kaunti mano ma Nairobi Johnson Sakaja kinde mokalo kane nitiere achiel kuom kanisa e gwenge mag Nairobi nowacho ni ng'anyo mosebedo ka neno osebedo ka kelo rochruok mago mag arita kwe. To ahinya ahinya maneno adier kata odiochieng' manyoro do niwinjo kata mana ka migawo mar somo bende koro nolando ni skunde ma Nairobi gi Mombasa bende gisani koro lor nang'o mana kaluwore gi nok mano mar arita kwe. Gisani ohala ok nyal timore e yo makare. Kata bed ni jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki to nyiso jo ohala mar mondo mi odhi adhi e tijgi obila biro bedo ka sirogi. Kinde ka kinde ojanyis jo ohala kamano ang'o matimore gikone. Ineno ka en rochruok mago mag ohala. Buore Nairobi ka chieng' tich adek mokalo nwaneno kata mana rochruok manobede dukni madongo dongo mago supermarkets mantiere Nairobi. Kuo ma bende notimore. Koro nyaka gisani nyakor Mgajwang' kaneno chal mar piny Kenya, state of the nation sani mana kaka Cleophas osenyisi kanyo, clerics mago jodolo mopogore opogore, foreign envoys mana kaka nasenyisi jombetre bende koro kwayo ni demos kata mana ng'anyo mosebedo katimore kelo rochruok mano mar arita kwe. Machielo Cleophas namba 2 kanyo neno ni police expected to rein in demonstrators. Tadiera adiera kata mana kanibiro tich buore Nairobi kan kuma nakadhe obila nitiere yo obila neno ni arita kwe ojiw e yo makare. En mana ni koro geno marwa ni mwandu mopogore opogore ok bi kethi. Mana ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nosewacho odiochieng' manyoro mar mondo mi jong'anyo ong'any ang'anya gi kwe. En mana ni jonjore bende tiyo gi thuolo gi Cleophas e yo mok ber. Mano e kinde ma gintie nyakwar Ramogi Ojwang' kirange e ite mar mano gazet mar The Standard weche mag ng'anyo matimore odiochieng' ma kawuono temo kelo kwe kindegi ma ng'anyo bende dhi nyime. Ting' mar obila omiye pek kacha ite mar 4, ite mar 5, ite mar 6 kod mano mar 8 gazet mar The Standard. Kiawiye kanyo idhi bedo thuolo mondo mi irange. Wadwa wadhi e ite mano mar 2. E ite mar 2 manyalo bedo kaka ondike kanyo ni echoes from the past kata gigo manotimore kinde machon kendo koro sani onyalo bedo kata kwaneno ka gidhi nuore koso gidhi nuore gima opogore. Sharon iwacho kanyo ni kae ema nitiere iwacho ni kinde mane sirkal bende koro obago ng'anyo margi giwegi. Ma iwacho notimore kanyo higni machon ahinya ka gintiere kar ka. Picha mantie ka ma jatend piny Kenya mokwongo Jomo Kenyatta kobedo kanyo koda wacho ni mae cabinet. Miye kamokete romo kodgi dalane ma Gatundu. Higa en mar 1969 Julai mano dwe mantie dwe mar 7 ni. Aparo ni mago gin higni buora ma bende osekadho to kata mana en ken cabinet meeting kata mana ka en dala neno kata mana kit kombe ma bende gibede chal kombe mago mag nyithindo mag sikunde. Kata kamano mano mana kaka isewacho kanyo ne en dalane. Koro kinde thuolo mar higa mokalo e kindegi ne gitwak ahinya ahinya kaluwore kaka sirikal e kindego ne chano their own demonstration mago ng'anyo margi gin giwuon. Mano kaluwore kod ing'e ni piny Kenya bende nwawuok e lwet jowagunda. Aneno kanyo tipo mopogore opogore ma bed ni anyalo bedo ni ang'eyo. Mana jatend piny Kenya mar ariyo ema dibed ni ang'eyo kanyo. Kopogore gi Jomo Kenyatta, ang'eyo mosenindo jatend piny Kenya mar ariyo Daniel Moi. Daniel Moi. Kiwacho ni mage jok mantiere kar kanyo. Oganda orwako mana angolo, ji mopogore opogore mantiere kar ka. Ang'e ni jomoko wanya bedo kanyo gi thuolo mar ng'eyo gi e kinde mamoko. Iwacho ni kata kanyo en romo mano bag kanyo ka irango kanyo ni koro ng'anyo gi ka kinde ma gitimore gitimore e yo machalo nade. Iwacho ni kindego bende sirkal ne odhi mogolo jogo manitiere kacha e kar tiegruok mago ma iwacho ni Armed Forces Training School ma bende koro nogol mokel gi e pass out parade mano mano bag kanyo buore Nairobi ka e kar jot mar jatend piny Kenya mondo mi one ane ni en ang'o matimore e kinde ma koro ng'anyo ma kamago chakore ka jok mamoko bende ne kwedo nek ma apoya mano mar jatend mano jaod bura mano ma Nyandarua North mano JM Kariuki. Nyakwar Ramogi Jwang' mano som kanyo e gazet mar The Standard. Wadhi ane kama chielo nitiere sigana moro ka Sharon ma bende ondik e wiye kanyo en bende en mar Sharon Sharon ma bende ne owito ngimane iwacho kanyo ni Obado iwacho bura ma kama koro osechako wanya mana nene kaka entiere kar ka. Koro iwacho ni Sharon notemo golo omenda kuom gavana machon ma Migori. Mano kaluwore gi janeno mantiere. Iwacho ni Sharon demanded 25 million house and car for to keep affair secret. Ing'e ni kana winjo sigana no odiochieng' manyoro kane ochak winj bura ma kamano nilero mana kaka mosenindo Sharon Otieno natemo iwacho ni kaluwore gi janeno ma kamano nowacho ni notemo koto mano gavana e county mano ma Migori nikech Sharon nowacho ni entiere gi nyathi Obado ma bende noting'o e iye nyathi mapok onyuol. Mar ariyo Sharon nadwaro mar mondo mi en bende obed kata mana okete kaka second wife mano min county mar ariyo dierego e county mano ma Migori. Omiyo nodwaro ot e kind siling milion 20 nyaka milion 25 kaluwore gi janeno ma bende nochopo chiwo anena mare e dwe. Kopogore gi mano Cleophas bende nodwaro upkeep gik mopogore opogore kopogore gi upkeep odwaro mtoka bende ma nengone bende nitiere malo. Tiwacho ni gavana machon bende noyie mar nyiewo ne Sharon lowo mar mondo mi ogerne ot madirom milion 4. To en odwaro mar milion 20 kata 25. Ma koro watiyo gi dho joneno ma bende nochiwo neno margi odiochieng' manyoro. Kata kamano en kinde maparo ni familia mano mar Sharon Otieno nego bed ni yudo ratiro margi nikech inyalo paro nek mar Sharon kanotimore nok en nek manotimore e yo makare ahinya ahinya nek mare notimore higa mar 2018 ka ok wiyi ok owil. En nek moro mane ok otimore e yo makare ahinya ahinya timbe mag anjawo ma bende notimne nyadendi Sharon kapok notho. Nitiere MCA machon mano ma Kanyidoto ward mayudore Homa Bay County mano ma nyinge Mula. Gino mowacho kanyo mano e gazet ka ite mar 3 kama wantiere kar ka. Owacho kanyo ni Sharon bende ne dwaro pesa mano mar dhi e clinic mano e kinde mane koro en gi ich mar nyathino mawacho ni nyathi Obado gavana machon. Kendo koro nowacho kanyo ni nok anyal dhi e osuptal moro amora nanyalo dhi mana osuptal mano mar Nairobi Hospital. Nowacho ni kanyo e osuptal ma otenore kod rang'iny ma entiere sani koro. Dongo ndike kata ni osuptal moro amora, osuptal ma nengone ni piny. Ni piny, nowacho ni ok onyal dhiye nimar koro odwa dhi mana Nairobi Hospital kama jodito joka who is who ema dhiye. Nyakwar Ramogi Jwang' weche gi thoth ka gintiere kar kae. Som gi ane mondo ibed ane kod ng'eyo ni gin gik mage mantiere. Iwacho ni bura ma kamano bende mano chako winji mano higa mokalo. Tarik madhi chalo tarik makiny. Mano nochak winji higa mar 2018. Mano tarik 20 Julai. Iwacho ni sani bende pod gigo nitiere kar ka kapod imedo mana rangi ni gin e yo mane machalo gik madhi nyime. Nitie nyaka moko bende mag jofwambo. Wacho kanyo ni governor bende nitie gik mathoth ahinya kanyo manotemo iwacho ni nitie witness machielo ma bende wacho ni jafwambo ma bende ne nochiwo nonro machalo kamano kod jaod bura mano John Mbadi masani en nominated ma bende nogocho ne Obado. Lakini ting' jafwambo ni bende ne nang'o ang'e ni ero nogocho ne John Mbadi kanyo mar mondo mi otwagi anena gi Obado ewi wach mar Sharon makamaendi. Nikech kiwinjo ni the journalist was demanding that Obado must fulfill Sharon's demands. Ting' mar jafwambo ni to ne nang'o ahinya ahinya e tudruok kata mana osiep madibedi ne nitiere kind Sharon. Mondo onyiew ne Sharon gari, onyiew ne ot Nairobi gi Kisumu. To kata kamano da gavana nawacho ni ma en kaluwore koro gi neno mar doho. Gavana nawacho ni nengo ma kamano nitiere malo. Kata kamano ang'e ni Cleophas magi gin weche mantiere doho neno pod dhi nyime ka bende wang'e ni Obado mano gavana machon e kaunti ma Nairobi mano e kaunti ma Migori kanyakla kod jalupne kata mana jating' ndaine mong'ere kaka Michael Oyamo na nitiere clerk machon mano ma Migori Caspar Obiero bende ne odonjnegi gi nek mano mar Sharon Otieno nek ma bende notimore chieng' tarik 3 dwe mar 9 higa mar 2018 e gwenge mag Kowadi Rachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Geno mara ni ratiro biro bedo ka yudore ne familia mar Sharon Otieno. Koro mag jong'o weche mang'anyo bende winjo kanyo ni jo ohala moko owacho ni koro gidhi bago ng'anyo e dala Mama Ngina. En ang'o makelo paro machalo kama? Weche gi thoth ka gintiere kar ka ineno gi kar kacha traders to stage protest at Mama Ngina's residence. En ang'o manyalo bedo kanyo ni timore? Magi wacho kanyo ni jakom mano mag business community bende koro ochiwo notice mano sa mochweyo kogno kanyo kod jal miluongo kanyo Theuri Wanjiru ma bende koro nitiere kar kanyo ma koro giwacho ni mano gidhi bedo kacha ka gidhi Muthaiga Nairobi. Iwacho ni sani bende weche gi mag arita kwe bende ne obila marito dalane ma Muthaiga kod mano mag Gatundu bende ne ogol. Cleophas odiochieng' manyoro naneno sister iwacho ni minwa mano mar Olmide ng'eni min TV marwa ka en Citizen donge wan koro wan last born kaka Ramogi TV. Nanene kinde ma Yvonne Okwara natimo news mano ma saa 3 mar otieno naneno ka breaking nochopo kanyo matuch weche manyien matuch ni Mama Ngina mano mikai mokwongo e pacho kaendi mane en mikai mokwongo e pacho kaendi noma arita mage jo arita mage noma e kar saa 11 mano ma midhiambo ka koro ng'anyo idwa tim gi jo ohala kadhi e gwenge kata mana e kar jot mare mano nyiso ang'o ka bende jo arita mage bende koro osemaya mago jo arita mage ma bende osebedo ka kelo kwe gi dalane chakre Gatundu mantiere Muthaiga kanyakla kod mamoko. Kata kamano warito neno to par ni mok en okang' mokwongo inyalo kata mana paro puodho mano mar Kenyatta family bende nodonjie gi jonjore mano ma Northlands kopogore gi mano bende nwaneno ng'anyo manotimre Spectra mano kambi mano mar Raila Odinga bende nwaneno ka moko kuom jonjore bende nodonje. Kata kamano okang' ma kama koro nyiso nang'o? En geno mara ni obila e kinde ma bende koro gibiro bedo ka girito jo ohala ma pacho ka kata mana dendni kaka Mama Ngina paro onego mi luor. Nyokoro Ramogi Jwang' obila maneno Ramogi TV okinyi ma kawuono en tim marach tim utimono ok en tim maber. Umayo jotelo arita kwe. Ok inyal wacho ni obila kia ni nitiere ng'anyo ma jo ohala gi ne chano. Ting'e ni penjo ma nyaka wapenjre imayo gi nang'o? E kinde ma jogi bende koro chomo ng'anyo. Oyo kawuono ka ng'anyo nitiere. En pango mane paro mane ma gintiere go gi jotelo mana e kinde ma gintiere kar kanyo. Jotelo mamoko bende mano osema weche gi mag arita kwe jo kanyo malieko mago mag Raila Odinga, Kalonzo Musyoka. Iwinjo kanyo ka Eugene Wamalwa ni loso sama ikelo weche manyien ni ok en kony moro ma sirkal timonegi ni gimoro machalo favor. Chik dwaro ni mondo jogi oritgi. Prime Minister mar 2 kaachiel koda ka Vice President mar 10 ma pacho ka kod ji duto mantie gi thuolo. Mana kaka wawacho e kinde mokalo ka wan gi jolony kar ka Sharon giwacho ni kawuono en ting' mari mar loso chike ma kama. Kiny kiny ionge thuolono kendo gimitimo kawuono en e duogni. En mana ni wach mar arita nang'e ni Cleophas ibiro bedo gi twak mokwongo e chenro mar piny chakre saa 1. Ibi penjane ahinya ahinya e kinde ma bende liet mar siasa otimo newa ma kama ok apa ka en okang' makare mano mar mayo jotelo mopogore opogore arita margi. Aya Nyakoro Ramogi Jwang' e gwengewa ma Kaluo to koro en ang'o matimore e ite mar 6 iwacho ni anxiety grips Nyanza ahead of demos as clergy call for dialogue. Mano e wach mondik kar kanyo e iteno mar 6 ka koro iwacho kanyo ni oganda ma timo ohala e kaunti ma Kisumu koro oloro ohendnigi mano ka girito gigo biro e yo machalo nade. Iwacho ni e kaunti ma Migori e jaod bura kanyo moting'o Suna West, jaod bura ma Suna West Peter Masara, Fatuma Mohamed dhi bedo kacha giwacho ni gin ma gidhi telo ne ng'anyo e kaunti ma Migori mano ka gintiere kar kanyo. Kamachielo bende iwacho kanyo ni nitiere Joyalo mamoko kaka ineno kanyo presiding bishop ang'e ni ang' warangane kar ka mondo wane kaka entiere. Ma e chal mar wach ma ng'e ni gwenge mopogore opogore e kinde ma ng'anyo bende dhi nyime obila nitiere no mach maduong' mantiere kar kanyo. Kata kamano Sharon, ma bishop mano mar kanisa miluongo kanyo ni Pentecostal Evangelistic Fellowship Africa PEFA mano ma Kenya kae kod vice chairman mano mantie kar kanyo mar National Council of Churches mano Bishop John Okinda ma bende owacho kanyo ni oganda odak gi luoro ahinya odiochieng' ma kawuono ka girito ng'anyo. Odhi bedo nade? Wadhi neno ng'anyo mamuol odiochieng' ma kawuono koso wadhi neno En mana geno marwa ni wabiro bedo kwaneno ng'anyo mamuol mar mondo mi kata mana obila bende ma kinde ka kinde iseyo kaluwore kod tiyo kod oteku mathoth. Kuom ranyisi Cleophas, inyalo paro ng'anyo manotimore kata mana e gwenge mag Nyanza, chak mana gi kaunti ma Kisumu kuom ranyisi. Kineno tipo ma kama, ma en tipo wang' masira mar mach ma bende nomuoch e gwenge mag Jua Kali, mane kinde mag ng'anyo juma mokalo, ma bende nowang'o mwandu mopogore opogore. Anxiety kata luoro ma bende nitiere, waseneno teku mathoth ma bende obila tiyo godo. Jogo eko ma bende ichielo gi magina. E lendo manyien kata mana weche magwa manyien okinyi ma kawuono, wach ma bende nwakelo en kaka jo ohala e chiro ma Kibuye bende osebedo ka ywak. Inyalo paro nitiere jo ohala mamoko ma bende koro nakwayo sirikand kaunti ma Kisumu mar mondo mi odiochieng' ma kawuono kanyalore mar mondo mi gede dhorangach mantiere Kibuye kacha olor, nikech e ng'anyo mokalo nitiere moko kuom jomaundu ma bende nodonjo ei chiro ma Kibuye ma okwalo mwandu moro amora. Koro sirikand kaunti ma Kisumu kanyalo winjo ywak mago mag jo ohala. Chiro ma Kibuye tinde ogundhi, manyiso ni gate dhorangach nitiere ma bende inyalo lor mar mondo mi jonjore kata mana jokuoye kik kwal chiro ma kamano. Wach machielo ma bende aneno ka na nitiere ahinya ahinya kaluwore kod luoro ma dibed ni okwako ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono. Aneno ka Moses Ouka en achiel kuom jo ohala ma bende jofwambo mag Standard nodayo dhogi, ma bende wacho ni en notiye gwenge mag mago Jua Kali. Kata kamano, odiochieng' manyoro nokawo spare parts te mago mag kama dibed ni otiye, ma owacho ni ogole duka otero dala duto te. Mano nyisi kaka chal mano mar chal mar dwach ni arita kanyakla kod chal mar ng'anyo, luoro ma bende biro godo nikech juma mokalo jo ohala noyudo lal mathoth kana Jua Kali owang'. To giwacho ni mana kata ka nowang' Jua Kali kanyo, ok gin jopiny manodhi omoko mach. Tear gas ka kobae kuonde ma giuse, iwacho ni kodhi kacha to muoch. Ka en oko cha ema iwinjo kata kochopo to omuoch kamacha. Ting'e ni komuoch bo ogolo mach matin. Ogolo mach e iye kanyo. Owacho ni nitie parts moko mantie iye kanyo ma ka majni omulo. Kata gik moko ma giuso kacha modhi, nitiere oil mag nyamburko mantie kacha mag apiko. Ma ka gini omulo, ponono nyalo kelo masira kata achiedh nade ne jogo matimo ohala kanyo. Cleophas, ng'anyo to ber, en mana ni ng'anyo bende kelo rochruok mago mag arita, ng'anyo kelo rochruok mag ohala, ng'anyo kelo rochruok mago mag sikunde, bende sikunde bende ok nyal dhi nyime e yo makare. Sharon, iwinjo kanyo, nwaneno gi kacha kuonde mopogore opogore, jofwambo wetewa ne keto gi kacha e mbui, nwaneno gi kacha achiel kachiel e ute fwambo. Gima nitiere mane wanyalo neno, jomoko wacho ni kaunti ma Kisumu sikunde olor te, kaunti ma Nairobi gi counties mamoko. Kuom ranyisi an gi nyathiwa mapok odhi ga skul e kinde ma ng'anyo timore, mago e kinde ma gintiere kar kanyo. Ka irango jogo masomo chuny boma, wan gi skunde machalo kaka Aria. Ing'e kama Aria nitiere kacha. An former alumni. Ing'e kuma skundu nitie. Skundwa former skundwa ni kuma nitiere. Mane dho apaya. Mane dho apaya kanyo. Koro inyalo paro kinde ma ng'anyo koro omako mach. Giwuok yo Kisumu Girls roundabout ma Kisumu Boys giidho malo ka gichomo Patel's Flat. Kanyo nyithi sikul bende nitie koro wuok dhi lunch. Odhi chalo nade. Nitie moko mantiere ei boma machalo mago machalo Victoria Primary School mano mantiere Milimani kacha. Kaeto nitie moko mantiere apaya moting'o Xaverian mantiere Milimani kacha bende machiegni ndara mochomo Nairobi, Kisumu Nairobi. Nitiere moko bende mantiere apaya machiegni. Nitiere Panpieri man kanyo, nitiere Nyalenda, nitie Madunga, nitiere Nanga, nitiere Ezra Gumbe malo kacha yo kaite gwenge ma Kenya ri kuonde ma gintiere en kuonde moko. Ang'e ni bo bang' ndana wach ni Mudasa, Mudasa kanyo kalo ga kodhi miel. Nitiere kuonde ma sikunde moko nitiere. Bayani machon. Masaneno kanyo kama Mudasa nitiere. Kama gintiere thuolo gi duto, iyudo ni gintiere machiegni kod kuonde ma ng'anyo gi thoro bete. En paro makare mane jatend migawo bende oneno, jotend migepe ariyo mano Machogu kod Kindiki mar chungo weche gi mag somo e kinde ma ng'anyo gi dhi. Wacho ni mae anxiety ma bende nitie e sikul. To kata Nyanza kende. Gwenge mamoko bende kata odiochieng' ma kawuono, ang'e ni nyithindo dhi bedo abeda dala pod. Ing'e ni Cleophas, an odiochieng' manyoro naneno mana ni counties ariyo ema nolandi. Ne gilando county ma Mombasa gi county mano ma Nairobi. Kata kamano, an kaka janyuol, gima paro manyalo chiwo ne janyuol wadwa ma bende nena oko kacha. Naneno gima notimore e county ma Nairobi. Nyithindo, ahinya ahinya machacha ne en skund primary gi nursery ma bende nomakore kamano. Nineno wach ma bende nowuoke. Tear gas ibayo nyaka e skul. Ahinya ahinya e skunde ma bende nitiere e geng' apaya. An paro ma dina kwayo janyuol odiochieng' ma kawuono, kanyalore, nyathini obed abeda ot, iwacho ni ot. Tinde niwacho ga ni chon ni skul ne en safer. Tinde kata mana ot bere bere nyalo bedo safer. To kata mana ot, ute moko bende nitiere kuonde mibaye tear gas. Waseneno kata mana Mathare kuonde ka kuonde ma ji odake. Tear gas bara nyaka e ot. Kata kamano janyuol, an mana geno mara ni kawuono kata mana ka nyathini nyalore, obed abeda e ot mar mondo mi orite e yo makare. Nikech skunde bende waseneno tear gas kibayo gi e sikunde. En mana ni naneno ka ote mana sirikal ogolo ne en mag loro skunde mago mag day school. Kata kamano skunde mag boarding, kuom ranyisi e gwenge magwa mag Nyanza, Cleophas, kit kwachako mana Kisumu Girls, Kisumu Boys gi mamoko, awacho ni mag boarding, bende gintiere e geng' apaya. Koro en mana geno marwa ni jopuonje mantiere e sikundego biro loso gi nyithindo e yo makare mar mondo bi gin bende giritre e sikul kama gintiere. Kik giwuog oko. Kik giwuog oko, ne gidhi ng'iyo ni en ang'o matimore. An aluor neno yudhe. Nitie yudhe moko mantiere oterore kod Moi Stadium Kisumu. Mano skunda ma Kisumu Day. Inya po ka giwuok oko kendo gin be gidhi riwre kod jong'anyo. Kata kamano chutho chutho, weche ma bende pod walando nyakwar Mgajuang' kwe e ber budho. Kamoro amora mintiere king'anyo, ng'anyo iwachoga ni muol. Kare mar 37 katiba ma pacho kaendi oyieni mar mondo mi idhi ng'any. Kata kamano ng'any mamuol. Tengine ming'anyo bende ang'e ni jonjore bende jariyore e kinde ma kamago. Ka giyudo thuolo matin e to gikwalo ma ginyalo kwalo. Geno marwa ni obila bende biro bedo ka tiyo gi jonjore e yo makare. Nyakwar Mgajuang', iwinjo kindego duto ma ng'anyo dhi nyime. Sharon, kata kama dhi nyime kod twak ka, iwacho ni paro medore ameda, kendo oganda nigi paro mopogore ahinya ka giketo gi kacha e mbui achiel kachiel. Gazet wanogo kawuono, sa oseromo sa achiel. Awacho ni weche thoth ahinya made warango e gazet okinyi ma kawuono ahinya. Kaka iwacho sani ni nitie gik moko ma bende iwacho ni Jubilee Party, mano ite mar 12, ite mar 12. Ang'e ni nitie weche mamoko bende mapod nitie kar ka, moting'o wechego mago mag jogo machiegni kod jatend piny William Ruto ma koro ochopo e gwenge ma Kaluo mondo mi otim nade? Odhi olomba ne chuny oganda e ite mar 8. Ineno kanyo picha mar Owalo nitiere kar kanyo. Wacho ni Ruto men in overdrive to win the hearts of Raila's Nyanza backyard. Mano nitie kar kanyo kendo miye pek e yo machalo koda mano. To kata kamano Sharon, ka ang' wadhi mana nyime matin, iwacho ni nitiere sani gik moko mopogore opogore. Ng'anyo bende nitiere kar kanyo miwacho ni e ite mar 8 nyaka e gwengego mag Kadhowadh Nam Chumbi. Bende koro iwacho kanyo ni jotelo mamoko girango kanyo ni gidhi time e yo machalo nade. Wang'eno gai mar Azimio Raila Odinga odiochieng' manyoro notimo limbe e gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi kama bende nobage rombe mopogore opogore. Ineno kanyo Raila and Coast Leaders plot for street protest. Koro na gidhi bago romo mago e gwenge mag Malindi mar neno kaka ng'anyo e gwenge mag Mombasa odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka itayo. En mana ni naneno moko kuom ote ma bende samoro bloggers keto ga e mbui ma bende ok gin adier. Koro nyakwar Mgajuang' weche duto te ma bende ibiro bedo kineno e mbui kik ikaw gi ni gin mag adiera. Kok walande e TV mar Ramogi ka kata mana e kambi marwa mano mar Royal Media Services ok gitimore. Cleophas, ma e kinde ma propaganda nitiere, fake journalists nitiere oko kanyo mawuondo jopiny ni ma timore to ma ok timre. Bende nitiere mbui mopogore opogore ma bende sani moko kuom jopiny osebiro godo. Ng'ato kata naketo mbui mari kaka Cleophas Otieno Oluoch. Ng'ato en ni ma Cleophas mar Ramogi cha, weche miporo kacha opogore. Ng'ato koneno ni Cleophas ema samoro kete, ong'e ni en wach ma adier. Koro ibedo akicha nyakwar Mgajuang'. E kinde ma kamagi, ing'i mana ute mag fwambo nyaka londo giwacho ang'o kapok idhi nyiso nyawadu ni machacha otimore. Dong' mano ber. Nyakwar Mgajuang', wantiere kar ka, iwacho ni kama gintiere kanyo, ute fwambo mopuodhi ing'egi, kata jofwambo go ma opuodhi ing'egi kama giwuoyega. Luwgi kendo iyudgi e yo moro makare, mano e kama gintiere kar kanyo. Aya, watieko kar kae koro nyaka sani nyakwar Mgajuang'. Sharon, nitie wach machielo ma ponono omako wang'i e gazet kama idani mondo mi warange e gazet mar The Standard kae kapok watieko. Daily Nation tiyo kano omulo waonge kode soft copy, kata kamano iwacho kanyo ni Jubilee koro ok nyal wacho kama omenda maromo milion 600 margi notiyo kata nodhiye e ite mar 12. Mano ka gintiere kar ka. Aparo ni mano omenda ma kore lach nikech bende wang'e ni duond buche ma pacho kaendi nitiere omenda ma bende ojamigi. En mana ni ka koro Jubilee wacho ni kwan atamalo kata mana siling milion 600 ok ginyal ng'i kaka otiyo. Akia ka wach ma kamano biro bedo katimore. Ang'e ni en nonro makare ma bende osebedo kadhi nyime. Cleophas, wach machielo ma bende ang'e ni nomako wang' jopiny ahinya ahinya e gazet ma The Standard en kaluwore kod hola ma bende piny Kenya nochiw ne odiochieng' manyoro kod duol mano mar IMF. Hola mano mar siling bilion 137. Odiochieng' manyoro paro ma kamaendi na nitiere mbui mopogore opogore, jopiny nagolo pachgi. Ne nitiere Twitter kacha ka bende jopiny nawacho ni to dong' mae sirikal manowacho ni ok gibi holo. Ang'o kendo matimore? Kata kamano IMF bende gisani koro noyie mano mar chiwo ne piny Kenya hola mano mar siling bilion 137. Ang'e ni debt ceiling bende piny Kenya wasekadho mano mar siling trilion 10. Wach ma kama Cleophas onego bed ni wamanyo mana jolony e weche mag ochumi mar mondo mi ononwa matut. Kata kamano wach machielo ma bende nomako wang'a, wang'e ni odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto nigeno chopo limbe, nigeno chopo mar odiochieng' ma kawuono e gwenge mag Kericho. Po nono biro bedo kodhi kata ooyo nyakwar Mgajwang' abiro bedo kanyisi. Ka bende par ni Cleophas odiochieng' ma kawuono nigeno nodhi chopo mana gwenge mag Kericho mano mar yango chenro mano mar pi mano mar siling bilion 1.5. Kaluwore gi ng'anyo ma bende jo Azimio ochiko, kendo jatend piny bende biro yudo thuolo mar dhi yango chenro mar pi e gwenge mag Kericho. Wach ma bende ang'e ni wabiro bedo kwaluwo machiegni kaka TV mar Ramogi. Sharon, kiwacho weche manyalo bedo ni buogi. Watieko sani, ang'e ni wendo bende chiegni biro. Ang'e ni kosedonjo kar kanyo ka wanyalo mana neno chal mar wach ni gin gik mage ma ponono nitiere kar ka. Nitiere iwacho ni weche mag Shakahola ni ka, weche mag nek mamoko bende nitiere kar ka, gi mamoko mantie. Warang ane ite mar 12, watieko gazet mondo wadonj e twak machielo. Koro ite mar 12 ka, piny kanyo nitiere weche moko ariyo madwa ni warang. Mokwongo, weche ma Shakahola. Iwacho ni sani osekalo 400, kendo gidhi, gimedore kacha gisechopo 419. Mano bang' ringre 16 moko ne okuny e bugono, mano ma mantiere e bunguno ma Shakahola. Koro kae mantiere kar ka, iwacho ni mae gik mantie kacha, gigi pod medore, odhi chopo nyaka kama chalo nade. Mano wach matimore Shakahola. Nyaka sani kwan mag ringre 16 mana kaka nisewacho nokunyo odiochieng' manyoro moyudi. Koro kwan mag ringre ma bende osetho, ma bende oseyudi, ji 419 nyakwar Mgajwang'. Wach moro malit. Inyalo paro Kithure Kindiki jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe, ka bende nochopo e nyim kamiti mar Senate mochung' ne weche ahinya ahinya mag mag arita, nowacho ni nitiere new graves, iwacho ni nitiere kuonde ma dibed ni ne oike ji ma bende kaka piny owacho oseyango madirom 40. Nyakwar Mgajwang', ang'e ni jotim nonro pod dhi nyime, to en mana kinde ka kinde iyudo ringre. Nyocha noyud ji 12, mokalo cha bende nochako oyud ji mamoko. En wach moro malit nyakwar Mgajwang', bende ang'e nyaka gi sani ikwayo mar mondo mi DNA gund ng'ato kapo nono ni ilalo anyuola mari ichopo kacha ma bende samoro nyalo wacho ni na nitiere dina. Mano ma koch ma kamaendi kwayi mar mondo mi ichop kacha mar mondo mi gundi okaw mar mondo mi otim nonro makare. Nyaka sani kineno Coast Regional Coordinator Roda Onyancha owacho ni jok ma oseresi e bungu mar Shakahola nyakwar Mgajwang' oseromo kanyo ji 95 ka bende ji 37 osendhi. Ji ma bende DNA kata mana gunda margi osekaw ji 258. Haya, nyakwar Mgajwang' kiwacho ni jogo bende ma osemaki gin jogo mane iwacho ni nondhigi ka gintiere kar kanyo e bunguno mano ma Shakahola kinde mane kunyo gi bende dhi nyime ka koro pod imedo mana non ndachgi ni gin to gin jok mage kinde ma gintiere. Kamachielo Sharon, kiparo ni gik moko nyalo timore e yo machalo nade, nitiere jal moro wacho ni ma en teenager to Bondo winjo kanyo e Bondo, kaunti ma Siaya, kendo gino motimore iwacho ni onego jahera mar min-gi ma ok wuon-gi donge? Jahera mar min-gi ok nyal bedo wuon-gi. Wuon gi to nyalo bedo jahera mar min-gi, lakini context ing'eni wang'iyo ga kaka jondiko ndiko. Ok nyal ndik ni teenager in custody after stabbing mother's lover. Dino ndik ni after stabbing your dad is your mother's love. Dong mano to adier. Kata kamano ma opogore. Ma en gimoro mopogore. Ineno jal moro ka iluongo ni Maurice Okoth. Maurice Okoth ne ema ne ochuo kod pala ma bende ne owito ngimane e gweng'no ma Sanda, mano Sanda village ma bende nitiere kar kanyo. Ka koro sani nitie gik moko mopogore ahinya ka gintiere kar kanyo, ka irango e thuologi duto ni kanyo entiere yo machalo nade. Iwacho ni jal mantiere kar kanyo ma bende osebedo kanyo kodak gi miyoni ineno kanyo higni 39 wacho ni has been cohabiting with the suspect's mother for a month. Mane dwe achiel Eh, ing'e ni mosekalo. cohabiting cha to koro en ni obiro kacha odak en keny moro ma bende pok opuodhi chal ni wuon nyathini bende koro ka onge iwacho kanyo ni ati koro ka kaluwore gi nonro madhi nyime iwacho ni yango kanyo ni jal mane nitiere kar kanyo bedo kanyo ni mano en step father ne ma bende koro nitie kar kanyo ma bende ne gibedo go kacha ok gichopo e winjruok. Wach moro malit ahinya to gimomiyo ni kata mana kijana ma kama onego osiep minegi en wach moro matin nikech osiep minegi no ero nawinjo ni en chukdar watchman mane skund primary mong'ere kaka Sanda Primary mantiere e gwenge mag Usenge. Ting'e gimomiyo nokawo ngima osiep mingi no ni osiep mingi no nokwaye an koro tina timona gi osiep mingi dong' e lava nokwaye ni omakne odhi obede kacha kaka chukdar omakne to kata kamano nitie kaka wuoyi ma kamano nokorwako wach ma kamano e yo makare nochuoye kanyo gi pala. Wach ma bende county mano ma Siaya nono ahinya ahinya Tend obila obila. ineno kanyo police sub county police commander Robert Taboki gineno wach ma kamano matut. Sani bende ringre osekaw moter Bondo sub county mochari mano ka koro sani rito bero mondo mi oyang ne diere en ang'o manokelo tho ma kamano. Mano e wach momako wang'a ne awacho ni ok dhi bedo maber ahinya katieko moka mako weche machiegni Kapok kodgi. imako weche mag tuke Cleophas, bende wach ma nyaka Ramogi Ajwang' kapo nono nonyiewo gazet mar The Standard wanosom en kaluwore gi tablets. Mano wach mantiere it gazet mar 10. Iwacho ni over 200,000 school tablets missing gidhi kanye. Inyalo paro kinde mana piny owacho na osingo mar chiwo laptops ne nyithindo mantiere e sikunde. Koro dibed ni laptops ma kamagi nonyiew gi omenda, osuru ma bende japiny osebedo ka igolo to koro na gidhi kanye? Kwan mar laptops 200,000. Aya, nyaka Ramogi Ajwang' wacho mano bende omiye pek e gazet ka ite, ite mar 10. Mano bende ang' isomane iwinjane. Ka watieko weche mag tuke, ibedo kod ng'eyo ni sikul ma intiere kanyo ochomo kanye. Mano ite mar 38 kod 39. Kanyo nitiere sikunde moko. Ineno kacha Dagoretti High School ne ogoyo timno mar highway. Ondike kacha ni Dagoretti High on the way to Kakamega after going through highway. En Mano tongue twister. Wacho ni koro kama gichope ne gigoyo team no mano mar highway mano finals mane nitiere e Nairobi kendo kirange kar kanyo ang'eyo ane thuolo mondo ine ane pichni mantiere kar ka jotugo ni kanyo ka omor ahinya ineno ka jotugo mano mar highway ma bende nitiere kar kanyo nitiere Athumani Charo ma bende nitiere kar kanyo kaachiel koda ka Joshua Otieno mano ma Dagoretti girakore kanyo malich ahinya e kinde mane goyo adhulano mano mar Nairobi Region Boys Football Final odiochieng' manyoro mano tim Moi Girls mano mantiere e bore Nairobi kar kae. Cleophas nenore ni skunde miluongo ni Dagoretti gi timo maber nikech kaneno Nairobi Region Secondary School winners wacho ni e football mago adhula jowuoyi ma bende noloyo en skund sekondar ma Dagoretti High nyiri en skul mong'ere kaka Dagoretti Mixed Secondary School nenore ni giwinjo adhula e yo matamre gi nono. Netball aneno kanyo St Dorcas, volleyball nitiere kanyo skund yawuoyi mar Udhimitu Mixed Girls aneno kanyo Soweto, Soweto. Tukagoko Rugby Sevens hapa hiyo. Aya, kanyo nitiere japuonj bende ma sani jaod bura ma bende obedo kar kacha. Mano japuonj Peter Orero ma kinde mane opuonjo Dagoretti. Maneno mwalimu. Mane en mwalimu. Wacho ni mwalimu to kisebedo mwalimu in mana mwalimu kata ibedo e od bura. Kata jafwambo kisebedo jafwambo ma kata idonjo e siasa pod in mana jafwambo. Pod ma jafwambo. To kisebedo jasiasa to koro ok iduog ibed jafwambo. Dong' koro ibedo abeda jasiasa. Bedo abeda jasiasa. Aya, nyaka Ramogi Ajwang' walore gi kanyo. En mor marwa kwakelo ni weche machalo kamagi jogo duto motudore kodwa e mbui marwa achiel kachiel ka wakelo ni wechegi mathoth pod waiko ni odiochieng' ma kawuono. Wadhi e kaunti ma Kisumu. Warang'o ni skunde ka be oyawo. Waduogo kae kod penjo mabende wadhi bedo ka kod jalony e wechego mag arita ka warango gi e yo makare okinyi ma kawuono. Sharon, ok warang ga jogi ma wan go e gazet pile ka pile. Kata kamano, we warange mana kar kae. Isomote. Owili jasiasa wacho ni we shall revisit. Akia ni oda revisit ang'o? Kata kamano entiere kar kanyo. Wagone erokamano kuom bedo kodwa e chenro okinyi ma kawuono. Rema Pili wacho ni pod weche beyo Mathare koni. Wacho ni gik moko pod ni kare. Gemrai nyaka neno live kendo wan pod wakwe kar ka. Mano Justin Ondiek. Kamachielo wantiere kanyo bende. Iwacho kanyo ni watching live mano ka wantiere Awendo Sori mana e mbui marwa mar Facebook mar Ramogi TV. Sanchez Alex wacho Nairobi ochiew maber, JKIA okwe kendo ler. Konwa ni kama intiere chal nade? Lilian Wanga nenowa ka en Asembo Ndori. Erokamano. Robert Bob wacho kanyo ni watching live from Kasayole. Maandamano marwa Kasayole cha en mane? Dobedo Yole. Kasayole Kayole. Ng'eni Kayole nyalo bedo gi nying an aparapara. Aya, ndalo 3 motegno pod warito ng'anyo. Ka Nairobi ka Umoja tu, piny ber ahinya mano Juma Toto. Erokamano. Outstanding Odoyo wacho kanyo ni aneno u mos kan Mogadishu Somalia. Erokamano. Ng'anyo kama kawa mano last born Ndogo owacho yo makare. Jmo Charles wacho ni oyawre timru piny. David Aluoch wadwa gwere nyaka ei aora. Wacho ni aya, beda beda kar kar ng'anyo beda beda e yo mamuol. Cyprus Akech wacho ni anto antie lit nandika paro ni Kisumu obila ool ka machalo lo ool gi turi. Cyprus gonwa picha iornwa kanyo kechopo. Cyprus Okeda bende wuok okinyi makano ka entiere oko kanyo ang' okonwa. Olonde Philip wacho nenowa ka entiere e Homa Bay. Derrick Okomo wacho neno makare kan Kirinyaga County Kerugoya Town. Ramogi TV winjore e yo makare. Innocent Omondi wacho kanyo ni nitie weche ma bende liekore kar kanyo motenore kod jaod bura ma Embakasi East. Ang' watemo luwe kendo ang' wakele yo makare. Mano Babu Owino. Amos Wako wacho ni wasemoke mlolongo koni kendo koro oliele yo makare chenro mar upiny. Erokamano. Ng'iela ka ng'ienda wacho neno makare e yo maber ahinya. Mano Wilson Jairo. Sharon, dong watiek ei kanyo. Pod aduogo kae kod twak. Aneno ka wendo bende kosechopo kar ka. Koro adwa mana duogo mondo wakod nyakwara Ramogi Ojwang' ni gin weche mage matimore e counties. Gigwa duto mantiere. Nakelo nono ma gazet. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango. Nyakach. Nya county ma Homa Bay ma nyaka Njira. Iduogo kod mbaka oromo dong. Cleophas, ing'e ni county u bende untiere gi paw ndege. Wan gi international. Aya, wantiere gi Kabunde. Oriti masani. Nyakwara Ramogi Ojwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Luonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away ROG bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi Ojwang' wacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakwar Ramogi Ojwang' ochopo sama koro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote ka ingia neno kathoth ni koro Ramogi Ojwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano, we go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Acting like they want the best for me. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinje? Iwinjo gima winjo koso iwinje kendo? Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele Nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 otieno. Ngoma Owake en od jothum. E ngoma wake akelo ni mix mokwe reggae ja Rastafari twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Tich abich nyaka romo gi jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mano e ngoma wake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12. Warom. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako kendo lamo Nyasachwa gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa ariyo okinyi e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi kod hero ng'ato. Abe abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani. Sa 2:15 otieno e Ramogi TV. E Injili Kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikeloni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso sa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Wayore nyakoro moge jwang' machiegni chenro mar upiny twak mokwongo chako wasetieko gazet awantie ka kod Sharon Ong'awo kendo koro sani isebedo kod ng'eyo ni gin gik mage mopek e gazet to ahinya bende kinde ma wantie sani chenro mano mar rupiny ang' waduogo kendo wadar nono ane ni gik mage matimore e counties waduto bende mago makaluo ni kata iwacho ni gwenge mage manyaka sani chenro mopogore opogore osechakre dibed ni mago mag ohala winjo kata moselor sikunde molor en adier ni olor gi adieri koso ooyo arwakni machiegni odiochieng' ma kawuono wada twak ewi ting' obila e ng'anyo en mane obila nyakwara Moge Jwang' waneno kanyo chakruok mar juma ne giluongo romo mano mane gitwak ewi chenro mopogore opogore ka gikore ne ng'anyo ma odiochieng' ma kawuono maling'ling' gin mage gik mage mane giywago e kinde ma mago bende nobedo kacha katimore nyakwara Moge Jwang' wadani wawinj awinja siganano maloswa kacha kod George Bati bang' ka ng'asekondi wendo ma wantiere kod okinyi ma kawuono antiere kae kod Daniel Okiro. Daniel Okiro en jalony e weche mag arita an kode e studio okinyi ma kawuono wadatwa kode achiel kachiel mondo mi okonwa ni en to okinyi ma kawuono oda bedo kodwa e thuolo mokwongo e Ramogi TV to mose oganda luo mokwongo kapok wachako ni chenro. Daniel oyawre kendo machiegni. Machiegni agoyo erokamano kuom rwaka e Ramogi TV kawuono. To arwako oganda luo duto mondo watwag e yo maber. Yes. Erokamano ahinya. Okinyi ma kawuono wantiere kar kae mondo mi wabede kod ng'eyo ni gin weche mage mantie. Weche mag arita wachakane kod sigana ni maloso kanyo kod George Bati e romo mag jotend obila ma pacho kae mano bang' buor Nairobi juma mantie. E kinde ma wach mar ng'anyo mosebedo katimore pacho ka medo kelo liet kendo geno mar jopiny ni kuom obila mondo ochiw arita ne oganda maonge ng'ato ang'ata moyudo hinyruok kata mwandu mokwal kod jomahundu mopondo e ng'anyo. Obila bende koro onyiso achiedh nade ma giromogo komoro negi wang' e kinde ma gitemo gayo jomobago ng'anyo. Ka giloso e rombe ariyo manochwo e kom kod jalup ogai mar obila Douglas Kanja Kirocho e log tich mar obila buore Nairobi kod kar tiegruok mar obila ma Embakasi. Komanda mag obila mowuok e gwenge ma kinde mokalo nong'ere kaka provinces kod komanda mag obila e counties ochiwo ywak e lo obila mamoko ewi pek ma gisebedogo e rakruok kaka dwarore kod jong'anyo kaluwore ni gionge kod gik ma ginyalo geng'ore godo moromo koting'o lep akor, ogute mag nyakodo puk kod okumba manyalo konyogi e kinde ma joma ba kite rakore kodgi thuolo mag ng'anyo. Obila bende koni kata bang' bedo e ng'wech odiechieng' mangima ka gilawre kod joma obago ng'anyo, ok gisebedo ka giyudo malang' maggi mag tich e kinde mowinjore mondo giyud mijing'o mar tiyo kaka dwarore. Kopogore kod weche malang', obila ywak ni jotendgi deko kapok omiyogi maling'ling' manyalo konyogi keto okenge kod ikruok mong'ith mag geng'o maundu ma samoro timore e kinde ng'anyo. E wi mago, obila bende onyiso jalup ogaye margi Douglas Kanja Kirocho ni kaluwore kod oganda mag Gayoi mawuok e kinde ma oluong ng'anyo, ng'wech ma iketogigo ma podho chieng' ema warogie weyogi ka gijony kendo miyo gibedo kod pek e tayo chenro mamoko mag arita. Ka koro riwruok mar Azimio omedo odiechienge ma gidhi ng'anyo kochakore tich adek mar jumani, kwayo mar obila en ni jotendgi biro winjo duondgi kendo konyogi e yudo mwandu ma gidwaro mondo gitim tijgi kaka dwarore. George Bati, Ramogi TV. Aya, ng'anyo katimore, obila ringo, obila ol, obila goyo iro kata pi mano ma ilo del. Iwacho ni iro bende malungo wang' bende nitiere kar kacha. Iro ni donjo negi. Kendo iro ni kodonjo negi, moko bende yudo hinyruok. Moko ibayo gi kite. Gionge kod gino machalo katoko puk moro matek mirwako e wich cha. Midhiero mane ma gikadhe e kinde ma gigi duto dhi nyime? Jong'anyo nitiere, onego bed ni iritogi kod obila. Obila bende osechopo kare dwaro ma kama. Aparo ni obila osetiyo matek. To ka gisetiyo tich matek, the issue en to gisetime e yo maber koso e yo ma ok ber. To ka giwacho ni gionge gik mageng'ogi kaka helmet, kaka vest mageng'o korgi in case ng'ato ochwalogi kod lisasi, to wakia to mano en adier koso ok en adier. Nikech mano gima giwacho, to jotendgi ma gitero ne wachno to pok wawinjo kowacho nang'o. To wadak e Kenya ka waduto. Kiwuotho Nairobi ka kata iwuotho Kisumu kata iwuotho kure, to waneno kaka polis oting'ore matek, mapek mokalo. Giting'o tear gas, giting'o bunde, giting'o ludhe. Koro wakia ni to kendo ang'o ma gidwaro monego bed ni imedogi. Yeah. Tulo koso ng'anyo, mane mwasebedo kacha ka waneno e kinde mokalo, waseneno kanyo ka dhi nyime pacho kae. To in kama ibete kaka jalony mag weche mag arita, arita ne jang'anyo, arita ne obila, mane ma isebedo kanyo ka bedo ga ni irocho e kinde mathoth ahinya. To wang'e ni giduto oseketgi e rapim kendo kirangogi inya ketogi kama chalo nade? Mokwongo wach arita en tij polis machiwo arita, to en tij sirikal machiwo arita ne raia. Tich mokwongo mar sirikal ok en kata gero barabara, ok en kata rito mwand raia. Maduong' mogik en rito ngima mar raia. To sama irito ngima mar raia, chik dwaro ni sirikal orit ngima mar raia mok girango to en ang'o madwa ketho ratich raia. Ma ka sirikal complain, in this case police ma en agent mar sirikal e weche mag arita, to wan gi bwok mokalo to kara sirikal ma wan kodo ni ok giritre maber mar rito raia. To kirango sirikal gi raia, wanyacho ni sirikal timo biashara gi raia. Sirikal choko ushuru, giloso chike, to on the other side raia wacho ni wabro luoro chik, wabro chulo ushuru. Sama isetimo kamano, to nitie liberties miweyo ne sirikal. Mokwongo mondo irita, irit mwanduna, mano miyo ng'ato kogoyi to ok igoye. Itimo ang'o? Itere ka polis. Koro ka polis mitere ir gini ema wacho niya, ok waritore moromo mar riti. To kara raia dwa notim nang'o? Kichal nyathi matin ma nyathi wadgi ogoye to odhi ofulo ni baba ni baba ng'ane ne ogoya. Ka babu onyisi ni to abende ok anyal konyi moromo, nyathini koro onego bed ni timo ang'o? En wach malich ahinya. To kwang'eyo budget kiweyo ma higani mag higni go duto, migawo mar weche arita oseyudo ka yudo pesa mang'eny moloyo. Koro wakia ni pesa ni itiyogo nade, to kirango weche mag arita to gin gik miwacho no in the interest of national security. Iyudo ka sirikal seche moko ok tim auditing yo makare manyis raia ni to pesa mane omi migawo mar arita notimgo kama kama kama. Koro en tich matek ahinya. Yeah. Ma paro ni jotend migawo mar arita Onego bed ni biro to nyiso raia ni ler ni kanye. Mondo raia obed ka ong'e ni gin gi sirkal manyalo ritogi. Kinde miwinjo ka twak ma kama dhi nyime, kendo iwinjo ka oganda penjore ni obila ka ema oseywak ni waonge okumba makare ma watiyo godo e kinde ma ng'anyo dhi nyime to jong'anyo bende nitiere kar kacha. Ng'ato penjo ni ponono gin gi gik moko mantiere, iwacho ni jogi onego bed ni chwalo arita makare ne jopiny. Bende jok madhi e ng'anyo oketo chal mar wach e yo mane? Nikech ineno kanyo wan gi jogo manyalo bedo ni monjo piny Kenya kawuok e pinje maoko, wan gi jo maundu mopogore opogore. Iwacho ni ma en gino ma en mar national interest kata national security. Gik mantiere kar kae kiwinjo ka obila ema koro osechwalo ng'ur margi e yo maket kod ma. To odiochieng' ma kawuono nitiere ng'anyo. Ma bende kwaneno kinde mokalo ka gisebedo kacha ka gitiyo kod jong'anyo, ok osebedo moro ma ng'ato nyalo wacho ni ma en yo moro monego bed ni itiyo kod jong'anyo mang'anyo e yo moro man gi kwe. Jopiny wacho ni gin ging'anyo ga gi kwe nyaka sama obila donjo ema obila koro medo kethe. Inyalo wache e yo machalo nade kotenore kod ikruok mar obila chwalo arita makare e kinde ng'anyo? Kiwacho wach mar ng'anyo, gik matimre kind polis gi raia, tiparo ngero mar joluo mawacho ni cha gweno cha ogwang'. To kwarango kaka wik mokalo, gima wasebedo kwawinjo en raia marom kama otho gi lisase, moko hinyre. To pod ok wawinjo ka sirikal kata ng'ato ang'ata wacho ni to polise marom nadi maneno hiny gi raia. Kwara kia wach mar no ok giritre ni ochakre karang'o to en e yo machal nade. Nikech kwarango wach mar ng'anyo, raia ting'o kite. To kidi dak bed gima lich ahinya maloyo grenade, maloyo silaha mamoko ma ji kaka Al-Shabaab tiyogo. Koro wakia gimomiyo girito mana gichiwo ywakgi sama ji dhi ng'anyo. Mano bende dwarre ni to Nikech onego bed ni gitiyogo e kindego onego bed ni koso? gitiyogo. Yeah. To sirikal bende onego bed ni wacho ni ka gigo onge to gisekwayo mondo med budget kata mondo otim ang'o. Nikech kirango wach mar security, wach mar security e ngima dhano. To onge gima lich maloyo ngima dhano. Inyalo gero ot, inyalo nyiewo matoka, inyalo gero barabara. To ka sirikal ok orito ngima dhano, to mago chal ka nono. Koro sirikal onego bed ni weyo gimoro amora to girango ngima dhano. Nikech ka raia bro bet ni ok giamini polis. Nikech ka raia kod kidi nyalo tamo teko mar polis, bu polis wuon ywak. To koro raia bro wacho ni to kara ng'ama dhi ritogi? Yeah. Ng'ama boritogi? Mano e penjo maduong' ahinya mantie kanyo koro Ramogi Jwang'. Ka koro sani ka wantie ka en mana penjo ni nitie sani gik mathoth ahinya mantie ka. Ting' mar obila e ng'anyo. Mokwongo iwacho kanyo ni nitiere chenro mag neno ni adieri ng'anyo obedo e yo moro ma okwe. Ng'anyo ma ok ti kata gi tulo. Iwacho ni kinde ma ioro polis e ng'anyo, odhi kacha maonge okumba, moko oting'o tear gas, moko oting'o bunde. Bende wadhi neno winjruok moro makare e kind jong'anyo kod obila ka gik ma kamagi ok otigo kaka waneno e pinje maoko. Aparo ni mano nyalo timre, to be ok nyal timre, osetimore. Kirango wige mosekalo, wanyalo paro nolando e wang' jowi, nitie joma nowuotho gi tiendgi wuok Kibera nyaka paw niluongo nang'o mane Embakasi East, Jacaranda. Giwuotho awuotha gi tiendgi, onge gima ne gimulo. Siaya, ji nodhi ng'anyo. Gitimo atima ng'anyo mamuol, onge tear gas manoba, onge gima nokethre. Koro from cases go, ka itimo research to already in kod case studies. Koro nya wacho ni to ang'o momiyo kama police odhi owito tear gas to lweny wuokie. Koro to wapenjre ni to shida en ang'o? Shida en police, en raia kose en tear gas? The answer is obvious. Shida en police. Mokwongo, kakirango Nairobi. Nairobi koyo ng'ich mokalo. Kinyalo golo police tiwe raia mondo ng'any. To bang' seche ariyo to giol. Kinyalo paro gima notimre Kenya kae higa mar 2018 manene baba dhi chamo mum Uhuru Park. Chieng'no nene police obedo deployed To kachopo saa 3 4 to gol polis. Onge gima notimre kata di? Kata achiel. Koro wapenjre to shida en ang'o? En polis kose? Jong'anyo. Ang'o momiyo seche duto mokel polis borakre kod raia to tulo wuok. To sama raia ong'anyo kendgi to tulo ok wuok. Yeah. Obila itiyo godo e ng'anyo mondo mi orangane ni kwe obedo e kindego. Jok manya bedo gi timbe ma maundu, timbe ma jendeke, jogo manya donjo e tulo, jogi ema nya bedo kacha ka imako kendo ikawo negi hatua moro madwarore. Magi yudo ni gin jogo ma ponono donjo e ng'anyo kacha, gibiro kod paro mopogore. Gibiro kacha mondo mi gikwal simbi ma iting'o, gibiro kacha mondo gikwal gino ma iting'o, gibiro kanyo mondo mi gigoyi timbi jang'anyo wadgi. Nitie jogo mabiro kanyo goyo nyaka jofwambo. Gachwa mar kambi mar Royal Media Services kae, inwano kanyo ka noto kiyo mare mano juma mokalo e ng'anyo ma chieng' tich adek. Gik ma kamagi waneno to obila onego bed ni konyo. Iwacho ni maintaining order e kinde ma ng'anyo ma kamagi dhi nyime. Miwacho ni oyo, ng'ane nigi paro mopogore, mak ng'acha. Bwana ka jogi be time ga e yo maka nikech jogi ok chop ga machiegni gi jong'anyo. Minya wacho ni jang'anyo ni ka to en ka. En ga ni jang'anyo ni kucho, obila ni koni. Kaka kawuono ng'e ni kata ka ang' dipo ni ang' wanene kata e tipo mokel kanyo kod George Bachi kinde mane okelo sigana no. Obila kod jopiny kinde ma ginya riwore mondo gine ni adieri ng'anyo no otim e yo makare kendo otim e yo moro mamuol ka gi maintain gino miwacho ni en order kaka oganda sudo gi ng'anyo ni gi apaya mane giwacho ni wadhi luwo ka gi ka gi ka ka wadhi nyime. Koro ka achako awacho ni to ngero mar joluo cha gweno kose cha ogwang'. I Kenya ka kideri bihawo maber ok itho to mano en makosa. Imaki kendo iteri doho. Mano maanisha ni en tij sirikal mar ensure security including protect in against yourself. En tij sirikal mondo ne ni kidwa deri to kimadho sum iruwo kapod ok itho to giresi. Koro sama supermarket kaka neno gima notimore Kitengela, en tij sirikal mondo ong'e ni nitie ng'at mapango dhi kwalo supermarket mondo gigeng' kapod ok okwalo supermarket. Ma sama mano timore to it means ni sirikal ofail e tije. Ok onego bed ni girito mi mano timore. Yeah. Obila Nikech sirikal ni kod intelligence, gin kod gigi duto. Ma raia to onge kod. Ma mano bende kama kila kama chielo piny mada penji kanyo. Obila ywak ni gionge weche mag intelligence kata weche gi mag fwambo ka gintiere kacha maling' ling' ma gifuona fuona ni oyo. Kiny jong'anyo chano ni gida dhi expressway ma Westlands. Ok awach ni kano gidhi chopo kar kanyo. Ka irango kanyo koro gida chopo kanyo ma Westlands. Mano kama ochakre go kacha kata kama ogike luwore ni idonjo gi kanye. Kata giwacho gida donjo ma Museum Hill. Kata giwuok gida wacho ni gidonjo ma Capital Center jogo mantie but Nairobi ka. Kata joma ni Kisumu giwacho ni ng'anyo matimore odiochieng' ma Kisumu, odiochieng' ma kawuono e county ma Kisumu, gichomo gwenge ma Patels Flat kuom mine ma uso omena bathe kacha. Intelligence ma kama wan gi ogai manyien mano mara intelligence ma pacho kae Nurdin Haji. E kinde ma ineno ka gik ma kamagi bende wuok kuom obila ni waonge kod intelligence kata ng'eyo ni jong'anyo parang'o. En rem machalo nade piny owacho? Mano wach malich kabisa kabisa kabisa. In fact, wach intelligence lich moloyo gik moko duto kiwacho weche mag arita. Nikech intelligence is like need collect data. Tiwacho ni the only thing that data cannot tell you is what you're going to do with it. Koro wakia gimomiyo giwacho ni onge intelligence. Onge nikech ok chok kose choko to ok migi. To penjo no gipenjo ng'a? Gipenjo ker, gipenjo jo Kenya, kose gipenjo director mar intelligence. To mano e tije mondo chok intelligence, oshare kod police. Remember, National Intelligence Service is a civilian authority. Sama gise collect intelligence, onego bed ni gimiyo police kod organizations moko mondo ti kode e yo makare e sa mowinjore mondo girit kod jopiny. Ma kamano ok timre, to koro akia ni gidwa ni jokenya otim ang'o. Gima jokenya onego tim, ka dier mano ok timre, wakia. Yeah. Haya, Nyaka romo gi jwang' iwacho kanyo ni thuologi duto ka intiere kar ka tiyudo chenro achiel kachiel en mano ma inyalo ng'eyo kanyo ni ting'o obila hie hie to en mane. Mano odiochieng'ni ma kawuono ka wantiere kar kanyo warango ni ere kaka ginyalo bedo kacha ka gitayo chenro mag ng'anyo ka gikonyo jopiny kaachiel koda ka jong'anyo e yo makare kaachiel koda ka chiwo luor kaachiel koda chenro monego oluw e kindegi duto ka gintiere. Pod wantiere kar kae. Okang' machielo ma obila onego bed ni rango kata kapok wakawo yweyo dakika 15 modong' wiye kanyo kapok oromo saa ariyo ang' wadhi nyime ka koro irango ni sani Daniel Yes. rito ratiro mag oganda iwacho ni gigi duto nitiere tiyo kod teko mang'eny tiyo kod gigi duto ma giwacho ni gige lweny e kinde ma gintiere godo e ng'anyo nyalo keto rochni mag wechego duto mago mag arita kama ibete ka ineno bende ng'anyo ma pacho ka osebedo ka rito ratiro mag oganda oganda gi oting'o obila kaachiel koda ka jong'anyo wasewinjo seyo ma kawuok kuom riwruoge mopogore opogore mago ma ok mag piny owacho mago mag pinje maoko nyoro wawinjo kacha ma EU mano European Union kaachiel koda ka machielo wawinjo kacha United Nation on Human Rights Commission ma bende nitie kar kacha Commissioner General margi bende telo ma piny Kenya bende noduoke kotenore kod wechego mag ng'anyo kaka gisebedo kacha ka gitime rito ratiro mar oganda e kinde ma ng'anyo ma kamagi dhi nyime ng'anyo man kod luor ka oganda dhi nyime. Mano en penjo maber ahinya. To kanyalo wacho ratich oganda osebedo korit yo makare. To iwacho ni onge society e piny mangima manya bedo ni onge jomahundu. To jomahundu go emomiyo wan gi doho to emomiyo wan gi polis. Polisi ondik to doho ichulo judges gi magistrate pesa mondo deal kod jok motimo ang'o mokelo mahundu. To en adier bende ni sama jopiny odhi ng'anyo, jopiny moko ketho mwandu. To gimomiyo nolos bullet proof, rubber bullet en nikech gik ma kamago. I Kenya ka, kaka wik mokalo, jomohingo 10 ne otho, to jomoko bende go lisasi. Ok waneno ng'ato kata achiel mogo kod rubber bullet. To ok waneno, ok wawinjo ka police shoot in the air. Koro the question manyalo penjo, ma chieng' moro Dr. Halwal be nopenjo e bunge, ni what happened to rubber bullets in this country? Sirikal nowe nyiewo rubber bullet, to ne giwe nang'o? Onego ti kode e kinde machalo nade e kinde mag ng'anyo higa mar 2005 awe mane ng'anyo moro ma asekabedo 2005 mane ng'anyo moro mananeno kendo ka nitiere county ma Kisumu ne nitiere mago motelo ne weche mag referendum gima nitie kar kacha mane obila tiyo godo ne en rubber bullet iwacho ni kogoyi kode en mana hinyruok matin mana mar jonyi jonyi ajonya e kindego ka intiere kar kanyo koseteri e od thieth titieko tibiro godo abira kacha achiel kachiel. Kiparo wigni, iparo ni nyoro, doho mar appeal nyicho rule ni life imprisonment or life sentence is unconstitutional. Mani ok en gima timore Kenya ka kende. In this 21st century, piny mangima nitie debate to bende ng'ato kokoso onego bed ni deye kata ikete e jela nyaka chieng' moro otho. Gima mano nyisowa en ni ngima en gima lich ahinya. Kata obed ni itimo ang'o, to ngimani nyaka luor. To ka osewacho mano, onego bed ni polis ni kod mana e wiye. Yes, chik oyiengi mar tiyo gi teko. To teko moyiengi tiyogo no ok en blank check. Nitie circumstances. For example, ng'ato kodhi otoyo mtoka, to ok onego bed ni inege. Onego bed ni imake titere e doho. Tipenje penjo ni tang'o momiyo itimo kama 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 kama. Ae bo miye nafas mar kujitetea. Koyude kod makosa, titere i jela. Nikech ng'ato kodhi otoyo okwalo side mirror, tigoye kod lisasi, botho. Seche moko waseneno i Kenya ka, ma jomoko igoyo gi lisasi, tiwacho ni en mistaken identity. To a bed ni ng'ama ogo lisasi botho no, ogoye kod rubber bullet. Yes, en makosa, odhi oyudo rem matin, but ok otho. Yeah. To kaka achako wacho, ne tich maduong' mogik mar sirikal moro amora e pinyni, ok en kata gero barabara. en rito ngima raia. Koro en gima lich kabisa kabisa ka sirikal monego bed rito ngima raia ema kendo kawo ngima raia e yo ma ok ni kare. Yes, nitie time monego bed ni police tiyo kod live bullet. To sechego en maybe koreso ngimane, koreso ngima raia moro, or koreso mwandu raia moro. To bende nyaka irang nikech kata mana sechego ok owach ni nege, owach ni ti kod lethal force. To lethal force no nitie rider minyiso obila niya, you shoot below the belt. Jok manyoro tho wik mokalo onge ng'ama nyobedo shot below the belt kata achiel. Koro wanya wacho ni to ang'o motimore? En training koso en bunde migoyo ga kimakusudi? Nikech ng'ato kodhi otoyo flower pot kaka manyien neno tim Mombasa Road. Ang'o migo wiye bunde? Ok igo tiende to gore piny. Timake, titere e court openje penjo. Yeah. Kama magi timore, iwacho ni nitie yore mopogore opogore mantiere. Ijalony e wechegi mag arita. Ang'e ni ponono bende isebedo kanyo e lony mari kaachiel koda e tich mari isebedo kacha kod thuolo mar loso kod obila kata timo tiegruok e kuonde mamoko. Thuolo ka iyudo, nitiere tiegruok ma obila magwa yudo kuonde mag tiegruok mopogore opogore e pacho kae. Nitie mano ma Kiganjo, ibo yudo gi ka giwuok kanyo giwuok gidhi kuma opogore. Nitie mago ma ibo yudo kata ka nitie e gwenge mag Utawala. Thuolo ma iyudo mar twak kod jok machalo kamagi kata jogi mantiere e sekta ni mano mar arita, en ang'o monego bed ni iloko e curriculum margi, e chenro margi mag puonj kaachiel koda ka gigo duto ma gin godo ka girango thuolo mar dhi nyime kod tich margi mar obila e rito jong'anyo. Ma kacha wacho ni nitie jong'anyo, nitie jogo mochung' achung'a ka ng'iyo ng'anyo, nitie jogo ma kwedo ng'anyo kaachiel koda ka un obila. E thuolo ma obila nitiere godo mar loko puonj margi nikech ka en tiegruok nyalo bedo ni moko ok puonjgi kinde ma gin e tiegruok kaka nyalo bedo ni girakore kod jong'anyo. Ya, mano en adier. E ngimana moro an japuonj. Apuonjo e college moro town ka. To among students man go gin obila. To kiwuoyo kodgi kata kiwuoyo gi osiepeni ma gin obila, to gima sirikal rango moloyo sama gin e training en wanya wacho ni tactical. Gimitiyo gi teko, gweyo ng'ato, mako ng'ato, ok gin soft skills. To kirango 21st century, kata kichiko iti Kenya ka, en chon kabisa nyaka nene jokuo dhi bank to gigo bunde malo to giwacho ni kila mtu alale chini. To mano ok nyisi ni jo Kenya koro war kabisa, ok gikwal. Kwalo pod dhi mbele. To koro kwalo itimo gi soft skills. Koro ka kwalo itimo gi soft skills, police bende onego bed ni change tact mondo gibende gi enhance their soft skills. Nikech ok inyal mako ng'ama riek moloyi. To aparo ni en during ng'anyo gi tu, kane waneno Mathare, wamama ne nowuok kod nyithindo gikwayo polis ni yawa tear gas mugoyo utewagi hinyonwa nyithindo. Weuru goyo tear gas. Polise noweyo goyo tear gas. Jomodak Mathare ne nong'anyo. After 1 hour to giol. Mano en soft skill. Ma ka polis nyalo tiyo kod gik ma kamago, to ng'anyo mwaneno gi biro bet mamuol monego bed kaka onego gibed kaka ondiki chik nonego bed ni ji timo ng'anyo mamuol. E ng'anyo mamuol ma oganda onego bed ni bedo godo, nitiere kwayo mawuok kuom jopiny, nitie kwayo mawuok kuom jogo mawuok e sectors mopogore opogore. Kata kamano, nitiere thuolo ma jopiny nitiere godo mar bago ng'anyo machalo kamagi. Jopiny nyalo bedo ni ema seyo obila mondo mi tulo ma kamagi bende wane e kinde mag ng'anyo. Koso kama ibet ikawo gi e yo machalo nade? Ok apar nikech jopiny ng'anyo e barabara. To polis ok odak e barabara unless ka en polis mar traffic. Polis odak e police station. Onge chieng' mwaseneno ka jopiny odhi ng'anyo e police station. Onge kata achiel. Koro ka jo polis wacho ni jopiny ema chwanyogi, to ok en adier ahinya kama betie. Yeah. Nikech jopiny dhi ng'anyo e barabara. To kiweyogi bi ging'anyo kendgi. Kaka nyanyisi, Gidhi ol bang' saa achiel seche ariyo. To giol to gineno. Aya, nyakoro mogi jwang' wantiere kar ka odak oyueyo masanda kosekalo 55 tok saa achiel ka koro sani wantie ka gi ote. Eriko Mali wacho ni en e chenro kendo moro. Vivian Anyango wacho ni oyawre tim rupiny wantiere ka. Milo Nyasuba oyawre tim rupiny an e chenro kan e gwenge ma Suba. Ojunga Omulo Navin Navo wacho ni antiere e chenro. Cleophas aneno maler ahinya ka koro sani achomo Jakaranda oneno kacha e Facebook mar Ramogi TV. Nyaseme wacho ni wuod Pamela oyawre ahinya uru e Ramogi TV kaachiel koda jogo duto jogo manenowa ka nitiere Huduma Huruma mano mantiere buore Nairobi kar kae. Owacho kanyo mano Timothy Onyango owacho ni Huruma kawuono okwe akia ni ji odhi kure. Erokamano ahinya kuom ote mari. Mary James wacho ni Kilifi osemoke e yo makare. Kennedy Ayeko wacho ni bende entiere chenro achiel kachiel. Obilago bende piny tek go. Koro giriti jong'anyo maber. Yawa, an Sarah Singa mar wang' neno West Kanyamkago aneno Ramogi TV mos mano karito saa mar ng'anyo. Aya, ote machielo modonjo kar ka. Adieri makende en ni Kenya Kwanza sirkal ni wan jo mane piny wahinyore sana. Sani ere ero gimanyo Raila Odinga, gimayo Raila Odinga, gimayo Raila Odinga security ndalo ng'anyo. Jogi nigi paro mane? Erokamano ahinya. Nachomo Kamkunji kawuono. Nyakwara Moge Jwang'. Konwa ni kama intiere kanyo ochewo yo machalo nade? Antiere kae kod Daniel Okiro, jalony weche mag arita. Watemo nono kendo wakoni maling'ling' gigo monego bed ni itimo e kindegi ma ng'anyo dhi nyime. Ka waduogo wadakoni koro ka intiere ei ng'anyo kacha, itim gigi e yo machalo nade? Kik idhi mabor. Kete ka waduogo bang' yweyo masani. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mana e ngoma wake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo. Warom. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kaachiel kod timo Bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjani penjo mipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Jok ma mine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo. An driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro mana e chenro mar Mine Nyalo. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hi! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time where I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial star 487 star 3 hash. Just like COVID 19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney or heart disease, alcoholism or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Haya, nyokorongo jong waseduogo, yweyo be wasekawo masani. Dong Edwin wacho ni achiko ita mos kendo awinjo twak. Yuvela Tieno wacho ni an Yuvela Tieno waneno makare kod Samson Okal Origa mano wuod Kano Ugwe School. Erokamano ahinya Yuvela. Daisy Ochieng wacho Rodi Kopanyo kwe kabisa. An Daisy Ochieng kawuok Kochia. Erokamano jo Kochia yote mantiere e chenro kinyi ma kawuono. Kama untie kanyo uchiewo e yo machalo nade? Odiochieng' ma kawuono e odiochieng' ma Azimio ne osingo ni ng'anyo dhi timore. Obila nigi ting' mar neno ni jopiny oriti e yo makare. Orit mwandu jopiny kaachiel koda ka gigi duto. Tije oriti kaachiel koda ka ratiro mag jong'anyo bende oluw e yo makare. Mano ting' mar obila. Jong'anyo nigi ting' mar bago ng'anyo margi e yor kwe ma ok keth mwandu, ok roch ratich jok moko ma bende nie ng'anyo. Ting' mar sirkal bende nitiere kanyo mag rito jong'anyo mana kaka ochwal e pen chike ma pacho kae kare 37. Jong'anyo biro bedo kata kod ng'anyo mamuol kendo obila biro konyogi timo gigi duto mana kaka dwarore. Magi duto nyakwar Ramogi Jwang' biro e kinde mwaneno ka obila igolo kata jorit mag jotelo to ahinya mago ma pingo piny owacho kata maketo sirkal tesre imayogi. Magi oting'o nyaka jotelo machon mago mag piny owacho. Mapok wawinjo kanyo komul en jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Kata kamano gichopo machiegni kode kendo otieno manyoro wach mane wayudo kar kanyo en ni Mama Ngina, mano ma en min jatend piny Kenya mano machon, ma bende en min piny, inyalo bedo kanyo ni mikayi mokwongo machon mano mar piny Kenya, mano First Lady machon Mama Ngina Kenyatta, bende jorit mage mago mantiere kar dak mare ma Muthaiga buore Nairobi ka, kaachiel koda ka mantiere oko ma Nairobi mantiere Gatundu e kaunti ma Kiambu bende ne ogol. Tiende nang'o? Ma biro e kinde ma ling'ling' nitiere kanyo ni jood bura moko bende mano ma jorit maggi pok oduoknegi. Jood bura gi oting'o ka jaod bura mar Rarieda, Otiende Amolo, ma Ugunja, Opiyo Wandayi, nitie jaod bura ma kaunti ma Migori, Fatuma Mohamed, nitie jaod bura ma Suna West mano Peter Masara, kamachielo kanyo bende iduogo iyudo kanyo Kalonzo Musyoka kaachiel koda ka Raila Odinga. E kinde ma obila gi ogol to ng'anyo nitie, en ang'o matimore? To weche mane olos e weche mag intelligence ka bende koro ang' achop kar kanyo ma wapenjogi ni gin gik mage mosebedo kacha katimore Daniel. Nyabedo ni gikia odiochieng' ma kawuono nitiere jo ohala ma osingo ni gidhi bago ng'anyo margi bende e dala Mama Ngina mantiere Muthaiga bu Nairobi kar ka. Mano wacho ni business community. Gidwaro ang'o? To obila ne ok ong'eyo chenro machalo kama mag jong'anyo mag jo ohala machano dhi ka Mama Ngina odiochieng' ma kawuono Kaeto nyoro kar saa 11 wach machopo en yiero ogol jorit mage mantiere kar kanyo mosebedo kanyo karite dalane ma Muthaiga kod mano ma Gatundu. Mano wach matek nikech ng'anyo madhi mbele motel ni gogai mar Azimio Raila Odinga gin giwacho ni ging'anyo nikech achiel ariyo adek. Ma achiel kuom gi en wach mar ngima modhi malo. Pek mar ngima no. To joma wacho ni dhi ng'anyo Muthaiga kama Mangina gi giluongre ni gin jo business community. Pod ok ginyiso gimomiyo gidhi ng'anyo kuro. Wakia ni gidwa ni dalano oket chiro, wakia ni gidwa ni owengi gius kanyo, pod ok wang'eyo. Then kiwacho wach mar security igolo, Mama Ngina, jodito mamoko, kendo Otiende Amollo. Basic definition mar VIP. VIP en ng'at ma kohinyore to oganda kata piny dhi bet kod chandruok. Kuom ranyisi, mbunge kohinyore kata wach ni bahati marach otho, to jopiny biro bet gi chandruok e mopogore opogore. Achiel kuomgi en nyaka watim yiero. Jo constituency no biro lack their right mar representation e bunge. To kendo jo constituency no biro dok e debe. Ma mano kawo time, mano kelo disruption nikech campaigns, to kelo kendo asara nikech sirikal biro tiyo kod pesa e timo yiero no. Koro kosewacho kamano, onego bed ni inyiso jopiny gimomiyo security mar wabunge mikwanogo ogol. To gimomiyo imiyo ng'ato security, ok ni in sirikal oheri ahinya, to dok e gima awacho ni tich maduong' mogik mar sirikal en rito ngima raia. To koro tijno duong' mogik kochopo e rito VIPs. Kirango pinje mago kaka Amerika, ka gimoro otimo ja Amerika achiel i Kenya ka, tigolo jolweny gi ndege biro nyaka i Kenya ka. Omo ng'ato adi? Ng'ato achiel. To wan koni to ang'o motimore? Nikech sani ka koro gimoro odhi otimo wabunge kata jomikwanogo, to mano gima ok otimo ng'ato achiel, mano gima otimo constituency mzima. Koro onego bed ni sirikal bet very very careful ka gi take up certain decisions. Yeah. Iwacho ni kinde ma gintiere ng'anyo kendo gintiere kar kanyo gin gi thuolo maduong' ahinya mantiere kar ka. Nyalo bedo ni ma nyalo bedo nyayo ich wang' ma jong'anyo nitiere godo ma kata gimed weche gi duto. Bende sirkal mana weche mag intelligence kata fwambo maling'ling' kuom jopiny ni gik mage mantiere. Mane ka watimo to nyalo bedo ni jopiny ok mor godo. Bende sirkal ni kod ng'eyo mar gik ma kamagi. Iwacho ni maling'ling' gi koro kata ka giyude gidhi yude e yo machalo nade. Nitiere kaka onego bed ni gi treat weche machalo kamagi koro kochopo irgi ni aya koro wasechopo kar ka mae okang' ma wantiere godo. Daniel, sirkal onego bed ni winjo jopiny, ywak mar jopiny gin mage, magi ma gik monego bed ni girango. Igolo joritgi kendo iwilogi. Iwacho ni kata bok giyud kata oboke manyisogi ni ogol jogi. Joritgi makonogi ni okona ni adogi e station mane antiere kane pok abiro riti kar ka mondo mi otera e chenro moko mopogore opogore. Nyalo bedo ni sirkal onge kod ng'eyo machon ni gik mage madwarore. Koso kaluwore kod ng'eyo ma gin go ema miyo gigolo obila kuom jorit machalo kamano. Kaluwore kod sama jorit go golie kod jok moma jorit, en tich matek kabisa mondo ipar ni mano ok en siasa. Nikech wach mar security to bedo determined not by ng'at mabedo secured, but by police. Gitimo security analysis mari. Kata kirango doho, nitie magistrates ordinarily ok mi security. To nitie magistrates moko kaluwore kod cases magitimo, keto ngimagi kama rach. To sirikal wacho no in kaluwore kod XYZ, we wamiyi security. Kirango judges, nitie ng'ama nigi security achiel to nitie ng'ama nigi security ariyo. Kaluwore kod situations mag gi. Kata wabunge, Giduto ok gin gi security achiel, ariyo kata adek. Iyudo ni in mbunge, ng'ato moro bende mbunge, to ng'ato nigi security achiel, ng'ato nigi security ariyo. Nikech sirikal osetimo analysis mar security situation mage, kimiyo security marom kamano. Koro maybe dwagomb ng'eyo kuom jok moma security to bende sirikal osewuoyo kodgi bonyisogi ni gimomiyo ne wamiyo security is no longer tenable. For example, ka life gi ne en kama rach, to sani koro life gi ber. To kendo nitie procedures miluwo kapod ok omi security. To procedures go bende onego bed ni iluwo sama imayo security. One of them en ni kin jatelo to security en wach malich ahinya ma seche moko sirikal penji kata ni to nitie ng'ama diher mondo wamiyi kaka security. Kirango kes mar gavana ma Meru, Kawira Mwangaza, kane wach mane omake cha, MCAs ne wacho ni okawo nyamin gi yamang' jorita mage. To nowacho ni ooyo, mano en polis ma sirikal ma Kenya ema ondiko. Gima mano nyisowa en niya, security en gima lich madware ni ng'ama chiwo security kod ng'at mirito gin kod a personal relationship. Ma sama igole, the same should be considered. The same should be considered. To kirango chike ma wan kodo sani, security department onego bed en independent. Ma siasa ok donji. Koro warito wane ane to nitie jomoko wabunge moko ma bende ibiro mayo security. Nikech wachre ni koro watin gi polis, watin gi pesa. To nitie judges moko bende ibiro mayo security. To nitie maybe mag rais bende ibiro duoko security piny. To nitie wabunge moko bende mawuok e Kenya Kwanza mibiro duoko security mag piny kata ibiro mayo. To mano ka ok otimore to biro bet mana ni en siasa. To ok en gima ber. Nikech sama itimo kamano to ok itim ne ng'ama imayo security. Nitie sirikal ni kod bank account miluongo ni trust. Gima timore in the last few months en sirikal osetimo massive withdrawal from that account of trust. And they are not making deposits. Koro sama account mar trust no kuom jopiny odong' nono to en gima lich kabisa kabisa. Ka gima nyocha waneno kotimore e skul moro ma nyithindo matindo go tear gas. To security onego bed ni police konyore gi raia. Ma kirango recommendations mag United Nations to onego bed ni police achiel rito raia 400. Kenya, I know we are doing very well. We are around that figure, if not lower. To gima mano mean ni raia nyaka collaborate kod police. Nikech police achiel ok nyal mako ji 400. To ok onyal collect information kuom ji 400. Koro gima onego bed ni wa advocate en ni police timo gik moko machoro raia bet machiegni kode, ok tere mabor. Nyisa nyathi ma ja klas achiel kogoye tear gas kaka odongo oneno polis ka ng'ama nade kaka dwi namba di namba achiel ma koneno jakuo to ok onyal dhi nyiso polis ni aneno jakuo nikech obiro penjre ni to ka chieng' cha polis neno goya to onge gima natimo polis biro amini an ok anie jakuo to aneno ng'at moro oneno ka kwalo koro polis onego bed no change how they handle wananchi. Erokamano ahinya. Kwaloso weche kaka gihandle jopiny kata kaka girito jopiny, nitiere gigo mabiro tok ng'anyo kata kinde ma ng'anyo dhi nyime. Consequences gi nyalo chalo mage mabiro kacha kaluwore kod ok orit jong'anyo e yo makare, oti kod teko mang'eny ahinya. Nyalo bedo ni mano achiel kuom gigo mamiyo jong'anyo dawuok oko mathoth ahinya kendo e ng'anyo machielo mondo girang ane ni obila dhi tiyo kod teko maromo nade e kinde ma wawuok wadhi e ng'anyo. Consequences mage manyalo biro mano kaluwore kod wechego mago mag mishandling kata koso chiwo arita makare e kindego mag jong'anyo. Seche moko inyalo wacho ni awayo timre nade? Ojogore gi lak. Ojogore gi lak. Nikech kineno ka ng'at moneg gi risasi ok en kata ng'at modhi ng'anyo. To kata kodhi ng'anyo to ok oketho gir ng'ato. To To koro raia bende biro penjre ni to kara ng'anyo ni ok rach. Nikech joma bende polis goyo gi magina to gin jok mong'anyo to gin gima otimo gima rach. Kara shida en ang'o? Mano emomiyo seche moko raia timo gik mineno gitimogo. To nitie hierarchy of obligations. Raia odhi timo gima rach, polis ni koni kod bunde gang'o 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 gang'o. Despite gima raia otimo, polis ok onego bed timo gik moko oko mar sheria. Emomiyo awachoni ni kata kinego ng'ato kawuono to pod imaki titeri doho, ikawo higni, ineno kes mar Willy Kimani. Iwacho ni itimo gima kama chieng' ma kama to ji tetea. Mano e gima onego bed ni itimo. To mano ka ok otimore to trust ma wacho cha, jo Kenya ko lose trust kuom sirikal, especially ka gi handle wach mar police kaka deal kod raia. To mano biro kelo shida maduong' nikech kirango higni mosekalo kata nyaka CDF nene chak, pok awinjo mbunge kata achiel mokawo pes CDF nigero go jela. Gi expand ga mana police stations. Police station. Gigero skunde. Giwicho rangi. To kata kirango the number of police stations ma wan kodo, gibedo ga mana expanded. Yes, nitie migero manyien, to ok ging'eny ahinya. Ma kawuono ni ka jo Kenya milion 5 owacho ni ok wadwa luwo chik, wadwa ketho chik gi wich matek, to wa report e police station wawegi. To waonge space moromo e police station, to waonge space moromo e jela mad kanie jo Kenya gi. Koro gima lich moloyo en no sirikal gi polis gi jopiny owinjore mondo giluw sheria. Nikech yes, sirikal ni kod instruments e kind polis maki teri doho. To jo Kenya milion 5 kata 10. Kwanza doho ma Kenya cases budho kuro mokalo. Maka kawuono ni omak ji milion 5 to kiny kama ditergi onge. To bo bet chaos. Yore mage ma obila onego bed ni rango? Sani wantiere kodgi kendo waneno kacha pichni madonjo achiel kachiel kawuok kanyo e county mano ma Migori, gisegolo jong'anyo kendo gisetamogi mondo mi kik gidonj e boma, chuny boma no mano ma Migori. Gini mwaneno ka gitimo kar ka nyalo bedo ni ting' margi maduong' nyalo bedo mane mar neno ni adieri kwe obedo e kinde mag ng'anyo, kata mago manyalo wacho kanyo ni nitiere gino ma jopiny geno yudo kawuok kuom obila. Nitie jogo ma samoro osebedo karango saikolojia mano mag jong'anyo kaka gitimo gigegi, isebedo kacha kirango bende wechegi mag jomahundu gi kinde kaka gitime kendo kaka onego bed ni gitayo wechegi mag ng'anyo. To jomahundu madonjore e kinde mag ng'anyo, en kinde moro ma koro obila onego bed ni biro gi strategy moro manyien ma ginyalo bedo kata ka girango kaka ng'anyo onego bed ni itayo, kaachiel koda ka rito ratiro mag jong'anyo, kaachiel koda ka keyo jomahundu mariwore kod jong'anyo. Wach strategy no en gima dwarore kabisa. In fact, en long overdue. To strategy monego bed ni itiyogo, jopiny wegi osemi sirikal. Inya paro seche moko ka jodhi ng'anyo, especially Kaluowa, Kisumu, Homa Bay, to raia complain ni ko wapi tear gas. It means ni ka tear gas onge, to kata gin ng'anyo ok ber nigi. Ma kigolo polis e barabara gi tear gas, to gibiro bet kanyo dakika 10, 15 kodhi ahinya to saa 1 to gi ol, to gidhi kama gidhiye. Mano en strategy moko onego bed ni polis gwanyo wiye, raia wegi osemiyogi strategy. Yes, monego bed ni gitiyogo. Yeah. Then doho wigni kendo ndalo mang'eny jok mopogore opogore osedhi doho kawacho ni ng'anyo ma kata moro onego kik dhi mbele. To doho wacho ni ng'anyo ok en gima rach. Giyien raia mondo odhi mbele otim ng'anyo. Koro ka polis wacho ni ji kik dhi ng'anyo, to wakia to tekono gigolo kanye. To mano bende kendo en wach monego bed ni chandowa kabisa. Nikech doho en bad sirikal. To ka sirikal ok dwa obey gima doho wacho, to koro raia tidwa notimre nade? Raia notimre nade? Nikech sirikal chal kaka janyuol, to raia to en nyathi. Gineno ka in gi nyathi matin ma jahigni 3. To seche moko gima iwacho ok owinj ahinya. To gima itimo orango moloyo. Ma koneno go kidhi tidonjo ichok kacha tirango kucha kilayo. To kiny obe gimotimo, ochung' korango TV to kanyo. Ong'eyo ni oh kara kidwa timo kama tiloko toki ni ji. Koro raia bende nigi wang'gi to nigi itgi. Ma sama sirikal timo gik moko, especially e yo ma ok ni kare, to gibende girango. To waseneno e piny ka ng'ato wacho ni abiro goyi tachuli titera e doho tatimo gima kama to katimo gima kama. Nikech gineno gik ma sirikal timo mok en gima ber kata matin. Aya, koro Mogi Jwang' en paro machalo nade kinde mantiere kar ka? Wayudo ane ote madonjo kanyo achiel kachiel. Nitiere ote moro achiel kama gintiere kar kanyo. Wacho Vini Masling wacho ni ma Vini ma ok oyugi ma nyakwar Bong'o. Mano wach machielo, mano ote machielo mapod nitie kar ka. Nitie moro mar Nyaramba mwayude kar kanyo achiel kachiel. Owacho ni ma en ma nyakwar Bong'o mano mantiere Kisumo. Ka wacho ni polise go tiyo e yo marach kabisa. Mano pod oseyo mano obila. Emmanuel Owino wacho ni en ei chenro kendo luwo twak achiel kachiel. Okonwa kama entiere. Kata kamano nitiere paro machielo bende mantiere kar kanyo. Ang' achope ote mar Nyaramba no mbele kanyo. James Masinde Oduor nenowa ka entiere Nyalenda B Kisumu. Erokamano ahinya mano jahome. Wacho ni ka entiere Nyalenda B kanyo to koro mano gweng'. Wacho ni kanyo ema girite achiel kachiel. Ote machielo madonjo kar kae mano mar Ramogi TV wacho ni an Peter Thomas Siongo wacho ni polis ma Kenya ka osebedo ka itiyo godo marach kod state kendo report manyocha jo UNHCR bende nogolo ooro ne sirkal dhi miyo polis nyaka koro luor kendo giti within the law. Wacho ni endgame the law will one day catch up with the individual with them individually. Mano paro mantie kar kanyo. Gin ang'o duogo mondo paro mogik. Erokamano ahinya. Adieri wacho adier adiera kuon bel wan kaka jo Kenya wahinyore kendo sirkal mar Kenya Kwanza tich oseingo gi. Owacho ni mano doko tim. Erokamano ahinya. Ote ok ikonwa kata nyingi. Kata kamano wacho ni Omondi wuod Ahenyo. Owacho ni Oluoch jotendwa Nyasaye biro ritogi gikaw kata gikaw jogo. Owacho ni sirkandu ni tiyowa gi agoko. Sirkal ni ben mari kose mara. Isewacho ni marwa gi Daniel kendwa iye kae. Wawuoro. John Otieno kawuok Magina. Owacho ni we are ready for demonstrations for about 3 consecutive days. Erokamano ahinya kuom ote mari. An Frederick Ndege ka an Kibarani. Obila odino yo mawuok Bangla kadonjo Kibarani. Erokamano ahinya. Medoro ote kikonowa ni intiere gweng' mane to chal mar ng'anyo en mane. Nitie ote mar Nyaramba. Waketane ote no mondo mwasomene kanyo achiel kachiel. Aya. Ma Nyaramba min Ford. Wacho ni Cleophas oyawre uru kanyo kuom mano ma ok apar ni sirkandwa ni noyudo loch e yo maratiro. Kenya oinge rito. To niano osiko mana ka odhi e pinje maoko gi pesa jopiny to onge gima okelo malich. Ma Nyaramba min Nyaramba mano kawuok Kochogo Central. Erokamano ahinya Nyaramba. Ote mari ochopo kar kanyo kendo koro mano ema wacho ni kanyo odong' dakika mana 2 kende to watieko mana chenro kiny ma kawuono. Ote ni jogo mantiere kar kanyo wawinjo gi weche mag obila donjo kar ka. Nitie ote moro mantie ka mogik kapok adhi nyime. John Okoth ka an kodu ka nitie Seme kar ka. Machielo an Ouma Omindi ma engineer man Rapogi aneno weyo maler ka Nairobi ka. To oduoko wacho ni en kawa wendani ochiewo maber. Gima lit na en ni wacho kanyo ni nomak Babu Owino mano osiep baba. Surely surely wacho sirkal tugo kodwa ahinya. Kawuono wadhi e quarters mago mag maandamano lakini obro dhi mano nyaka tich abich. Nitie gik mathoth ahinya mantiere ma oganda lose ng'anyo kaachiel koda ka meko mag jotelo gi mirima ma jong'anyo nitiere godo rito ratiro. Wach mari mogik ne nyakwar Ramogi Jwang' giikore mar wuok kanyo jok mosechopo Jakaranda, jok madhi Kamkunji gi gwenge mamoko kama ng'anyo dhi bet odiochieng' ma kawuono. Inya mana miyowa ni pachi gi wach mari mogik e bwo dakika achiel. Akwayo jopiny, yes, ng'anyo oyien ji kendo doho osewacho ndalo mang'eny ni onge ng'ama nyalo tamo jopiny e ratiro mar ng'anyo. To kendo gima medo kwayo gin ka ging'anyo to giteme gibed gi kwe. To kwayona moloyo, akwayo polis gi sirikal ni raia gin jo Kenya to barabara migerogo igero nigi jo Kenya to jo Kenya be emogerogi. Iwinjo kiwachoga ni kok idwa nyuolo nyathi, idwa nyiewo matoka maduong', idwa gero ute. To ute moger oko gi te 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 to nyithind ji emogero. Koro sirikal onge tich matiyoga. Sirikal onge msara. Msara mar sirikal en ushuru mar jopiny. Ma kikawo bunde minyiewo go ushuru mar jopiny, binego go jopiny go te, to kiny ushuru golo kure. You are literally killing the goose that lays the golden egg. Koro akwayo sirikal ni japiny mokoso kik goye bunege. Katiba ok obedo suspended. Ng'ama okoso timako to doho nitie, itere e doho, penje maswali, ka doho oyude kod makosa to jela ok opong'. Otere kuro mondo obed hukumiwa kisheria. Yeah. Erokamano ahinya Daniel Okiro kuom thuolo ma toko Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Nyakoro Moge Jwang' joluo nogongero ni ati jela no bende mana en simba yawuoyi. Kiwuok oko kanyo bed e arita, bed e yo makare. Gimoro amora ma itimo, wach machopono nyaka sani nitiere kaunti ma Migori mano wasewinjo kanyo chal mar wach. Obila oseketo ohinga ne jong'anyo mane geto donjo e boma ma Migori kendo osetergi kama chielo mano ka gionge kar kanyo kata ok gidonjo mano e boma no ma Migori. Kama chielo kanyo e kaunti ma Kisumu, jofwambo mago e kaunti ma Kisumu mano moting'o kacha Alan Obiero, Millicent Adhiambo, James Okoth kaachiel koda ka jofwambo mamoko mantiere kar kanyo gin oko ka gidhi kanyo achiel kachiel. Iwacho kanyo ni apaya mago madonjo e chuny boma bedo kacha ka ogeng' kendo oging' kacha kod rawere mano mantiere kacha gwenge mag Kondele, Kachok, bus park, airport, gwenge ma kamano. Dukni bende olor ka onge nyamburko moro amora maringo kanyo e boma ma Kisumu okinyi ma kawuono kaachiel koda ka obila ma osechopo kacha e gwenge mopogore opogore. Apise mopogore opogore bende olor ka giwacho kanyo ni boma ma Kisumu en mana ghost town okinyi ma kawuono. Ochalo nade kama intiere kacha? Erokamano CPA Victor Evans Ogutu owacho neno ka entiere e gwenge ma Migori omor ahinya gi twak okinyi ma kawuono. Nyakoro Moge Jwang' mane makelo e giko mathoth nitie odiochieng' ma kawuono. To mokwongo wapuonje tedo chiemo moro ka intiere e ot kanyo. Jaelieta kelonwa tedo gi chiemo e kinde ma wantiere kar ka. Akia ni otedo ang'o? Ochalo ka gima ka en tedo obuolo. Obuolo cha be inya chamo kamoro amora ma intiere. Ageno ni mano e gima odwa tedo kawuono. Sup mar obuolo. Akia ni ochalo ga nade. Ang' wawinj ane kanyo kaka odhi. Kata kamano, kete mana kar kae. Puoch gi pak kendo erokamano kuom kit Ramogi TV kana kelo ni twak mokwongo e chenro ni mano mar Rupiny. Menendo chenro mamoko e Ramogi TV. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mukeu nyaka Chango, oriti masani. Omera nyo nao kama go wi maduong' no gi luth. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Wuoche ni dwa participation, iwinjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Onjaore, onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Teraga mona ne dalau aseikora ma hane dalau tutaseikora era nungina ne anie era nungina ne anie tutizana na mama. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinje? Iwinjo gima winjo koso iwinje kendi? Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek ka tich adek sa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone. chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Oyawre machiegni e chenro machielo kendo mano mar tedo gi chiemo. Okinyi ma kawuono en okinyi mang'ich e gwenge mag Syokimau, Machakos County. Emomiyo agora nyaka gi jacket kamendi. Kata kamano jatedo mara to wang' wach neno oseng'iyo godo. Gino ma bende dwaro medo liet okinyi niendi en tedo chiemo no mano mar obuolo ma idwa ni mondo otednwa kata otang'nwa kaka iloso machiegni. Madwaro tang'nwa kaka itedo obuolo en Caroline mar Nyanam Gold ma wantiere godo okinyi ma kawuono. Karibu kabisa. Erokamano. Erokamano ahinya kuom yienwa kata yawonwa jikondi mondo koro itang'nwa kaka iloso obuolo. Arwakou. Jomoko luore Obuolo. Nang'o? Jomoko ba winjo ka pake, koro ang'o mamit e obuolo ni? Obuolo en gima mit e obuolo en ni en very nutritious. En gi vitamin E ma wate onego wabed godo gi calcium to kendo en gima chiemo minyalo chamo breakfast, inyalo chame lunch kendo inyalo chame for dinner. So en all round. Obuolo ichamo gokinyi? E ichamo gokinyi Gi chai, gi imadho go breakfast. chai? E imadho go chai. Okay. Eh. Kato miwacho vitamin E no, vitamin E timo ang'o e del? Vitamin E en gima miyo dendi biro ka gima iglow. Iglow, Ileny, ileny, ipichni. ipichni. Koro kar mondo wamanye mudhi ma wawiro ma watimo nade cha, ng'ato Ichamo chama achama chama obuolo. obuolo. Eh. Bas, mano kanyiro omako nyidendi gihero ng'ama dwaro ni mondo opichni ma king'iye tinene ochalo ng'ama leny to ok en leny marach cha. Marach cha. En leny maber. En leny maber. Obuolo. Erokamano ahinya. Koro sama wadwa loso obuolo ni aneno ka iko gik mopogore opogore e mesa ka. Watiyo gang'o gini? Kawuono wan gobuolo kaka useneno no. Wadhi ng'ade mondo une kaka onego kidwa tedo to ing'ade. Kato obuolo ok en gima itedogo gi gik mang'eny. En itedo kode gi kitungu matin, mo bende wadhi tiyogo matin nika. Ma kitungu saumu be wadhi tiyo godo matin ma medo some taste kuome. Kato ma en cream, cream mar chak bende wadhi tiyo godo matin mondo koro obed ni en gi en creamy. Gi chumbi be wadhi tiyo godo matin. En gima yot tedo kata ka Ok odwa gik mang'eny. Ok odwa gik mang'eny. Kata ka ilewo chiemo to 2 minutes, 10 minutes ichiemo. Karo nitiere kit obuolo mopogore. Mae mane to yudore kanye? Maendi ma iluongo ni button mushroom. Button mushroom wan godo wayudo kuonde mang'eny. Mae agolo ga yo western. Iluongo ni Luanda. Ema gole ma e. But wan kod oyster be. Oyster en moro man gi ite. Ochalo Maduong' cha, maduong' cha, machalo umbrella. eh, machalo umbrella. Koro bas wan gi ma rachar be kabisa. Eh, to wan gi mae ma organic. Kato wan gi mar oyesta no be. Eh, koro wan kod gi kit mopogore opogore. But ma organic ema ber nikech en pok okete GMO mang'eny. Eh, Organic manyiso ni oa e puodho kamano. Oa e puodho kamano. E bende en moro ma iyudo sama koth ochwe cha. Eh, Kinde mag koth. eh, tiyude. ma iyudo sama koth chwe mang'eny. E mago duto te, tet mare dwaro mana gigi kende koso nitiere moko ma iloso yore mopogore. Inyalo lose e yo mopogore bende inyalo we mok itiyo gi cream kata chak. Ne jok mok ti ne gi jok gik mok ti chak. gi chak. Eh, pod obobet mana maber. Bende inyalo tiyo kode gi inyalo chwako kaka gweno, ichwako achwaka, bas soup ne no itiyogo kaka stock mare. Kar soup ka ionge gi gima kelo taste ne, koro sa kar olo pi, tiolo stock no, soup no mar gweno kata mar ring'o. Ichwako achwaka tiolo. Koro nitie yore mopogore. Wan gi obuolo bende inyalo tuoye. Kopo ni in kama onge gi fridge, bende inyalo kawe akawa tituoye e chieng'. Koro itedo kode mos mos. Itede ateda mos mos. Ma koro ok Mano, okethre. mano bende nitie gi yo mitedogo. En ok tede kaka ma direct. Oh, Nikech motwo koro itedo osetuo. mopogore. En koro osetuo. Koro nitie kaka nyaka chak tede. Okay. Aya, sawa sawa. Koro inyalo tang'onwa ane to koro ka wachako gang'o, wachako Wabro chako gi ng'ado. Wabro chako mondi, wabro chako gi luoke. Nikech nyaka wakwong waluoke ka en e state ma entie ni. Ema wabro chako godo. Nikech ok inyal luoke kiseng'ado. Nyaka Oh, iluoke iluoke mondi kapok ing'ade. kapok ing'ade. Nikech en gima ting'o pi mang'eny. Koro kiluoke kiseng'ade to pigeno bro loso soup moko mang'eny. Koro iluoke e state ma entie ni mondi. Nikech en gima bende ti but lo. Ang'e ni iye gi nya bedo ga gi lo ahinya. Koro iluoke maber. Kata ichako iketo tuo koso koro obo tuo e Obo tuo e sufuria. sufuria. Nikech soup neno bende wadwa matin. Ok mang'eny. Moist neno bro konye tede. Koro mano be wabro dwaro. Kato koro ing'ade. Ing'ade dichiel koso? Wang'ade matindo tindo. Adwa nyisou kaka ing'ado. Okay. Mondo bende obed presentable, bende obed mayot chamo. Ok hachu hachu. Obed presentable, bende obed mayot chamo. Koro wadhi ng'ade. Kapok wang'ado to wagolo gigi. Wagolo gigenegi. Gino ok tedgi go? Jomoko ohero to jomoko ok ohero. Giting'o pi mang'eny. Koro kidwa soup mang'eny, koro wabro ng'ado ang'ada e slices mawuok ma presentable. Wang'ado ang'ada e slices. Ichalo ng'ama ng'ado kitungu ma But iwe awa kamano. Koro ok wang'ad matindo molo mano. Ang'o miyo ok inyal lose koduong' kamano? Inyalo anyala lose kidwaro, but ok obi chiek maber. Kendo be ok obi chiek piyo. Nikech Kaka oyom no? Obudho kapok obuolo ochiek. kuonde moko ok bi chiek. Koro bo chuno ni iol gine mang'eny. Soup Iketo, kata ang'o, mondo ochieg te. But ber mondo obed kama nikech eka chame be yot. Koro sama iseloso mano ero, kocha cha wanya keto mo, anya tieko ng'ado ni moko gi. Koro ka Mondo kono kato ok odwa mo ma gine, ok odwa mach man malo ahinya. En otiyo gi mo ma ok gine, ok ni malo ahinya. Koro wabo duoko ma en ochien. To waolo mo matin. Mo waketo aketa matin. Kasto waketo kitungu saumu mokwongo. Mo kitungu? Wachako gi kitungu saumu mokwongo. Mondo Thothne aneno ga ka nikech ochiek mondo ochieg piyo. Omak mach piyo kapok kitungu. Mondo taste no wayud te. Aneno ga ka thothne ji kuongo chielo kitungu kaeto gisoye saumu. E saumu. Mano tik saumu bro winjore kabisa e chiemo. Oh, e kiketo bang'e. Koro kok idwa saumu owinjre ahinya to en michako kode. Emichako go. Saumu ing'ado ang'ada matindo tindo. Ng'ado inyalo tiyo gi pancha be. Ma moro ma koro irego cha. Inyalo tiyo gi pany bende, irego matindo tindo, but inya ng'ade be matindo tindo. Bas. Wabro chielore mana matin. Chielore mana matin. Aneno kiikone kitungu mang'eny, mit ne en kitungu. Kitungu ni ok mare te. Ok odhi tiyo te. Nitie joma ong'iyo ni mit chiemo, jomoko ne mit chiemo en kitungu, moko mit chiemo en nyanya. Mit chiemo sana sana en kitungu. Nyanya iketo mana kiasi. Nikech nyanya be nigi acid mang'eny. Koro kitiyo kode mang'eny to onyalo dhuru. Ni en yamo. Yamo ema koro bet ng'eny. But ogini koro onego chieg achiega. Medone matin. Amede. Koro wabo wewa mondo kitungu ni obed kagima biro brown matin. Moko wang', ok obed brown ahinya. Ok owang' to ok obed manumu. Owang' to ok obed manumu. Gine mushroom ok dwa gik mang'eny. Kiketo gik mang'eny e iye to taste koro dhi okethre. Dhi kethre. Iwacho ni obuolo ma koro otuo bende nitie, en ipoge itede mopogore gi ma. En ang'o mitimone mopogore? Nikech otuo, koro nyaka ikuong ibude kaka dakika 30 mondo oduog obed mayom. Kitede. Kitede kamano to ok ibo winjo ka gima oonge gi ndhadhu. Oonge ndhadhu at all, en aena plain kanyo. Mano koro e pogruok. Lakini kisebude sama koro ichako tede to koro iduogo aduoga kaka ma. Ma kawaida. An gima ibuoga godo ni inyalo chame gokinyi. Koso luwre gi gima ichame godo. Inyalo chame gokinyi gi breakfast ikete bathe. Kata ka ichamo awach ni rabuond nyaluo, ichamo ang'o e breakfast, en bende ilose tikete e bathe kanyo. Manyiso ni obuolo dhi gi gik mang'eny. Inya chame gi kuon. Inya chame gi kuon, inya chame gi mchele, inya chame gi chapat. Rabuond nyaluo bende awinjo kikete iye kanyo. Jomoko bende loso kode soup, mushroom soup. Mushroom soup bende inya time, especially kaka koro ma kane wadwa timo soup. Koro wastoke. Koro ok wachiele kaka dwa time cream ni. Koro iketa aketa iola ola, ichiele achiela maber tiolo mana pi mang'eny. To boil, ochwakre, koro soup neno. Kendo inyalo lose plain kamano. Iluongo ni mushroom soup. Kata inyalo timo creamy mushroom soup bende. Kise boile cha timedo ne cream cha. Kaeto koro i blend koso imadhe kamano. Mano ichamo achama gi kijiko. Waneno ka kitungu wani koro dhi ka dwa romo. Oikore. Koro wabro keto mushroom. Koso kata obuolo gi dholuo. Keta te. Obo ng'wony. Ka pige no wuok to ng'wony. Ka pige wuok to ng'wony. So nitie moko ma waweyo ka dongo dongo. Gin agina sawa. Gin sawa. Koro iumo tedore kamano koso en isiko iloke aloka? Inyalo loke kata inyalo weye aweya kama dakika matin tineno kosechako osechako golo pigeno to ogine ong'wony. Iwacho bende ni ok odwa mach mang'eny. Eh, koro onego waduoke Duoke. chien kama mondo koro pigeno owuog mos mos. Awinjo. Mano koro ochako golo pigene Eh, motedore godo. Eh, motedore godo. Sama jomoko wacho ni anguro chielore gi moe, obuolo tedore gi pige. Eh, inyalo olo bende pi matin eh, mondo obed gi sup kidwa chamo gi kuon to un joma ng'eny. Eh, neno kosechako golo eh, ogolo stock mare eh, Kaeto mos ochako mos. koro ebende ochako mich. Eh, ochako mich. Koro ma iweyo aweya kamano ero nyaka idhi ng'e nade no ochako ikore. Ka moko gi te osemich eh, ka koro wabro keto gine moko go. O koro wamedo ne Eh, chumbi. Bo kane gimodong' Podi. mimedo, dong' mana chumbi gi Gi gine- cream. Gi cream. But podi nyaka okwong ogine nyaka wawe ma ogine te omij te. To kiume to bo obe mondo golo pi mang'eny. Ah, en aena sawa kiume eh, obo chiek piyo. Aume? Eh, wanyalo umane. Omiyane dakika matin. Manyiso be ni en chiemo ma haraka haraka, ok en gima budho. Ah, ma gir dakika 15 20. To oseikore. To oseikore. Ing'eni wahuni moko piyo piyo to ang'o minyalo los piyo piyo tong' gi kuon, tong' gi kuon. Koro ma be kelo variety. Ma be Nikech ok koro ane dwa ni kokawo- gine mondo koro gi make a difference. Yae tong' gi kuon koro idonje obuolo gi kuon, obuolo gi chapat. Gi mchele. Obuolo gi mchele. Gi gik machiek Gik piyo. ma piyo piyo to ji dhi. Aneno ka koro neno ka pige medore. Inene. Koro mae kaka koro nikech koro en ok odwa pi mang'eny. But kidwaro ni ing'ama ohero chiemo man gi soup, tinya medo pi Timedone. matin kapok imedo gine. Cream. Kapok imedo cream. Kendo koro ineno ka size ne koro dok chien. Kendo koro tin. Koro inyalo we ni macha ne ng'eny, to kare ok ong'eny ruok. Size ne koro dok chien. Pod wabro ume Rangine matin. be koro aneno Rangine kochako be koro loko. biro brown. Onego koro lokre marabuor rabuor. Wachak wamiye thuolo matin. Wamiye kaka dakika 2 1 2 kato koro waboketo chumbi, kato waketo cream, kendo wachak wamiye dakika 5. Chiembo oikore. To ikore. Manyiso ni Koro wadwa dakuon keto owinjo bed ni kuon. ikre ga bathe kanyo. Koro we waket pi kuon. Kuon be ober gi chamo ma nyaluo. But inya chame gi kuon moro Moro amora amora ma in go. Ma in godo. To wan kaka Nyanam Gold wa promote chiemo mag nyaluo. Koro mano e gima wajaketo. Bende ji ohere? Chiemo mar? Obuolo. Watedo ga. Watedo ma kendo wause bende ma otuo. Ma ng'ato nyalo dhi tedo koro kende. Ma ng'ato nyalo dhi tedo kende. Ok waket mang'eny ahinya kaluwore gi kaka ng'ato ka ng'ato chamo. Kendo chiembwa ni chiegni mana chiek. Aneno ka rangine ber. Koro wadhi keto gine ni cream. Cream ni en ma igolo e chak mar dhiang'. Inyalo tiyo gi chak be. Inyalo ole chak. Kionge cream to iolo Ka in chak. kama ok inyal yude cream, titiyo atiya gi chak be ber abera. Ionge cream, nyalo bedo ni ionge chak. Aneno ka thothne be jomoko ohero tiyo gi chanas, coconut milk. Coconut be. E bende Inyalo odonjo tiyo go. godo. Yeah. Bende odonjo go. Koro ineno ko okawo rangine mar cream. Eto koro oseikore. Eh, ma Iwacho ni koro ok idwa ni osechiek. mondo oduon. Eh, ok onego ochieg ahinya. Eh, koro wabro wabro geuza e nikech wadwa ni wated kuon kae ma wachame go. Kele koni. Koro akele koni. Warito kuon. Iwacho ni brown ema dhi kode. Eh, kuon nyaluo ma kuon mwariwo gi bel, kal to gi mok eh, mariwa eh, matin. Mano dhi gole. Eh, emwariwo godo. Eka koro en, en, en nyaluo. Iwacho ni be tede. Tede bende nitie kaka itede, ok ikete kaka mok, mok kuon. Mok En ikete oduma. mogo mo, eh, mok oduma. En ikete moromo. Koro- Iketo mogo chuth. Iketo mogo Kokorore. chuth. Ok okorre. Nyaka ibed ng'ama nyalo pimo. Eh. Eh, gi Ipimo, wang'i. ipimo gi wang'i. Gi wang'i. Eh. Kuonwa ni dhi wuok maduong'. Jochiemo nitie. Jochiemo nitie. Koro en iwacho ni pogruok ne pogruok ni kanye nikech kiketo mogo dichiel kata kisi kimedo ne Kiketo mogo dichiel, tiketo mo mach mani piny, ti itede dichiel mondo ochieg mos koro miyo ok obed go ongudne. Eh, nikech en gi mariwa mamiyo oyware. oyware. Eh, to ji mang'eny mariwa notamo tedo. Otek. Nikech eh, ok ging'e tede but ikete aketa dichiel. Koro mache miketo ma Matin. moderate eh, matin. Koro ochiek achieka Ochiek godo mos. mos. Eh. O koro kiseketo ne mogo to koro tich en mana mar dwale. Tich en aena dwale, i make sure ni Nyaka mogo go te e, nyaka donje. mogo gi te donje iye malal. Eh. Ni chon ema nipimo godo girls ka bende giromo gi Ka bende tedo. giromo tedo. Eh, e karaya, E e karaya. kendo. Dong mogo romo. Podi. Pod idwa mede. Ang' namedi. Pod pod koromo samedo. Eh. Kaka ochiek ti miyo ing'eyo konego imed. Kako, kaka mach donjo e iye. Eka ing'eyo. Iwinje gi tik ne Gi kaka gi gi kaka texture oyware, eh, mare. texture mare. Eh. Texture Koyware ahinya to imedo ne mogo. mogo koso? matin. Ah ah. Onego yware ma kata kichamo to ok omok e lweti be. Eh, oyware but kochiek maber To ok omok to e ok lweti. omok e lweti. O mano kaka ing'e ni koro ochiek, Eh. oikore. Eh. Koro in samitede, koro ing'iyo gi oluth kuon. Eh. Gi lweta gi oluth kuon. En gima kitimo kisetimo ding'eny to ing'eyo. Ing'eyo koro. Eh. Koro amedo mana matin nikech aneno ka ok ok odwar Ok en mang'eny. mabor. Eh. Meda ameda matin. Koro oromo inyalo umo. Koro aik, aik mesa. Kato wabro ume matin mondo omak mach maber. Koro chiegni Embe koro chiek adwa ika. ume mondo omak mach mana matin. Bas koro wagole. Mondo ochieg maber. Eh, mach odonj e iye. Aneno mogo moko Kik- pod eh. nitie. Adwa Kik ni obed mogo kuon rum. moko ma kuon ichamo rum. tiwinjo mogo. Mogo ti kata Tiwinjo tik pi mogo. moro. Eh. Kata ichamo tiyudo mogo e iye. Eh. Nyaka obed ma smooth. Ma mogo donje Kamano. maber. Aneno Eh. kodonjo. Eh, ineno ka en smooth. Eh. Kaka onego obed. Mogo ni be nitiere kitgi mopogore opogore. Nitie makwar ahinya Eh. to nitie mok kwar ahinya mar bel. Ma koro nikech imede mariewa koso? Amede mariewa to ok en makwar ahinya. Ok en species mar bel makwar ahinya. Tipo de nitie? Nitiere kuonde ma entie. Chon cha nena ena mano ma. Mano. Kuon Mano kwar e kichamo mesa. to omako iyi kabisa. En miwacho ni kichame to imodho ne gi pi mang'eny. Koro waweye kaka dakika 2 kato wagolo. Koro waiko san mwadwa kete. Nitie gi mane? Mano. Chiembwa ni be wanya toko chuth. Podi. Idong ka waseloso kuon. Koro ma oseikre. Kik owang'. Iwinjo tik. Wawachoga ni kuon mochiek nyaka iwinj tik. Tik kuon eka ochiek. To tik kuon ok en wang'o. Nitie jomoko ma Ok en umo ma koro wang'o. weyo kowang'. En Teniero, kuon miwinjo ma igombo. Igombo chame. Koro oseikre. Koro wabro loke ka. Wabro loke kanyo. Wakete pi matin mondo Olose godo. Olose. Wachopo sama heroga kabisa. Choni nyaka koro wabil lweti. Owinya ni to obuolo ni. Kaneno rangine, oneno mamit sana. Omit. Mana kaka niwacho, ka wachako lose ne en cream kamendie, sani obiro chalo rabuor. Galot nyaluo bende nitiere bathe kanyo. Ma osuga. Ma osuga. En gi mo nyaluo. En gi mo nyaluo. Awinjo tikne. Awinjo tikne. Koro, we wabil, wabed joma bilo ni mokwongo. Wanyisi kaka chal. Kaka chal. Mondo ibende idhi iteme ane. Erokamano. Mana kaka iwacho ni kidwaro ng'eyo no ochiek. Ochiek. Iwinjo ko Lweta pod odong' ka ler. Lweti nyaka Kuon dong' ok ka ler. odong'e. Bile monde. Kapok anyisi kaka Kaka iwinje. Wawach mondi nikech in e jatedo. Inya pakori. Ahere. Ok ahero ga obuolo. Mana kaka anyisi. Nitiere jok ma ohere, nitiere jok ma ok ohere. Ma to anya chamo. Kendo anyalo teme. Omit. Omit, donge iwinje? Kendo ahero kitungu kaka odonjo e iye. Mana kaka niwacho ni saumu cha iwinje gi mabor. Mabor. Entie to oonge. To oonge. Entie. Omit. Erokamano. Omit. Bende awinjo gimomiyo iwacho ni inyalo chame kata gi breakfast. Koro sama itede, kata sama ichame gokinyi cha, awinjo tikne. Ok en moro miwacho ni ma nyaka wang' arit godo mana gotieno kata arit godo lunch. Omit. Omit. Koro wamed ne galot. Obuolo nitie kaka kokitede maber tiwinjo ka oonge gi ndhadhu at all. Obedo abeda flat. Koro nyaka ing'e kaka ilose mondo obed gi ndhadhu no. Ma kata ng'ato chamo to winjo ka pod odwa medo. Pod odwa medo. Pod odwa Pod odwa ni medo. mondo omed chame. Karo erokamano kuom tang'onwa kaka iloso obuolo. Mana ne joma pok oteme kata joma digomb mar temo loso obuolo kata chamo obuolo, ang'o minyalo nyisogi? Anyalo nyisogi ni obuolo en chiemo ma en wajiwo ji ni mondo ong'e kaka itede, kendo bende en gi calcium manyalo konyo e del. To oyot tedo kabisa. Aneno. En e gima yot tede mogik. Ka in gi haraka titedo piyo piyo. To bende en gima nyaka ilos ma kichamo to ibet gi ndhadhu. Bende inyalo chame kata ka ok in ng'ama madho chak kaka cream ni. Iketo kata pi matin to otwak go, to kata iketo soup kata mar ring'o kata mar gweno to otwak go. Koro ok ochuno ni nyaka obed gi cream. Pod inyalo mana tede. Bende nitiere motwo, kopo ni in ng'ama dhi mabor to ohero obuolo kata dwa tedo, inyalo kawo motwo cha itedo mos mos kama intie. Kato bende en gi yore mang'eny minyalo tede go. Inyalo tede godo. Inyalo madhe ka soup. Inyalo madhe ka soup, inyalo lose kaka soup mar obuolo. Inyalo tede kendo gi soup mar cream, ma creamy koro imadho amadha kok in ng'ama dwaro kuon, starch sechego. Yeah. Koro en inyalo tede gi aina mang'eny. Tichame samoro amora. Ichiew gokinyi, obuolo. Sa lunch. Ichame. Sapa bende. Ichame. Pizza be jomoko lose go. Mano bende pizza be inyalo aseneno. lose go. Koro inyalo tiyo kode e yore mang'eny. Erokamano ahinya. Erokamano maduong'. Janeno marwa mano kanyero Carol mar Nyanam Gold ma bende kawuono wantiere kode kendo opuonjowa kaka iloso chiemo ni mano mar obuolo. Mana kaka owache, inyalo chame samoro amora okinyi, onyalo bedo lunch mari, bende onyalo bedo chiembi ma otieno. Inyalo teme kawuono. Nyaka odiechieng' machielo e chenro ni mar tedo gi chiemo. An nyinga Jai Lieta. Mchele wan gi kidienje mopogore opogore mwaluongo ni varieties. Bora ni in gi pesa minyalo manage godo puro mchele. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwara Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi kod hero ng'ato. Abe abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno. Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mamani chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gi biro tony nyaka giko? Choti Sardani, saa 2:15 otieno e Ramogi TV. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakora mugeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote ka ingia neno kathoth ni koro Mugajuang omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Acting like them want the best for me. Toboro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwara Mugajuang e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwara Mugajuang. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aruji Bed and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochie. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwenda ya motema nawe ni fidelite. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. wakikogi makare. Yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone Kujeni chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com Jwang' kamoro amora mintiere dakika en 12 tok saa 3 mar okinyi. Kamoro amora mintiere arwakni machiegni e chenro mar mbaka oromo mana ka pile chenro ma bende chako ga saa 3 mano mar okinyi. Okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Jwang' biro bedo kwatime e yo ma opogore. Ka bende wang'eyo odiochieng' ma kawuono en chieng' tarik 19 dwe mar 7 higa mar 2023. Odiochieng' ma bende kweth mano mar Azimio la Umoja ochano bago ng'anyo margi mano e tielo mar 3. Ng'anyo ma bende jumani gichano bago nyadidek e juma chakre kawuono odiochieng' ma kiny kanyakla kod odiochieng' mano mar chieng' tich abich. Kaka TV mar Ramogi wan wang'i wan iti wabiro bedo kwa nyisi kaka chenro makamagi biro bedo katimore. Ang'e ni mbui magwa mopogore opogore usebedo kupenjo ni chal ahinya ahinya mag counties magwa to chalo nade. An ka mar keloni kaka chal mar ng'anyo nitiere kor gwenge mopogore opogore ponono ni gisechako kata ooyo. Mana ka pile nyakwar Ramogi Jwang' bende wang'e ni odiochieng' manyoro nitiere milome ma bende nogola kod migawo mochung' ne weche mag somo kod mano mar arita kwe nyakwar Ramogi Jwang'. Ka bende wang'e ni e counties mopogore opogore pacho kaendi, wang'e ni county mano ma Mombasa kanyakla kod mano ma Nairobi. Odiochieng' manyoro migawo mochung' ne weche mag somo kotelne kanyo kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogo nowacho ni skunde mantiere e gwenge kata mana mago mag Nairobi kanyakla kod Mombasa ibiro bed ka iloro. Kineno wang' jowi mari kanyo ineno maling'ling' oyango ni jong'anyo moko geto rocho kwe e aluora mago mag sikunde ahinya ahinya mantiere gwenge mag Nairobi kod Mombasa. Okang' ma bende koro nochuno migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae nyakwar Ramogi Jwang' ng'uko chenro mag somo ahinya ahinya ma bende nitiere e gwenge mago mag Nairobi kanyakla kod Mombasa. Maling'ling' machielo nyakwar Ramogi Jwang' madibed ni wanyalo ng'eyo ahinya ahinya kaluwore kod chenro kaka ng'anyo oserocho somo e pacho kaendi en ni skunde mago mag primar kanyakla kod mago mag sekondar ma Nairobi ahinya ahinya mantiere e gwenge mag Mombasa iloro ayango odiochieng' ma kawuono ma bende en chieng' tich adek. Koro kintiere e aluora mago mag kaunti ma Mombasa bende inyalo somonwa paro ka skunde ma kamago nolor adier. E kinde ma kamago Nyakoro Mgajwang' bende migawo mar somo nowacho ayango odiochieng' manyoro ni gibiro bedo ka gilando odiochieng' ma bende skunde ma kamago ibiro bed ka iyawo. Koro ma en wach ma bende koro biro bedo kwa keto kendo biro bedo kwa menyo mar neno ni ng'anyo ma bende kweth mar Azimio chano timo jumani skunde, chal mar sikunde biro bedo e yo machalo nade. Kata kamano kopogore gi kaunti ma Mombasa kanyakla kod kaunti mano ma Nairobi ma bende milome ma kamaendi nogola. Nyakwar Mgajwang' bende ni thuolo mar oronwa ote gweng' mintiere skunde chal mar sikul chal nade, nyithindo bende owuok kaka janyuol nyathini bende ni yore sikul kata ooyo. Kopogore gi ma Nyakwar Mgajwang' bende ng'anyo jakelo rochruok mopogore opogore. Bende gach okolo mano ma pacho kaendi mago ma bende osebedo ka ting'o jowuoth Nyakwar Mgajwang' kawuok e gwenge mago mag Nairobi kochomo Limuru bende odiochieng' ma kawuono owacho ni ok gibi bedo ka gitiyo kaluwore kod ng'anyo ma bende ochik kod kweth mano mar Azimio. Koro en gach okolo mano matiyo kata mana ma osebedo ka ting'o jowuoth e gwenge mag Nairobi kadhi Limuru kanyakla kod mawuok Nairobi kadhi e gwenge mag Ngong. Odiochieng' ma kawuono bende gach okolo ma kamago nowacho ni ok gibi bedo ka gitiyo. Mano en kaluwore kod milome ma bende ne gichiwo odiochieng' manyoro. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang' bende duonde mopogore opogore Nyakwar Mgajwang' bende osechiwo siem ahinya ahinya ne ng'anyo ma bende timore. Nitiere duol mong'ere kaka KMA mano duol matayo chenro mago mag lakteche e pacho kaendi ma nyaka gi sani Nyakwar Mgajwang' osekoyo piny owacho mar mondo mi ojiw arita kwe. Jagoro mano mar KMA mong'ere kaka Laktar Nyakwar Mgajwang' Laktar Marion Diana bende noyango luoro ma bende nitiere e sekta mano mar thieth e pacho kaendi. Ote ma bende gichiwo odiochieng' manyoro, ote manochiw kod Kenya Medical Association. Giwacho kanyo ni sirikal oket arita ne kuonde thieth. Jotuo bende kod jochiw thieth bende ojiw arita maggi e yo makare. Mar ariyo, jotuo oket ngimagi nyime kendo oyud thieth e kuonde ma bende inyalo resgie mapiyo piyo Nyakwar Mgajwang'. Koro po nono ni intiere gi jatuo kata in owuon in gi tuo Nyakwar Mgajwang', duol mar KMA jiwi mar mondo mi idhi e ute mag thieth ma bende inyalo yudo thieth e yo mapiyo. Machielo, gikwayo jochiw thieth mar mondo mi oritre kendo oluw okenge mago mag arita. Ka mar ang'wen, jochiw thieth bende obed kod ng'uono kendo ores jotuo ma bende nitiere gi midhiero. Wang'e ni kinde mag ng'anyo mathoth bende jatimre kaluwore kod rochruok mag arita kwe. Nitiere yawa ma bende samoro yudore ga kama tek miwuoro. Koro mano ote ne jochiw thieth. Ka bende mar abich, ineno kanyo gijiwo kwe kod winjruok e kind kweth mayware. Wang'e ni kweth mayware, kweth mano mar Azimio, dwaro margi ne piny owacho ma pacho kaendi. Ote makende ma bende noor kod daktari mong'ere kaka Diana Marion ma bende en jagoro maduong' mano mar duol mar Kenya Medical Association. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang' bende ang'e ni nitiere mbetre mopogore opogore e pacho kaendi. Madirom 14 ma bende odiochieng' manyoro bende noriwore kanyakla mar oro ote ahinya ahinya mag jiwo kwe kanyakla kod jiwo winjruok makare e kind jatend piny kanyakla kod kweth mano mar Azimio. Odiochieng' manyoro bende ote mag mbetre kanyakla kod duol mano mar EU kata kiero European Union kanyakla kod mago mag Amerka bende nochiwo ote mag gi odiochieng' manyoro ka bende apis mbetre mago mag pinje mantiere bwo riwruok mag pinje wagunda EU kod mano mar piny Amerka bende kwayo twak mar mondo mi obagi e kind jotelo ywaruok ma bende osebedo kanenore. Mana kanyalo mana ng'ukoni kata mana achiel kuom ote ma bende giwacho kanyo, ineno kanyo achiel kuom weche ma bende giwacho ni ging'eyo pek mar ngima ma jo Kenya osebedo ka kadhe e kindeni. Koro gikwayo jotelo mondo ochwal ng'ur margi e yo mano mar twak maonge ng'ato ang'ata ma chak wit ngimane odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano, bende gineno kata mana ote margi, giwacho ni giyie siro twak. Mano e kind kweth ariyo, mano kweth mar Kenya Kwanza kanyakla kod kweth mano mar Azimio ma bende osebedo ka yware. Nyakwar Mgajwang' ote maket kod magi gin ote ma bende osebed ka ioro. Chakre kata mana juma mokalo, wang'eyo riwruok mago mag kanise pacho kaendi NCCK bende osebedo ka oro ote maket kod magi. En mana ni Azimio bende oramo mo oumo igi piny. ni ok gibi bedo ka gibuono e ote maket kod magi nyaka piny owacho ochop dwachgi. Wach ma kama nyakwar Ongajwang' bende en wach ma bende wabiro bedo kwaluwoni machiegni ni bende gibiro bedo ka gikawo okang' ahinya ahinya mag ote ma bende pinje mago mag wagunda ma bende tie pacho kaendi osebedo ka oro. Mage ote ma bende ineno e wang' jowi mari kanyo. Kopogore gi mano, wang'e ne chal mar ng'anyo odiochieng' ma kawuono ma bende kweth mar Azimio ochiko. Wang'e ni odiochieng' manyoro kweth mar Azimio ne nitiere gi rombe mopogore opogore. Ogai mar Azimio Raila Odinga ne nitiere e gwenge mago mag kadho wadh nam chumbi. Buore Nairobi ka bende kweth mar Azimio odiochieng' manyoro noloso kotelnegi koda mano Martha Karua. Odiochieng' manyoro ne gikwayo johera margi ni odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo kuonde adek. Mano kar romo adek nyakwar Mgajwang'. Kapok ang'iyo kata mana ote mano mar jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe. Odiochieng' manyoro kweth mar Azimio nolando ne johera maggi ni romo margi kuonde adek biro bedo katimore e gwenge mag Kamkunji, nitiere gwenge kata mana grounds mago mag Jacaranda kanyakla kod Joseph Kang'ethe mantiere e county mano ma Kibra. Jo Azimio okwayo johera maggi ka bende giwuok oko ranyisi giting'i kaka sufuria ma bende gisebedo ka gikedo godo e yo matek ahinya ahinya kaluwore kod chal mar ngima matek. Kata kamano, jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki bende neno tipone kanyo ote ma bende nooro odiochieng' manyoro ahinya ahinya ne jong'anyo. Iwinjo kanyo kowacho ni gidhi tiyo kod mwandu duto e neno ni onge ng'ata ang'ata madhi muocho tulo kata ketho mwandu mago mag jopiny kaka juma mokalo. Bende kopogore gi mano, Kindiki wacho ni ji maparo ni sirkal onge teko mano mar chungo tho mago mag jopiny, kethruok mag mwandu mago mag jopiny kod mucho tulo gidhi rado kod bad sirkal. Ma en ote makende ma bende Kithure Kindiki nochiwo odiochieng' manyoro. Ka bende ote mare mogik, owacho kanyo ne okwayo jopiny mondo kik odhi kata mana kiny odhi odiochieng' ma kawuono koro odhi e tijegi ma pile pile maonge luoro ni sirkal bende dhi miyogi arita moromo. Ang'e ni jo ohala kinde ma kamagi gijabedo ga gi to ahinya ahinya kaluwore kod okenge mag yawo ohendni maggi. Okang' mar yepo mag ohendni chal nade? Kata bed ni jatend migawo mano mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki bende koro osenyiso jopiny mondo kik bed gi to. Jal mantiere gi ohala oyaw ohande. Weche moluorore kod yepo mag ohendni bende wabiro bedo ka waluwoni. Nyakwar Mgajwang' kopogore gi mano, bende ang'e ni wach ma bende igeto winjo en ni chal mar gwenge magwa to chal nade okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' bende ineno picha kanyo mar Ogai mano mar Azimio la Umoja odiochieng' ma kawuono bende nagi kata mana ne ginyiso johera maggi owuog oko kar romre margi e kinde ma ng'anyo margi gichano timo nyadidek e juma. Odiochieng' ma kawuono wang'e ni rombe gibiro bedo ka gitimo nyadidek e gwenge mopogore opogore. Odiochieng' manyoro Martha Karua nonyiso johera mago mag Azimio ma bende biro bedo ka wuok oko e ng'anyo. Gibiro bedo ka giromo kuonde adek. Mokwongo e alap mano ma Kamkunji mantiere buore Nairobi, alap ma Jacaranda mantiere buore Nairobi, kanyakla kod alap mano mong'ere kaka Joseph Kang'ethe ma bende nitiere e kar chung' od bura ma Kibra. Nonyisgi mar mondo mi giwuogi gi ranyisi mopogore opogore. Kuom ranyisi sufuria, wang'e ga nitiere ga sufuria movement. Azimio, achiel kuom okenge ma bende gikedo ne e yo matek mokalo nyakwar Mgajwang' en kaluwore kod pek mar ngima. Kuono kosebedo mayot ng'wenyore mesa, bende wang'e ni nengo modhi bende osebedo ka medore. Okang' ranyisi ma bende ginyiso johera margi mar mondo mi owuog godo oko en sufuria ma bende gibiro bedo ka gidwong'o. Duto te wabiro bedo kwaluwoni. Koro wang'e nena chal mano mar ng'anyo e kor gwenge mopogore opogore. Mana kanyisi ni jofwambo magwa nitiere akicha e kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi, ma bende biro bedo ka ng'iyonwa kaka ng'anyo maket kod ma ibiro bed ka itimo. Ber kwachako gi gwenge magwa ng'wen, mago mag Kaluo. E kaunti ma Migori nyakwar Mgajwang', mineno ka ma en map mano mar piny Kenya. Kaunti ma Migori bende nitiere mana kamoro ka nyakwar Mgajwang'. Wang'e anena ni kaunti ma Migori, kama bende jafwambo marwa George Juma nitiere, wachang'o. Kwanyalo mana ng'iyo kaunti ma Migori nyakwar Mgajwang'. E kaunti ma Migori, ripot ma bende wayudo, ripot ma bende George Juma nosechiwonwa kanyo okinyi ma kawuono, en ni rakruok, ineno kanyo tipo mano mar George Juma, jafwambo marwa e kaunti ma Migori. Ripot ma bende donjonwa okinyi ma kawuono en ni kaunti ma Migori ng'anyo nosechako. Rakruok ne nitiere e kind obila kanyakla kod jong'anyo ma bende natemo chopo e chuny boma no okinyi ma kawuono. Kata kamano, obila nogayo jong'anyo mar koso chopo e chuny boma ma Migori. Wach machielo ma bende wuok e chuny boma ma Migori en ni okenge mag wuoth bende ochung', ma koro nyiso ni wuodhe mopogore opogore e kaunti ma Migori bende kawuono ok bi bedo katimore e yo makare. Kotenore kod ohala ma bende timore e kaunti ma Migori, wang'e ni jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki nonyiso jo ohala mar mondo mi oyaw kuonde magi mag ohala odiochieng' ma kawuono. En mana ni kaunti ma Migori kaluwore kod ripot ma bende nwayudo kod jafwambo marwa mano George Juma, owacho ni kaunti ma Migori chenro mag ohala bende ong'ikore, manyiso ni ohala ok dhi mbele e yo makare e kaunti ma Migori. Ang'e ni wabiro bedo kwatudore gi George Juma e kind thuolo mar kata mana chakre saa 4 ka mar mondo mi onyiswa ni chal nade nyaka gi sani. Kopogore gi kaunti ma Migori, Nyakor Mgajuang' bende ing'e ni TV mar Ramogi wagoyo tach e kor gwenge mopogore opogore. Wadhi ne kaunti mano ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay, jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay en Ali Abich Nyakor Mgajuang'. E kaunti ma Homa Bay bende chal mano mar ng'anyo osekelo rochruok mago mopogore opogore, ahinya ahinya kotenre kod rochruok mago mag ohala e kaunti ma Homa Bay. Kaluwore kod jafwambo marwa Ali Abich, owacho ni ohala ok osebedo kadhi mbele e yo makare odiochieng' ma kawuono. Bende owacho ni kata mana nyamburko ma osebedo kating'o jowuoth mong'ere gi dho ngere kaka PSV bende okinyi ma kawuono natin miwuoro e yore mopogore opogore. Kata kamano e kaunti mano ma Homa Bay okinyi ma kawuono nitiere moko kuom rowerni ma bende nodino ndara. Kata kamano obila nosekuor kanyo Nyakor Mgajuang', obila okuor ma arita kwe otegno ahinya ahinya e kaunti mano ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Mana kana asenyisi motelo, bende wabiro bedo kwatudre gi jafwambo marwa Ali Abich, obiro bedo konyisowa ni chal mar kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono biro bedo kachalo nade. Koro kik Ali Abich bende ineno tipone kanyo Nyakor Mgajuang'. Kowuok e kaunti ma Homa Bay, waring nyaka e kaunti machielo, kaunti ma Kisumo. Kisumo niga kumoro ka Nyakor Mgajuang'. Kaunti ma Kisumo, kama jafwambo marwa Millicent Adhiambo nitiere. Okinyi ma kawuono bende Millicent nosenyisowa maling'ling' ma bende dhi nyime e kaunti mano ma Kisumo. E kaunti ma Kisumo mokwongo, nitiere moko kuom rowere ma bende nodino yore e kaunti mano ma Kisumo. Kata kamano obila nosechopo kanyo ma bende okeyo rowere ma bende dibed ni noseketo ohinga e yore mopogore opogore. Kopogore gi mano bende ka nwang'iyo gwenge mopogore opogore, mano report ma bende Millicent nanyisowa, gwenge mag Kondele, Kachok, Bus Park, gwenge mago ma ochomo airport mano ma Kisumo, bende iwacho ni chenro mag wuoth ok dhi nyime e yo makare ahinya ahinya. Paro ni odiochieng' ma kawuono bende jogo eko ma bende osebedo katimo wuodhe mage bende nochungo wuodhe magegi e kor gwenge mopogore opogore. Bende kaluwore gi Millicent, tipone bende ineno kanyo, owacho ni bende chenro mag wuoth PSV, nyamburko mago mating'o jowuodhe e kaunti mano ma Kisumo, bende odiochieng' ma kawuono chal ka gima rochruok bende nitiere ahinya ahinya mago mag ting'o jowuoth. Kata kopogore gi mano bende obila osekuor e gwenge mago mag Kisumo mar neno ni arita ojiw e yo makare. Ka bende waneno ni kinde mag ng'anyo makamagi nitiere moko mag jonjore ma bende jatiyo gi thuolo makama mar ketho ohala mago mag ji. Koro kaunti ma Kisumo obila osekuor, Millicent Adhiambo nitiere kanyo, obiro bedo koluwonwa chal mar wach e kaunti mano ma Kisumo. Wadhi ne kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya Nyakor Mgajuang' bende wantiere gi jofwambo mago e kaunti ma Siaya. Kineno kaunti ma Siaya nitiere kod sub counties mopogore opogore, kinyalo neno e yamo kanyo, nitiere Ugenya, Alego, nitiere Siaya, Yala, Usenge, Bondo, Asembo kanyakla kod Uyoma. E kaunti ma Siaya okinyi ma kawuono wach ma bende choponwa kowuok kuom jofwambo magwa en ni e kaunti ma Siaya transport mago chenro mag wuoth bende osechung', ma koro nyiso ni kata mana chenro mag wuoth kapo ni idwa dhi kumoro inyalo bedo gi ng'ikni moro matin. Kopogore gi mano Nyakor Mgajuang' bende nyiso ni kaunti ma Siaya skunde mago mag piny owacho bende jopuonjre nokowuok oko mar dhi e sikunde ma kamago. Koro kintiere e kaunti ma Siaya bende nyalo nyisowa ni gweng' ma intiere ponono ni sikunde, nyithindo odhi e sikunde, jopuonj odhi e sikunde, unyalo bedo kunyisowa. Kata kamano nitiere moko kuom sikunde ma bende ang'e ni noseoro milome ne jonyuol mar mondo mi kik or nyithindgi e sikul odiochieng' ma kawuono kaluwore kod ng'anyo ma kamano. Counties mamoko bende pod wagoye tach. Kuom ranyisi kaunti ma Kisii, Nyakor Mgajuang' wantiere gi jafwambo marwa Crispin Otieno biro bedo ka nyisowa maling'ling' e kaunti ma Kisii. Kaunti ma Kisii Nyakor Mgajuang' bende chal mar wach chal mana kaka gwenge mane asenyisi. Kuom ranyisi ng'ikruok ng'ukruok mano mago ng'ukruok mago mag ohendni mopogore opogore. Chenro mago mag arita bende oridi e kaunti ma Kisii. Nwaseloso kanyo gi Crispin Otieno, nosenyisowa ni obila bende okor e kaunti ma Kisii mar neno ni arita oket e yo makare. Kopogore gi kaunti ma Kisii, kaunti ma Mombasa bende wantiere godo. Mano jafwambo mar e kaunti ma Kisii Nyakorom Gajwang' Crispin Otieno obiro bedo koluwonwa ng'anyo matimore e kaunti mano ma Kisii. Mana kane asenyisi bende rochruok maga motenre kod ohendni bende nonene e kaunti ma Kisii okinyi ma kawuono. Wadhi ni kaunti mano ma Mombasa kapok aduogi buore Nairobi ka. Kaunti ma Mombasa, Nyakorom Gajwang', bende wantiere gi jafwambo marwa mong'ere kaka George Aoko. George Aoko go tach e kaunti ma Mombasa. Wang'e ni odiochieng' manyoro bende ogai mar Azimio Raila Odinga notimo limbe mopogore opogore e gwenge mag Mombasa. Mano limbe kotenre kod rombe ma bende notimo, mago motenre kod ng'anyo ma bende kweth mar Azimio chano timo odiochieng' ma kawuono. Koro e kaunti ma Mombasa bende nyiso ni chenro bende ni mana makare. Chenro mag wuoth bende nitiere rochruok matin e kaunti ma Mombasa. Bende kopogore gi mano bende arita bende onyamo tegno mane e gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi. Kaunti ma Mombasa kineno e wang' jowi mari kanyo nitiere gi sub counties mopogore opogore. Wantiere gi Mtwapa, Kisauni, wantiere gi Mombasa kanyakla kod mamoko. Koro George Aoko biro bedo kaluwonwa chala mano mar wach. Buore Nairobi ka Nyakorom Gajwang', mane en kaunti ma Mombasa, magi sub counties mopogore opogore ma bende nitiere Mombasa. Buore Nairobi ka ema bende adwaro mar mondo mi watiek godo. To mano ok nyis ni mana ni counties kende mwalando ema bende obiro bedo kwagonu turbin. Wabiro bedo kwago turbin e gwenge 47 mago mantiere kor gwenge mopogore opogore. Kaunti ma Nairobi Nyakorom Gajwang', ang'e ni nitiere moko kuom hotspots mago ma bende rochruok mago mag ng'anyo osebed ka itime. Maling'ling' ma wantiere godo en ni obila bende nosekuor kar romre margi e gwenge mago mag expressway, gwenge mag Mlolongo kanyo Nyakorom Gajwang', mar neno ni jonjore ma bende moko kuomgi nokelo rochruok mago mag wuoth e expressway mar mondo mi din negi odiochieng' ma kawuono. Ka bende wang'e ni jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth e pacho kaendi Kipchumba Murkomen nosewacho ni rochruok ma bende notim juma mokalo e expressway nokawo omenda madirom siling milion 700. Koro kaunti ma Nairobi odiochieng' ma kawuono nitiere moko kuom dukni manolor, nitiere ma bende noyepo okinyi ma kawuono ka bende gipimo yamo ni ng'anyo ma kawuono biro bedo ka chalo nade. Wantiere gi jofwambo magwa e gwenge mopogore opogore buore Nairobi ka ma bende biro bedo ka nyisowa chal mar wach ka wanatudre kodgi Nyakorom Gajwang' chakre kanyo saa 4 mano mar okinyi. Kok ma Nyakorom Gajwang', gwenge duto wan ka nikech in, wan wang'i, wan iti. Wabiro bedo kwa menyo ni kaka ng'anyo maket kod mago biro bedo katimore. Jofwambo magwa nitiere akicha e gwenge mopogore opogore ma bende biro bedo ka ng'anyo ka menyonwa kaka ng'anyo makamano ibiro bed ka itimo. Ineno jofwambo magwa mopogore opogore ma bende nitiere wang' jowi mari kanyo Nyakorom Gajwang' ma bende biro bedo ka menyonwa chal mar ng'anyo kaka biro bedo katimore e konde mopogore opogore e pacho kaendi. Ka bende mae en wave mar 3 kata tielo mar 3 ma bende kweth mar Azimio koro biro bedo ka bago ng'anyo e kor gwenge mopogore opogore. Kata kamano Nyakorom Gajwang', in bende intiere gi ting' mano mar oronwa ote. Kama intiere sikunde bende dhi nyime, sikunde bende oyaw odiochieng' ma kawuono, chal mar wuoth chal nade e gweng' ma bende intiere. Somonwa paro mana ka pile lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui mar Facebook, YouTube iyudowa achiel kachiel mano Ramogi TV. Itudri kodwa, wabiro bedo kwasomo ote magi kwadhi nyime gi twak maket kod ma. Kok kamano, dakika en 32, yiena mar mondo mi akaw yo matin. Antiere ka gi jotwak ma bende osechopo e studio, jonon siasa ma bende wabiro bedo kwaporo godo wach ahinya ahinya kaluwore kod chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono. Akaw yo matin, kik dhi mabor. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 otieno. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. E pewe mag tuke, tuke ma ihero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre saa aboro odiochieng' nyaka saa apar mana e Ramogi TV. Jok ma mine gin singo mar oganda. Nyakwar Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro mana e chenro mar Mine Nyalo. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa adek gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, Nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani. Tedo. Katiratira. Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa adek mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa aboro mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngeja the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' wacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi kod hero ng'ato. Abe abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. to loso chikene owuon. Kiwuoyo gowadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mama ne chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, sa 2:15 otieno e Ramogi TV. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Mchele wan gi kidienje mopogore opogore mwaluongo ni variety. Wantiere gi IR, BW, gi basmati, gi heater, BR and nitie moro be ni sindano. So when we receive paddy from the fields, it is dried out, brought down to the moisture of 13, and it is prepared for milling. We now move from the bags to the machine itself. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. Paul, what are you talking about? Come on. Get out, Marcus. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viusasa.com. Nyakwar Mgajwang' dakika en 42 tok sa 3 mar okinyi. Kamoro amora mintiere arwakni machiegni e twak e chenro mar okinyi. Okinyi ma kawuono asenyisi chal kaka piny Kenya nitiere gwenge magwa mopogore opogore e counties mopogore opogore pacho kaendi, ahinya ahinya kaluwore kod chal mar ng'anyo ma bende kweth mar Azimio obago odiochieng' ma kawuono e tielo margi mar 3. Ng'anyo ma bende Azimio wacho ni gibiro bedo ka gitimo nyadidek e juma. Ka bende odiochieng' ma kawuono e tielo mar 3 bende gichiko ng'anyo e kor gwenge mopogore opogore. Wan akichaka wan wang'i wan iti nyakwar Mgajwang'. Wadwaro ng'iyo kaka ng'anyo kama kamano biro bedo katimore ka bende e gwenge magwa mopogore opogore. Bende ng'anyo ma kamano nosechako nene e mana ni obila bende nitiere akicha mano mar kere gi jong'anyo. Kuom ranyisi nasenyisi e counties magwa makaluo, county ma Homa Bay, county mano ma Migori ma bende ng'anyo nosenene okinyi ma kawuono. Obila nitiere kanyo okworgi mar neno ni arita ojiw e yo makare. Nyakwar Mgajwang' bende par ni odiochieng' manyoro kweth mar Azimio bende nowacho ni odiochieng' ma kawuono kopogore gi alap ma Kamkunji bende gintiere gi alebe mamoko ma bende gikwayo johera maggi mar mondo mi ochokre. Nitiere Kamkunji grounds, bende nitiere Jacaranda grounds kanyakla kod alap mong'ere kaka Joseph Kang'ethe ma bende nitiere e kar chung' od bura ma Kibra. Duto te wabiro bedo kwa ng'iyo ni ka bende odiochieng' ma kawuono bende jatend migawo mochung' ne arita kwe pacho kaendi Kithure Kindiki wacho ni ng'anyo ma bende Azimio timo ma kawuono giwacho ni ok gen ng'anyo ma bende gisiro kata bed ni ng'anyo ma kamano katiba kare 37 oyie mar mondo mi jopiny ng'anyo. Koro po nono ni nitiere gi ote moro amora nasenyisi ne gweng' ma intiere chal mar wach. Chalo nade sikul bende ji odhiye adier e skul kata mana gwenge ma bende intiere. In owuon bende idhi e tich, bende iyawo ohandi. Ioronwa lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook, YouTube ponono ok inyal neno wa achiel kachiel e wang' jowi. Inyalo luwo chenro makama e mbui magwa duto. Itudri koda bende mbui maga iyuda at Sharon Ong'awo. Kiny ma kawuono antiere ka gi yawuot Luo. Antiere ka gi Tom Nduku, jalony e weche mag arita, gi bende en janon siasa nyakwar Mgajwang'. Ka bende ma ok en oyango mare mar biero e Ramogi TV. Tom Nduku, amosi ni misawa, mos oganda. Kopogore gi Tom Nduku nyakwar Mgajwang', bende antiere gi nyar Luo ka, mano Dina Agai. Dina Agai bende ang'e ni nitiere gi ogudu mathoth ma bende orwako. Kiny ma kawuono chopo ka kaka janon siasa. Dina, arwaki ni machiegni, mos oganda. Ago erokamano kuom gwela, oyawre uru nyikwa Ramogi. Dina chak mana kar dhogi kanyo, kiny ma kawuono ng'anyo e tielo mar 3. Ma en wave mar 3 ma bende Azimio koro bago godo ng'anyo e pacho kaendi. Tielo mar 3 ma kama, ng'anyo maket kod mano ma bende oseneno kata mana e jumbe ma osekalo. Wang'e ni gisebedo ka gitime chieng' tich 3, mano mar juma ka juma. Juma mokalo nwanene chieng' tich 5 mar 7 bende nwaneno ng'anyo ma kamano. Koro ng'anyo mar juma ni en nyadidek. Kawuono odiochieng' ma kiny kanyakla kod chieng' tich 3. E wave mar 3 ma bende gitime ng'anyo maket kod ma, nasenyiso nyakwar Mgajwang' ni ging'anyo ka bende giluongo johera margi owuog oko karomre margi. Arita kwe to wacho mopogore. Awinjo pachi kaka janon siasa, pond kaka ng'anyo ma kawuono biro bedo katimore. Mokwongo adwa ni mondo awach ni weekend mokalo kata week mokalo ne wabedo gi weche mabeyo gi maricho. Mabeyo ne wan gi koko e dala mar Nyakach mani Kisumu County e border mar Sondo ka oganda mar jo Kipsigis gi oganda marwa mar Luo ne nigi tungni gi dhawo. Kendo asere ne lich to koro sani wachno arita kwe osetemo kaka ginyalo gi jotendwa ma giloso kwe. Ma adwa ni mondo akwa jowa ni mondo gibed abeda gi kwe kendo giti matek e yore mag kwe nikech kwe ka onge to onge gimoro amora minyalo tim. Kendo nche wabedo gi nyasi mar atipo e dala mar Kanyipir, Homa Bay County, kane wadhi mondo wabed welo kane PS Omolo no oluongowa ni mondo wabed kode sama koro ogo erokamano ne Nyasaye kuom miye lemo kendo miye chiwo lemone. Kendo ne en gima ber, otimore maber kendo wapako Ruoth. Kendo oganda opuonjore ni nyaka wabed joratiro, wati matek kendo waket Nyasaye mbele. Erokamano ahinya Dina. Kata kamano Koro kadhi e wach ng'anyoni. Mokwongo adwa ni mondo awach ni ng'anyo e chikewa oyienwa ng'anyo e Article 37. Kendo chikewa omiyowa thuolono. To kaka wasebedo ka waneno kaluwore gi ng'anyo mosebedo, ng'anyo mosebedo ok osebedo ng'anyo manigi kwe. En ng'anyo ma nitie mecho, ng'anyo mantie ketho mwandu, ng'anyo manitie nyaka tho. To kochopo kama koro ji tho, to nyaka wadog chien ma wapar ni ng'anyo ni be en gima ber ka wadhi nyime kode, koso onego wamany yore moko ma wanyalo tiyogo mondo gik moko ma waneno ni ok dhi maber e piny kata e ngimawa, wanyalo koro manyo solution gi yore mopogore. To nitie katiba omiyowa yore moko ma wanyalo tiyogo ma ok mana ng'anyo kende. Erokamano ahinya. Yorego bende wabiro bedo kwang'iyo ka bende nitiere jombetre, nitiere duonde mopogore opogore ma bende osewuok oko kinde ka kinde chakre kata mana juma mokalo nyaka sani. Kata kamano weche ma kamano osegore e lwanda. Tom Nduku, in jalony e weche mag arita kwe, bende in janon siasa, bende ise nyaka chung' in jasiasa. Ng'anyo ma kawuono, geno mari en ang'o? Ing'e ni nyaka wakwong wang'e ni tang'o miyo ji ng'anyo. And ng'anyo be wayur keto ni ng'anyo ni qualities mage. Iwinjo. Gimomiyo ji ng'anyo en ni nitie chopo kama ng'ama ing'anyo ni ne ok winj wach. Koro nyaka ji ng'anyo. Onge ng'anyo mosebedo maber. To ng'anyo inyuolo mana gi defiance. Iwinja. Onge ng'ama nyalo bukore to gaga koko. Kata kiwinjo ka ng'ato go koko kitok dalani nyaka bed ni mae lowo orikalo kiewo. Nono to udak adaka gi kwe. So gima adwa napogora kode en ni nitie yo moro ma ji nyalo ng'anyo. Mano onge e piny ka. Nikech mondo ine ka ji ng'anyo nikech ji ochopo to the brink. Ing'e ni gima ji ng'anyo ni en gima nodhi process. Nene sirikal open up ka nene ji osewacho ni no the budget mumiwa ni waneno ni ji ogoye mbaka. To is only in Kenya ma aneno ka sirikal tamore wach advice mar experts. An expert opinion has never been defied. Anywhere, even in a court of law. Iwinja. An expert en ng'ama is qualified. Ma kopo ni idiffer kode tikelo mana another expert bende golo opinion ne. To sirikal pok ochiwo that one. Iwinja. Bu gipogore gi 99% mane nodhi bowacho ni no this budget ok wanyal sustain kaka pinyni. Omiyo gima Kenya Kwanza nyalo timo en dwaro experts ma bende nyalo relate gi gik mane ji owacho ka. Experts mawuok e pacho kaendi koso mawuok e pinje maoko? Kata magi, they are allowed to bring. Joma nyalo bedo ni nyalo konyo i idea margi ma gin go no, rieko ma gin Nikech go experts no. kata mana ndiko kiwacho ni gin jolony e weche mag ang'o? Dibed e weche mag arita, e weche mag uchumi. Expert mwawuoye sani gimokelo lweny sani en about en budget. Ma en about economy. Ma be joma nyalo konyogi ne gin jo national intelligence. Nikech national intelligence oting'o all groups. Kidwa timo budget nyaka itim your own survey. Binwang' survey, binwang' population mar ji. Problem man Siaya opogore gi man Turkana. Problem ma man Rift Valley opogore gi man Nyanza, opogore gi man Western. Iwinja? Jo Nyanza biro dwaro ni mondo ochungni gi industries magi. How do you go about it as a government? Omiyo gima duong' mokwongo ka en ni sirikal also defy expert opinion. Joma are qualified. Gusombgi gi riekogi. Iwinja? And there is no way out ma sirikal nyalo wacho ni nitie gimo ma giwacho To mano maber. ema adwa ni mondo walose nikech waseneno kata mana iwacho ni kanisa bende riwoga wi oganda kanyakla waseneno riwruoge mag kanisa NCIC osewuok chakre kata mana juma mokalo kata mana kinde ka kinde inyalo kata mana paro kapok lalruok notore kind Kenya Kwanza gi Azimio wach ma sirikal bende nokwa kata mana gi kanise ne ok giwinjo nyaka sani riwruoge mopogore opogore osewuok oko sirikal goyo korgi Azimio bende goyo korgi Apenji, nyineno news maber? naneno Nyineno maber? Nyineno pastor adi kacha ming'eyo? Gisebedo ka Ing'eyo giloso- pastors ka te ma nyi wuoyo nyoro ka. Gin joma osebedo Kenya Kwanza. Including Bishop Mark Kariuki. Manyocha yalo ma manyocha omoso nyaka Ruto. ma joyalo bende okawo korgi Yes, bo owacho ni wadwaro kwe. If you can't listen to those, what do you people expect? Macha ng'ate. To Manyocha sani- olemo ne borwake e kom. Bo lemo ne bomulo nyaka wiye. What is wrong, really? To jadolo Ere kosewacho kama ni okawe en jopiny? kwe, kwe no en mar Kenya Kwanza koso en mar Azimio? Ah. Ng'e ni kwe rest with the leader. Iwinja? Rest with ang'o? The leader. Omiyo president mar Kenya sani ema onego bed ng'ama yawo chunye. Ing'e ni if you live in bitterness you are not a leader. Nyasaye kodwa jatelo ma iye wang'. Nyasaye wacho ni kisoketi ruoth koro you are above everybody. You must Erokamano ahinya. reason Dina, differently. in bende awinjo anena pach Dina kaluwore kod ote mag jiwo kwe ahinya ahinya e kind koro sani jopiny ng'iyo jatend piny to ging'iyo jatend kweth mano mar Azimio Raila Odinga ka ginyalo riwo wi oganda kanyakla. Koro walos ane kotenre kod ote mag kwe nyaka sani jombetre bende nodonjo e wach maket kod ma duol mochung' ne okinde pacho kaendi Law Society of Kenya wacho ni gin gi yie nyaka wuok mar riwo wi oganda gi kanyakla. Nyaka sani en mana go kor. Ing'e niya, adwa ni mondo awach niya, ni sama samoro amora ma jotelo gore to jopiny ema hinyore. An ang'eyo ni jatend piny ma en Ker William Ruto tiyo matek mondo olok ngima mar jopiny ma Kenya. To nitie jogo mokete tesre nikech weche ma ging'eyo gin giwuon. Ing'e ni ng'anyo ni idwa kete ni en ng'anyo mar jopiny nikech ochumi rach. To ochumi wang'eyo ni rach. Ngima odhi malo, Gigo ma dhano tiyogo odhi malo, bechgi odhi malo, kendo wadwaro ni bechgi oywe. To sani kaka wawuoyo ni, kata gi ng'anyo ma gisebedo ka gitimo ni, na an e chiro nyoro, alot kabich nyicha en siling 100. Nyoro nayudo alot kabich gi siling 40. Nyanya nyicha wanyiewo siling almost 20, nyanya achiel. Mitemo wacho ni ngima chal ka Sani gima dok chien. Nyanya iyudo nyanya modhuro siling 10. Matiende niya, nitie gimoro matimore. To en mana niya, jotend Azimio ok dwa ni mondo ker oti mondo ji one ni ker tiyo. Nikech ging'eyo ni mano biro miyo ker marks. To mano ing'e ni gitimo nikech gin giwuon gima gidwaro. Mae anyalo wacho ni e dho ngere ni en intra-elite struggle. Dina, kik Magi ng'iyo kata mana- struggle mondo gimak go piny, gimed yudo mwandu ka gitiyo gi jopiny, kaeto gine ok ni ging'anyo nikech ja Kenya. Penji, Dina, Azimio king'iyo kata mana okenge gimomiyo ne ging'anyo, ging'anyo nang'o? Azimio ng'anyo nang'o? Ema nyisi niya. Ging'anyo kaluwore gi pek mar ngima. In iresi wacho ni kitungu gi nyanya ni nyiewo Pek nengo no mayot. ema Nyaka wacho sani- niya, osechako dok chien. Ok inyal miyo ng'ato tich, to bang' dakika matin tichako tere tesre mok onyal kata Kopogore gi tiyo. mano, fuonde mag chik ahinya ahinya mano mar omenda ma nyaka gi sani bende wang'e ni Martha Koome nosechuogo jong'ad bura 3 ma bende biro bedo ka winjo. In mago bende neno mana ka ber abera? Ing'eyo niya, wan e democracy. Chik nyaka lu. Kendo onge ng'ama nowacho niya, ni ok wabi luwo chikno. Wan be wadwa mana luwo ratiro. Kaka nosewach niya, ni giketo gino tenge, ka gidwa pod manyo yo ma ibro yalego. To warito. Ok wago koko ni wan ema wang'eyo. Ing'e ni nyathiwa ni wacho niya, ni experts. Experts ni kamoro amora. Idwa wacho ni sirikal onge experts. Sirikal nigi experts. Ma bende ok giwinji. Ma bende ong'eyo tijgi maber. To bende giwinjo experts onogono. Mane thuolo kata mana penjo ma bende Nduku na penjo. Bende sirikal winjo jolony ma bende osebedo ka somo negi paro. Sirikal winjo experts kendo sirikal manitie ong'eyo kaka gitiyo. En mana ni tesre moro midwa ketgi en ni mondo onjawgi, mondo keth gik moko, mondo ji one piny ngima one niya ni Kenya gik moko ok ti. Sama ng'ato ng'anyo to dhi e expressway, to ketho expressway, kama jomoa oko donjogo, mano dwa nyiso nang'o? Sama idwa nyis ni iwang'o gik moko, iketho mwandu ji, mano idwa nyis niya, Mano ni en kweth Kenya mar Azimio kae koso nang'o? Kata mana ne ging'e ni bende nyaka bende wabed gi pogruok mar paro nikech Azimio wasebedo kwa neno ka Kenya Kwanza gi Azimio seyore gin giwegi. Azimio wacho ni nitiere jonjore ma Kenya Kwanza samoro ooro. Kenya Kwanza bende wacho ni nitiere jonjore ma bende Azimio ooro. Azimio wacho ni gin ng'anyo margi osebedo ga mag kwe. Akia ni Tom Nduku diwach nang'o kotenore kod weche motenore kod ng'anyo ma kamago? Ing'e ni kapok wiyi owil. Ing'e ni nyathurwane giwuoyo maber. Gima ber ni untie wuok e kaunti To ma kendo Siaya. ing'e gima chanda. Ne nowacho nodhi Homa Bay ni mano nitie economic value manyiche gino omedo no. To macha to en aena siasa. An ing'e kata nyaka nene waje bedo ministers. Pok ne gimon homecoming. Nyaka nene achako winje machiegni ka. Nachako winje ka Kibaki odonje loch. Nyocha oling kendo nyocha oonge kendo sani oduogo. Homecoming ne onge athurwa and we have had very good ministers. Wasebedo go kero, joma notiyo, wabedo go nyaka Oluoch Kanindo, who employed teachers indiscriminately e piny Luo. Iwinjo, joma ne nigi credit. People could see them working. Joma nomiyo Luo value, wabedo go Yugi Ogango gini. Joma nomiyo Luo value, momiyo kata na polise moko nitie madongo sani e piny Luo because of them. Wabedo go jode gini kae. Ing'eyo wach mar mipenjano. Sani ka biro. And I was wondering piche ma jogi gi oketo. Kidhi town sani tineno jo National Youth Service. Those are not people who are allowed to take any security measures in this country by chik. Ero wacho ni giluoro chik. Number 2, sama nitie demonstration, any plain cloth officer must not be there. Nyaka obed in uniform. To waseneno gige ni For, kinde for mang'eny. bed, mondo obed identified. No mani security officer. Te ing'e gimomiyo Azimio nyalo wacho ni gini ok gikel ga koko. Polise gi donjo ga igi. Iwinjo? Sama ji demonstrate. Mabe gin ema giyudo ga tear gas. Mabe gima nyocha soko nyocha wacho in another station. En jothurwa owe mako tear gas kapok olwar piny. That thing is a bomb of its own. Onyalo dhi kata gi lweti. Iwinja? Mano e gima anyalo puonjo jothurwa. En geno mara ni giwinjo nikech wajaneno kata mana jong'anyo ma ibayo tear gas to make kendo Eh, chako mano ok odwa. Man gin en en a bomb of its own. Onyalo wak kata gi lweti, onyalo kata dhi chodo lweti bolwar go e lowo. Iweye ogore piny akinyalo kata gweye. Bomuoch. Kik kaka omuoch no to en a dangerous thing. So gima nyaka wawinjre ka. Ah, ing'e ni sama bende idwa kelo topic bulai. Tadwa ni ioro ng'ato e siro kucha. Sani in gi jok manie siro. Gintiere, kata mana joneno Orie magwa sapo, biro bedo orie, kanyisowa. orie cameras ni kata Kikomba sani. Ing'isa nyanya minyiewo siling 10. Kinwang' ka ng'ato uso nyanya siling 10, to nyaka bed ni gi nyanya mochako kethore ma uso kata 3. Iwinjo? Onge ng'ama nyalo, mano to ndalo mane? Iwinjo? Nikech an ang'eyo ni kata nadhi e siro. Ang'eyo ni nyanya sani 3 en siling 20. Iwinjo? Nitie nyanya ma siling 10 minyiewo achiel. Bende wacho ni luwore gi kuma ng'ato nyiepe. Ah, ah, onge kama ng'ato nyiepe. Nairobi kae, I'm telling you, unless idhi kawo nyanya machokora nindo kwanyo ka jositi riembo ji. To oketi corridor. En koro nyalo uso at a throwaway price. Wabedo joma wacho. Ma koro nengo pod tek. Wadwa inform sirikal. An ang'isi nikech an ang'eyo ni sirikal has got the best people all over and around the world. Problem betie mana ka sirikal ok winj joma ondiko. An gima ang'eyo ni sirikandni nyaka bed ni obiro gi joge moago oko to ko adopt joma ne ni sirikal. Civil service nyaka nene. I want you to take history from Kenyatta's time. Bibi ir Moi, bibi ir Kibaki, bibi ir ng'ama iluongo ni Kenyatta manyo otiyo nyoro. Ibiro nwang' ka nitie semblance mag jok mosebedo kanyo all along. Iwinja? Kata sani the current treasury en ng'ama notiyo gi Moi. Let us be firm and be strong. Wawachuru adiera. Sirikal mawinjo expert does not go wrong. The only problem comes in kibiro gi jogi miago oko. Makati mes to ginyal kweri nikech imigi tich. To magi to jok moyudo tich because of their brain. They will always advise you. To a good government. Nikech owacho kae ni sirikal temo. Gimomiyo Azimio wacho, you live with your policy. President nowacho ni within 100 days odhi change ngima nikech osebedo e od cha, en deputy president, ong'e gik maricho gi gik mabeyo modhi loso. Omiyo within 100 days noduogo to ng'iso ji ni gini gi gini asetimo. Until to date wan gi dweche dabal. Emomiyo koro iji wang'. Kendo kanyo obiro to obiro gi budget ma excessive. To gin budget moko ma bende gionge relevance. Iwinja? Sani kata kidhi housing levy miwacho ni sirikal ni onge ute. To utego donge donge okethore te. Kara onego wager manyien koso onego walos maka. Look at the houses everywhere. Kata ma national housing ogero. Ama ne sindo wakawo pesa to wapamp ne joka. To wanyisgi kuche ma koro wa develop na a a. Un ubro dak e odni kunyiewo. Iwinja? We start with what is existing. Ok inyal biro gi manyien. Wan yie kaka investigators wan kibiro gi manyien to warango ill intention mari. That is the first thing mwa drive on. We don't look at good things. We look at the ill element. Nikech nitie gima ni kanyo monego repair. To nyaka sani bende wang'e ni chik mar omenda dongo osedin ne doho odiochieng' manyoro Martha Koome nosechuogo jong'ad bura 3. Ing'e the question is not dino. You know, ok onego wabed piny man gi leaders. Not all time wadwaga dhi court ni court ema advice wa. You understand? And sama court advise you, court enga potea pata. It depends with the way the judges listen to the case. Seche moko inyalo lose a case, not ni lose a case ni in wrong, ti lose a case ni judge mok owinji. Iwinja? Or representation mari ne judge ok obaye. You understand? Ineno kaka ji go korgi kae. No, Nazimio nolo, oh, Azimio nolo. It's not a question Nazimio law. At what circumstances did Azimio lose the election? What was the thinking of the judges at the time? Iwinja? How did Azimio present the case? Did they need time to bring experts to support their case? Those are questions which people need to talk about. Emomiyo sama koro iwuoyo iwach Azimio, iwach the state of the country. Nikech ji wacho ni wan wawe agenda manene jakom okelo, koro wadonji wach ma Agenda machielo. mar budget. Budget was part of our leadership. E chik mar omenda ma bende nitie. Yeah, ne en part of our leadership. Jakom nowacho ni kadonjo, ngima dhi lor. Adhi puonjo nyithindo nono. Iwinja, from form 1 to university, from primary to university. Now that one is being curtailed. Ama sindo jowa gibedo piny mondo ji owinjre, no, this is our country, walose uru kama kama. To an adwa nyiso nyaminwa, people have risen in position i thurwa ka mang'eny, mosotiyo, moko maricho, moko mabeyo. Let us not, kik wageruru agera ng'ato kama chan komo yudono pok ne jomoko tiyo. One, we have had people with credence. Kom ma kamano be nyaka wang'e ni koro ibiro bed kitiyo kode e yo machalo Nikech ka nade. Sani CS mar ginene mar security, gine PS mar security. Raymond. Athurwa owacho ni nyocha kwe obet e piny Lang'o. I don't see where kama kwe nitie. Nye pod aneno ka ji post gik moko kama ji wuotho gi luodhe e border. Iwinja? What are the reasons? Ama sinde bedo kaka od luo. Arene nowinjo maber sirikal nyalo winje. Ama sinde go bura kacha. Mondo penj nang'o momiyo gini dhi kama, what has brought it? Nikech border wars go to osebetie korwa kucha mang'eny. Iwinja? Nitie kuonde moko ma joluo claim because of our originality. Nitie kuonde moko ma sirikal bende thuo ji. But people can stay in harmony. Iwinja? And that's why I'm telling Nyathurwa ni i Kenya, i piny mangima, and that is where I fault the president. I piny mangima. And I'm telling you, go and check even periodicals. Go and check even court laws. Kata court judgments. An opinion of an expert is respected. Erokamano ahinya. To ahinya ahinya e kinde ma bende iwacho ni jolony samoro inyalo bed ni idewo lony ma bende gichiwo. Nyaka sani wang'e ni kweth ariyo gi Azimio Kenya Kwanza ok osebedo ka winjo jolony. Kuom ranyisi, nyaka gi sani nyakwar Mgajwang'a, ote jombetre bende osewuok. Apis jombetre mago mantiere e bwo riwruoge mag pinje wagunda. Wantiere gi European Union mano EU kanyakla kod piny Amerka. Bende oseoro kwayo mar riwo wi oganda kata mana mar riwo wi jotelo gi kanyakla. Nyaka sani pok waneno okang' moro amora ma bende oseneno. LSK mano duol mochung' ne okinde pacho kaendi bende gin giwuon gichiwore kaka jothek e kind sirikal gi kweth mar Azimio. Goyo kor ema pod wawinjo, onge maling'ling' moro amora ma bende wasewinjo po nono ni sirikal biro bedo ka winjo riwruok kata mana winjo dwaro mano mar riwruok mano mar Azimio. Nyaka sani en mana chest thumping, goyo kor lume mahinyore. Bipa ni thek nyalo nene kinde thuolo machiegni Dina. Ing'e ni goyo kor to ok ber. Kata ka en sirikal, kata ka en opposition. Goyo kor ok ber nikech kaka wacho, jopiny ema hinyore. Sani osechopo kama nyaka ji wuo, nyaka ji lok paro. Ahinya ahinya jotendwa nyaka lok paro. To adwa ni mondo awach kama. Owacho ni weche kwego be en ok one. Owacho ni gigo ma jopiny tiyogo be ok dog chien. Nyathiwa, an nyanyakach, na an dala, nakalo sondo. Koko mane nitie dala sani onge. Waweuru tiyo gi differences manitie mosebedo higni mang'eny, kaeto wakelo dhawo gi sigu kuom ji, to wang'eyo maber ni bang' mano to jotelo biro riwore to ji to dong' ka nigi sigu negore. Wabeduru abeda jorotiro ni wadwaro kwe. Kwe ok en Azimio, kwe ok en KK, kwe en kwe. Ma oganda nyaka dag gi kwe. Omiyo wawe tiyo gi koko mosebedo kiling'ling' ni wadwa mondo koro wanere ni piny wang'. Piny Kenya ok wang'. Nitie jogo mosingo ni gin gidwaro ni mondo ginyis ni piny Kenya wang'. To piny Kenya ok wang'. Iwacho ni courts be samoro judgments wuok ma ok beyo. Jatend Azimio nopenj kapok wadhi e yiero ni bende ibro yie ka court owacho ni oloyi. Nowacho ni abro yie gi judgment mar court kaka court owacho. To dong' noyie. Kaeto kosechopo ni koro Ker Ruto oyudo kom, to koro ineno mana ka koro osiko loko mana pache. Madine Osiko nineno ka loko gima mana ogai pache. mar Azimio nok oyie gi duoko. Ok oyie gi duok, kendo an ing'e ni ng'anyo ni en ng'ama nigi bitterness gi mirima gi ich wang' en jotend Azimio, ok en ker. Jotend Azimio noseng'eyo ni gin gisekawo telo. Jotend Azimio noseng'eyo ni gin ok nyal logi gi Ker Ruto. To tich maber mopangi ma Ker Ruto notimo Emomiyo nologi. Democracy wacho niya, koloyi kata gi gol achiel, owada, koloyi Dong lochna gi tikawo teyie emomiyo kwe. ni koro wan ka kuma wasechopeni nikech kata mana seyo mamoko bende chak neno chal ka gima pod oganda nitiere campaigns ma bende timo kiwinjo kata mana kweth mar Kenya Kwanza ka loso kaka mar Azimio loso en mana ni Azimio wacho ni pek mar ngima ma bende sani obembo jopiny aparo ni mano e thor wach hie hie Ema temo nyisi niya ni wach pek mar ngimani en mana gimoro mobiro negi e lwetgi momiyo tijgi ma ok ni kare dhi nyime. Erokamano ahinya Dina, maka Giwuondore maka gi paro no gi kanyo. wach ngimani tek. To ma en dhawo mar joma nigi mwandu madwa medo bedo gi mwandu kendo gidwa economical power ema gidwaro. Erokamano ahinya maka To maka paro no gi giponde kanyo wach nikech wach ang'e ni Tom wach. Nduku bende ng'iya kibuonja ang'e ni nitiere gi yote ma samoro diher duoko Dina kotenre kod okenge ma bende osebedo kosomo en mana ni osenyisa ni akaw yo matin dakika en 10 tok saa 4 mar okinyi nyakwar Mgajwang' kwaduogo bende warange mathoth kotenre kod chal mar piny Kenya ahinya ahinya ni jodito mopogore opogore ma nyaka gi sani osema jo arita mage kabende odiochieng' manyoro bende nwaneno ka koro nyaka Mama Ngina mano mikae mane en mikae mokwongo e pacho ka bende nochopne kik dhi mabor. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Wuod dhano biro hodhowa. Ayaye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne gi wende mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain and talk. That's way you talk. It makes sense. Wetin na for do? Wetin na for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on Viusasa.com or dial *487*3#. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Mi naitwa Mary Auma, natoka Siaya. Nilicheza Kaende Jackpot last week, nikaweza kupata 11 predictions out of 13. I have so many things in mind. I'm so excited about this money. I'm very happy. I'm encouraged. I'm going to do it more frequently. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Tsavo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 381 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu. Nyakorongo jong machiegni okang' machielo wadhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo kiny ma kawuono mbaka ma bende wagoyo en kaluwore gi chal mar piny Kenya odiochieng' onogono ma bende kweth mar Azimio ochiko ng'anyo e kor gwenge mopogore opogore. Chenro mar mbaka oromo nyakorongo jwang' wajatudore gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore mana kana asenyisi gwenge 47 e pacho ka wantiere gi jofwambo duto te ma bende biro bedo ka rangonwa chala mano mar ng'anyo ma bende ochik gi Azimio. Ang'e ni kaunti ma Kisumu nasenyisi kacha motelo ni kaunti ma Kisumu chenro mano motenre koda arita jo arita kwe nokwora kar nyalo margi e kaunti ma Kisumu kanyo kanyakla kod ng'ukruok mopogore opogore noneno. Gi sani wantiere gi jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo miwa chal mar wach nyaka sani. Millicent, amosi ni misawa, pogruok moro amora moseneno nyaka sani dibed mane kaluwore kod chal mano mar arita? Odiochieng' ma kawuono kaka ne olandi kod riwruok mar Azimio ni biro chakore kawuono nyaka chieng' tich abich. Kaunti ma Kisumu kaendi ng'anyo ne ochakore saa 12 okinyi kendo chakre saa 12 nyaka gimoro kanyo saa 2 mar okinyi. Weche wuoth kaachiel kod yore mag ohala kaachiel kod weche moro amora gino chenro moro amora e kaunti ni ne ochung'. Yore ne odin ka kod kacha ne omok mach, kata kamano kane romo gimoro saa 2:30 obila nonyalo wuok oko kendo nonyalo keyo jong'anyo ma bende ne ochako dino apaya mopogore opogore kano kochakore kod akek yo ma Kondele kabiro roundabout kata chuny boma ma Kisumu kaendi. Apaya ma Kibuye bende ne odin kanyo, kata kamano obila nowuok oko kendo nogologi. Kata kamano koneno ng'eya kandi pod wan ga apaya kandi toke kaendi pod odin kendo wuoth ok nyal wuothore malong'o kopogore kod jo bodaboda ema nyalo riore to kalo. Weche wuoth ochung' kabisa, weche ohala ochung', weche mopogore opogore ma bende dhiga nyime e kaka ngima mapile kaunti ma Kisumu kaendi be ochung'. To kanyalo siemo ni badha kanyo yudo ka obila bende ochung' akicha. Obila ochung' akicha ka girito ng'iyo jogo ma bende nyalo kelo ng'anyo, ma bende nyalo ketho mwandu mag jopiny mondo mi gikegi, gigeng'gi kik gichopi giketh mwandu oganda. Bende nwaneno kanyo ka bende gari moting'o pi ma bende lungo del kata lungo wang' bende oseluorore kaendi kacheko ka ng'iyo kaka ng'ayo dhi kanyo. Bende ineno kaka oganda chunygi chwer ne ng'anyo, kata kamano obila ni kodgi nyakaka ma bende onge gino ma ginyalo wacho malo. Kata kamano giwacho ni weche ng'anyo to nyaka giwuog negi oko kaluwore kod pek mar ngima. Magi e weche ma bende ni Kisumu kaendi ka onge weche moro amora madhi nyime mana kasenyisi kanyo e chuny bus park maduong' ma Kisumu bende ler, onge gino madhi mbele. Weche wuoth, weche ohala bende dhi ok dhi nyime, gimoro amora ochung'. Gino manyalo wuotho e kaunti ma Kisumu kaendi en apiko kata boda boda eminyal kal godo. Kata kamano weche ng'anyo dhi nyime, pod ang' wanyonre kaendi mondo wakelnu weche madhi medo wuok kotenore kod ng'anyo ma kawuono kaka ang' norum gigo ma ang' ne bedi ka nono ni rakruok ang' bede kind jopiny kod obila mago bende ang' nwakelnu e seche mabiro mbele kanyo. Sharon, kionge wach moro amora taduoko ne studio mondo idhi nyime kod weche mag timore e counties mopogore opogore kotenore kod ng'anyo ma kawuono. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Nagombo penjo Millicent penjo ahinya nyaka luwore kod chenro mar somo. En mana ni jopiny bende neno koseluwore kanyo ma bende ok onyal kata mana loso e yo makare. Ang'e ni Millicent Adhiambo biro bedo kaluwonwa chal mar ng'anyo, obiro bedo konyiswa ni chal mar somo bende kaunti ma Kisumu bende chal nade. Wuoth iwinjo kanyo kowacho ni oserochore. Kokamano nyakoro Mgejwang'a nyaka gi sani bende adhiene ir nyawadwa Judith Omondi. Judith Omondi nitiere e gwenge mago mag Nairobi. Onyiswa ni nitiere e gweng' mane. Judith Omondi, amosi ni misawa, intiere gwenge mag Kangemi koka kosi. Inyalo mana nyiso ni chal mar wach chal nade e gwenge mag Kangemi? Erokamano Sharon, mana kaka iwacho no, achiel kachiel aloso kodi kae e gweng' ma Kangemi, kaunti ma Nairobi kae, kuma bende kata kineno alwora kae en alwora mar skul. Antiere skund primar, mano skund piny owacho mar Kihumbweni, kuma bende en achiel kuom skul ma juma ma okalo ne obedo gi ng'ikruok mar somo kaluwore kod ng'anyo mane obag kod kweth mar Azimio la Umoja. Odiochieng' ma kawuono Sharon, wasewuotho e gwenge mathoth e boma ma Nairobi kama rango ni to bende chenro mar somo dhi nyime koso chal nade. Kaluwore kod lipot mane ogol odiochieng' manyoro kod jatend migawo mar somo kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki en ni thoth skunde mwasewuotho te chakre okinyi nyaka sani skunde duto olor kaluwore kod lipot mane ochiw nyoro ni skunde duto onego bed ka olor e kaunti ni ma Nairobi kaachiel kod kaunti ma Mombasa. Miyo nyaka ne wachak wuotho bende wasetwak kod jonyuol mopogore opogore magolo pachgi to ng'ur mawuok Sharon maduong' en ni thoth jonyuol gombo mondo mi somo dhi nyime ahinya to ne nyithindo ma, mageto kata mana rito timo penj madongo e giko mar higani ging'ur ni higa mokalo duoko mar penj ne ok obedo maber ahinya kaluwore kod midhusi mar coronavirus mane oketo jopuonjre mathoth obed pacho. Miyo gin gi geno ni higani ok gigen mondo mi ng'anyo chak oroch somo mar jopuonjre machano timo penj madongo ahinya to mago mag klas 8 ma owinjo bed ni tieko ayanga chenro machon mar somo mar 844. Sharon, king'iyo ng'anyo ma juma mokalo ne okelo ng'ikruok mang'eny e migawo mar somo ahinya to ne jopuonjre mane skunde gi nitie machiegni kod apaya mane itimie ng'anyo. Skul ma wantie ni en achiel kuom skul ma bende mahawo jopuonjre 50 ne oring godo e ute thieth mondo mi giyud kony bang' iro malungo wang' chopo e alwora mar skul kuma ne gisome. Jonyuol ma obet oko ka wacho ni gin gi geno kuom jotelo ariyo, mano en William Ruto kod mano be mar kweth mar Azimio la Umoja Raila Odinga, mondo mi gitwagi mondo mi somo kik rochni kendo. Wachano twak kod jokanyo mag sekta mag somo ma opogore opogore kama oting'o riwruoge ma ok mag piny owacho kwaya ka mondo gibe gigolie paro e gino paro made gichiw ne piny owacho kaachiel kod jotend siasa ma opogore opogore e wi somo ma pacho kae. Moko kuom paro mwasesomo bende Sharon en ni jonyuol golo paro mondo mi kata kobed ni somo ok odhi nyime e ayanga kata ka jopuonjre ochopo e skul onego bed ni itime e yor lony manyasani kuma japuonj nyalo puonjo nyathi ka en pacho e yor lony manyasani kata mana through internet. Achiel kachiel kuom nyaka e studio Sharon ang' named loso kodi pod awuotho kaya ka adhi twak kod riwruoge mopogore opogore ma ok mag piny owacho mondo mi giwachna ni gin paro mage made gigony ne piny owacho kaachiel kod migawo mar somo e gino ma owinjo timie pacho ka mondo mi somo odhi nyime ma ok okel ng'ikruok kod ng'anyo ma ibago kod kweth mar Azimio la Umoja e piny Kenya. Mana ahinya Judith Omondi kuom ler ma kama. Nyakwar Mgajwa, mana ka isewinjo mano Judith Omondi ma bende luonwa chal mar weche mag somo kanyakla kod chal mar weche mag thieth e TV mano mar Ramogi. Kapar ni kaunti ma Nairobi en achiel kuom counties ma bende migawo mochung' ne weche mag somo nonyiso jonyuol mar mondo mi kik ter nyithindgi e sikul nyaka migawo mar somo chiw ler. Erokamano ahinya Judith Omondi. Kopogore gi Judith, nyakwar Mgajwang', wadhi e gwenge mag Kibra. Ang'e ni Azimio bende odiochieng' ma kawuono bende nochiko romo ma bende ne gikwayo ja kata mana oganda mag-gi ma bende osebedo ka sirogi mar mondo mi orom Joseph Kang'ethe Grounds ma bende nitiere kar chung' od bura ma Kibra. Walter Nyambaga nitiere e gwenge mag Kibra buore Nairobi. Walter, nyaka ni mol e kar chung' od bura ma Kibra okinyi ma kawuono. Chal mar wach chalo nade kotenre kod ng'anyo ma bende Azimio chiko odiochieng' ma kawuono? Sharon Ong'awo, ichiewo nade e studio kono endo? Ageno ni odiochiengi dhi makare mana kaka oganda mamoko. Wan e kar chung' od bura ma Kibra kama bende chenro mag oganda dhi nyime mak mana ni ok kaka pile nikech kama wantiere kani wantiere kanyono ma idendo kaka Olympic kama bende kineno e apaya kaendi ibiro neno ka nitiere chenro moko madhi nyime machalo kaka liel mag tie geche ma bende seche moko oserumo gi mach moko malimbo gi chien kocha chonde kaachiel kod oganda mana mobedo akicha kaluwore kod ng'anyo mapek modiochieng' ma kawuono ni mondo duong' kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod kweth mage. Waseyudo thuolo mar luorore iye kuonde gi endi mana mar go tiklo ka kod kacha ka watemo ng'iyo ni to gin chenro mage madhi nyime ka motelo ne maendi kama ne Azimio biro bede kod romo miluongo ni lap mar tuke makende nyaka chop sechegi ne rangach mare olor kendo onge chenro moro amora madhi nyime mana machiegni kod kar dak nogo ma Kibra kaendi kama bende Kata mana kama itime ohala pile ka pile miluongo ni Toi Market bende chal ka gima chenro duto machalo kaka mag uso onge madhi e nyime kata achiel. Manyiso ni oganda obedo akicha kendo loro mwandu mage kaachiel kod uso gi mapile ka pile. E motelo ne maendi ne nitiere ywaruok mapek e kuonde dak mopogore opogore ahinya machalo kaka mago mag Olympic kama oganda moko matungo chonde to kata mana arita kwe waseneno ka obila obedo akicha kendo bende girito kopo ni koko moro nyalo nyiedhore to ibiro rakruok godo. Be king'eyo ni motelo ne maendi nitiere kweth mokalo mane temo donjo e apaya kendo bende gin bende ginyis minyingo margi. Adier makar kende ni king'iyo batha kaendi nitiere kweth mago ma bende osebedo ka dhi nyime kod nego mach momok e bath barabara to kod mago ma seche moko imoko e dier e barabara ke gin gi twak kod ojende ma gitemo mana konogi ni mondo gibed kod kwe makende kendo bende kik giwuog oko mar rocho ratiro mag jogo madhi e tijegi mapile ka pile mar neno ni kwe obede kar dak nogo ma Kibra. Wasebedo ka wago tiklo ka kod kacha mak mana ni onge moro malich mosene manyalo kelo ywayo paro kaachiel kod bedo kod chuny madang'ni mak mana ni en koso chopo e tich kendo oganda obedo mana e mith apaya ka bende gibawo wengegi ka nyaka chop sechegi moko kuom wi hotel mag rowerego kanyakla kod mago ma bende ong'ere e kuonde mag jot ma kuondegi temo loso kodgi gi dhok ma giwinjo kanyakla kod chwalo kwe e kind oganda. Sharon po nono in kod penjo mak mana ni pod wabedo akicha ka nikech iwacho ni piny pod okinyi mak mana ni ok ing'eyo ni tang'o mabiro mbele. Ramogi TV osekere e alwora mar Kibra kaachiel kod Nairobi gi tunge Kenya duto mar keloni weche giende. Sharon kachiel achiel nyaka e studio. Kamano ahinya Walter, kapok aweyi mar mondo mi idhi, ang'e ni isenyiso joneno magwa ni nitiere gwenge mag Olympic. Akia ni bende iseridori nyaka e alap mano ma Joseph Kang'ethe, kama bende Azimio nochiko ni kanyo bende en achiel kuom rombe ma bende ibiro bed kitimo e kaunti ma Nairobi. Nyakwar Mgajwang' watemo manyo Walter kanyo, kata kamano kaunti mano ma Nairobi bende rombe adek ma bende biro bedo katimore kaniwinjo odiochieng' manyoro Azimio nowacho ni kaunti ma Nairobi ka gikwayo johera margi mar mondo mi ochokre e grounds madirom adek. Nitiere Kamkunji grounds, nitiere Jacaranda gi Joseph Kang'ethe ma bende nitiere kar chung' od bura ma Kibra. Walter ng'iyonwa chal mar wach e kaunti mano ma Nairobi e kar chung' od bura ma Kibra. Iwinjo kanyo chal mar wach ma bende osebedo kowacho. Kok kamano nyakwar Mgajwang'a, wantiere gi jofwambo magwa mathoth modhuro ma bende luonwa chal mar ng'anyo e counties mopogore opogore. Wabiro bedo kwatudre kodgi kwadhi nyime gi twak kata mana chenro ma kamaendi. Okinyi ma kawuono samoro ok iyawo TV ni sani, samoro ok iyawo wang' jowi mari, wadhi nyime gi twak ahinya ahinya mar ng'iyo chal mar piny Kenya. Chutho chutho to ng'anyo ma bende kweth mar Azimio ochiko okinyi ma kawuono. Mana ka nyako mana kapok adhi iri nduku, inyisa ni wadhi e kaunti ma Kisii. E kaunti ma Kisii nyakwar Mgajwang' wantiere gi Crispin Otieno. Chris, kinyalo mana winja, amosi ni misawa, chal mar ng'anyo e kaunti ma Kisii to chalo nade okinyi ma kawuono? Oyawre ahinya Sharon, mana kaka iwachono e kaunti ma Kisii weche pod ji pod oluor donjo e chuny boma ma Kisii. Chakre okinyi wasebedo ka walworo e boma ma Kisii kendo kuonde mopogore opogore, dukni pod olor, supermarkets bende mopogore opogore olor. Kata kamano kuma antiere ni antiere apaya ma Kisii mochimo Kilgoris, kama ng'anyo ne otedore okinyi. Kata kamano tok kane mach omokie e apaya ni ne obila mo mar kedo kod ng'anyo nochopo kendo nonego omajno. Mana kaka inyalo neno kuma wantiere ni man kama iluongo ni Mwembe e apaya mar Kisii kochimo Kilgoris. En kama ne jong'anyo ne ochako chopo kar saa 3 okinyi. Kata kamano tok wang'o kata tie e gari e apaya ni ne obila ma kedo kod jogo matimo ng'anyo nochopo kar rombgi kendo nyaka sani ndara ni oseyaw. Kata kamano chien kono ne waneno ka ne kite ne oket e ndara ni kendo ang' e weche manyien ang' wanyiso kaka weche ne chalo e apaya ni kaachiel kod mach bende mane omoki. Mana kaka inyalo neno bathe koni, ma en kuma moko kuom obila nitiere temo ng'iyo kaka ginyalo yawo apaya ni. Kata kamano waneno ka weche ok dhi marach ahinya kaka bang' saa achiel mokalo kaka ndarani ne chalo. Omiyo Kisii okinyi ma kawuono mopogore kaka ne ng'anyo chalo wik achiel mokalo, waneno ka kwe nitiere. Kata kamano jopiny oramo ni toke kanyo ang' ne gidonj nyaka e CBD mano mar Kisii mar nyiso ich wang' margi kaluwore kod kaka ngima medo mana bedo matek. Omiyo pod wamedo fuatane bende kaluwore kod weche ma wayudo kinyi ma kawuono. Iseneno ka governors ma counties kata governors ma Nyanza, jogo ma ochung' ne arita kata polise maritogi osebed ka imayogi, kendo odiochieng' ma nyoro godhiambo ne wayudo ripot ni jogo ma gin apisas 5 marito governor ma county ma Kisii mano Simba Arati bende ne onyis ni mondo oripot e log tich mag apisas mag polis, kendo nyaka sani Simba Arati bende jogo marite jorit mage 5 ne osemaye kendo odok kar log tich mar polis. Omiyo pod wamedo mana luwo kaka weche chalo e county ma Kisii, kendo ang' watudre kodu kanyo Sharon bang'e mondo wanyisu kaka Kisii chalo kaluwore kod ng'anyo mar pek mar ngima ma ochak kod Azimio One Kenya. Erokamano ahinya Crispin kuom chiwonwa ler e kaunti ma Kisii. Nyakwar Mgajwang' kopogore gi kaunti ma Kisii, nasenyisi ni wantiere gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore. Gi sani wabiro bedo kwadhi e kaunti mano ma Mombasa, kama jafwambo marwa George Aoko nitiere. Ang'e ni kaunti ma Mombasa en achiel kuom counties ma bende ng'anyo osebedo ka nene, ka bende odiochieng' manyoro ogai mar Azimio Raila Odinga bende nitiere gi rombe mopogore opogore e gwenge mag kadho wadh Nam Chumbi, ahinya ahinya e chano ng'anyo ma bende biro bedo ka timre odiochieng' ma kawuono. Wabiro bedo kwariwore gi jafwambo marwa George Aoko e kind thuolo manok. Kata kamano, e studio ka antiere gi jonon siasa ariyo, antiere ka gi Tom Nduku kanyakla kod Dina Gai, ma bende wamedo somo godo paro ahinya ahinya kaluwore kod ng'anyo mar Azimio ma bende gichiko odiochieng' ma kawuono. Nduku, kabiro mana iri, ang'e ni ng'anyo ma kamagi katimore bende jo arita weche manyien ma bende iseneno kata mana ka TV mar Ramogi wakeyo. Nitiere moko kuom governors magwa ma Kaluo, jood bura Mama Ngina Kenyatta bende odiochieng' manyoro neno ka jo arita mage oma arita kwe. In jalony e weche mag arita kwe, bende iparo ni magi e kinde maber kimayo kata mana jotelo mopogore opogore arita? Ing'e kapok aduoki kanyo, nitie gima ma nyaminwa ni owacho. Wiyi ok owilgo. Ni Azimio no lose e court. Ing'e the fact ni court ogolo judgment, court ne nyalo golo judgment on version mane giwinjo go case kane jogo otero. To court ne kowuoyo nikech wabe nitie centers moko mane IBC owacho ne gikwano, which we could still lay our foundation. To mano kotamo jakom mondo bed mondo tim gimiluongo ni survey and projection of gima notimore. Iwinja? The only thing en sama nyo otimo gigi mondo bende ong'e how to purpose matters, to wach economy obetie. Nenre ni nitie gima nochikwa ni within odiochieng' 100 ngima mogo dhi duogo piny. Ngima dhi duogo maber. Koro sani wadak ni ngima olokore nikech dola. To jowagi man man Kenya Kwanza, to kupenj ga Kenya Kwanza to mafuta manyocha ukeloni, manyocha wacho ni makore ma wadhi manage go ngimani. Ento donjo ka nang'o to nochule nang'o? Why is it that ni gini odonjo kata pod wachulo mana taxes kaka ne chon? To ne wacho ni koro offer 1-to-1 trade. Koro gi projections moko mancha miwa go mang'eny ka ugolo oko. Ing'e that is what mane gima paro no jowagi kadwa ni wawinjgi kaka joluo ma kono ni Kenya Kwanza. To gi engage sirkal no gadiera. Giwe bedo jomriambo iye kanyo. Iwinjo? Mondo giwe yie gik moko abal. Wabende wabro neno ni gitiyo, they can now talk to us. To ka gibende gidwa bedo, ok kata sani owuoyo about Nyakach. Ing'e ni kirango wach Nyakach go border ma kanyo no, ok en gima nyokel ga Azimio go gini. En wach mane ochako chon. En wach mane ochako chon. Koro onego kuong ng'eyo ni ing'e ni kin ng'ama involve kaka wan do investigators. You don't, ok irang gima otimore sano. Irango to dibed ni jogi nyocha okandre kata yor ma dhok makwalore kae. Koro gini obiro abira. Koro u sort out that matter than going gi gima tin ma koro uneno kodonjo. Iwinja? Mano e gima daher nikech mano Nyakach dalau. Go and study. Ineno ka Duma neno yiko nyaka min gi. Very carelessly. That's a whole MP moneg ma oneg janyuolne. Iwinja? Iwinja? To ok nonege sama ne Azimio go Kenya Kwanza gore. Ne nitie gimomiyo gino notimore. Omiyo ka lweny ni owuok, kuo joma beyo kendo in inya Nyakach mano dalau ne mubed attacked. Beduru sober gi president unyise na kae dwarie experts moko dhi e gweng' cha owinj ane gini. NSIS are very Ahero giga nikech they in our principle of investigation they don't say lie. Dong nwaneno kata mana jatend migao mar arita kwe bende nodhi nyaka e gwenge mago mag Sondu motelo. En to onyalo dhi. To en onge gima ong'eyo. You understand? Dong samoro NIS bende miye information. Nitie nyaka giwinj experts. That's what that's my key thing. I'm telling you. Anybody, if somebody is talking on what he knows, listen to him. Nikech en gima osomo, en gima obedo qualified. No, no, sani ara daka dhi daki dhi osiptal bachak chiedhi. Daki tuo iba bi achiedhi. Nikech I know nothing about medication. Ang'e ni wach mag Iwinjo? Sondu gi tong' mano make richo biro bedo kwa loso kata mana e kinde machielo. Loso anena kotenre kod wach mar arita kwe. Kore madwa nyisi, ing'e ni ipenja penjo, ipenja nang'o cha? Napenji niya, jotendwa mabende moko kuomgi mabende koro ma jo arita maggi. Nitiere moko kuom governors, jood bura, Mama Ngina Kenyatta, mane en mikai mokwongo e pacho kaendi. Bende odiochieng' manyoro nineno ka jo arita mage mosebedo kata mana ka timo arita e dalane. Bende nosema. Ing'e ni Kenya en ga piny maber minyalo nyiere kabisa. Nikech Kenya e kama ng'ato chiyo achiya to timo gima dwaro. Weye kata na, kata kopo ni joma tiyo sani gi ochare gi family mokwongo. To giluorie ni jogi be notiyo pinyni bochopo kama gibe ginwang'e. That respect matin kende onge. Tara ka gitimo mano gigo Lara Kenyatta ka. If that is what, if they have a war with the family. Mzee Kenyatta is a symbol of unity and respect. Iwinja? And respect ma with virtue nuneno yudo gino botiyo piny botero kamoro. Leave alone gik matindo tindo manya bedo e iye gi. Iwinja? Rang kata ng'ama iluongo ni George Washington. Kata Nyerere. Mwalo ka. Nyerere nyo ok oyik dalane. Nyo yike as a symbol of unity Dodoma. Makata na Magufuli manyotho ema no insist ni kanye miyike ji to wacho ne en ne kong'eyo nobiro bedo president. En odwa noyike dalagi. Iwinja? Koro gima duong'. An to kaka mana as anything. An mana dwa ni Wandayi emokaw ting'no to dhi move motion in parliament. Nenre ni kara sirikal nyalo bedo careless, sirikal nyalo timo gima dwaro nikech koso yier ng'ato minister to chiwo achiewa to paro gike. Kara koro gini oketi chik. Ing'eno okang' ma kamaendi bende biro nikech wang'e ni kinde mag ng'anyo bende jonjore bende samoro Adwa jowuok. duoki mondi. Adwa mi procedure. Koro gima Wandayi otimo. Wandayi odhi move motion in parliament. Kech joma irito gi parliament emogolo gi bugi chopo bugi rise in those occasion. Nitie kaka iyieri through proceedings mag parliament. Koro parliament obed go security magi. Ma inspector general has no control about. Iwinja, gin answerable to parliament. Ma kidwa golgi to in charge ma parliament ema parliament deal go speaker. Iwinja? Nikech ok unya bedo sani wapim nie gimoro. Kanyo neno demonstration ng'ato nodhi man go plain clothes to duong'o odwa norwak tear gas e mtok jakom. Yo Jacaranda kucha. Ting'eyo sani ema anene mi nyalo donje ka. Butim gimoro. Bu piny ni kethre. Nikech gima sama gi decide gini be gi consider ga ni wabe wan ga gi enemies. Okoro ki enemy mar Ruto, enemy mar Kenya. Ng'ama kudwa ni Kenya bedo bedie. Gi an wan ga go. And they are learning us. Jomahundu nitiere? Iwinja, they are learning us. Kopo ni ginyalo chopo sani ke ginyalo dwaro solve their problem. And you know we have a lot of wars kati boundary kae. Jo Somali as much as watemo kelo nigi ber. To joma gore i Somali ka to ng'e ni jogi ema chando wa momiyo ok wanyal timo gima wadwaro. They can come here. Bugitim gimoro kata ni jakom. Will Kenya be back again? So I want the minister to sit down and rethink. Mondo ong'e ni gimotemo timono is a loose tide. En Wang'e gima mbele. tin kabisa. Ma gino nyalo ketho piny bu piny rum. Kenya moneno mumor go ni. Erokamano ahinya. Kennedy ne in bende awinjo anena pachi kaluwore kod jotelo ma bende oma arita kwe. Mama Ngina Kenyatta bende oma arita kwe. Odiochieng' ma kawuono bende nitiere moko kuom jo ohala ma bende nachano timo ng'anyo kadhi e dalane mantiere e gwenge mag Muthaiga. Ma bende wacho ni gisechiwo ne nyaka obila oboke. Andika makende. Adwa nyiso owadwa ni mogik nikech asewacho gini taneno ka ok owinjre. Telo nyocha osekaw gi ng'ama noloyo. Full stop. Wach mar jotelo ni kawo security details mag gi en wach ma ok inyal ng'eyo matut kamibedeno. Kata in expert mar security. Ok inyal ng'eyo ni sirikal nodhi e okang' no nang'o. Kendo we anyisi ni historia mosepuonjwa ma wamanyo kendwa ok manondik gi jasungu. Kenyatta ok en symbol of unity. Dina, adwa ni winja mana agoni Chakruok mos. mar shida manie Kenya ka nochakore gi Kenyatta owuon no. Adwa ni make mana gi kanyo mar mondo mi kik aroch kata mana wach midwaro wach. Idwa ni nyisa ni adhi mapiyo piyo e kaunti mano ma Mombasa. Ing'e ni kaunti ma Mombasa wantiere gi jafwambo marwa George Aoko kapok owuok odhi kama chielo. Wawinj ane ni kaunti ma Mombasa to chiew nade. George Aoko kinyalo mana winja amosi ni misawa ng'anyo e kaunti ma Mombasa. Dibed ni osechako kata ooyo chal mar arita chal nade e kaunti ma Mombasa, chal mano mar somo bende chal nade e kaunti ma Mombasa. Ng'e ni kaunti ma Mombasa en achiel kuom counties ma bende piny owacho bende nojiwo jopuonje mar mondo mi olor sikul. Aoko. Erokamano ahinya Sharon, kinyalo winja wantiere e kaunti ma Mombasa kuma e sechegi wantiere kamoro ni jua kali mano Express nitiere e od bura ma od bura ma Mvita mano e kaunti ma Mombasa kaendi kuma kinyalo neno mago obila osebedo ka rakore kaendi gi jong'anyo ma e seche machuok mosekalo kaendi gisebedo ka giwang'o taere e apaya mantiere kaendi kato gisebedo ka gilawore koni gi koni to ma en mana kaluwore gi ng'anyo mane oluong gi riwruog Azimio la Umoja. Jodak e kaunti ma Mombasa kae thothgi manie alwora ni ma jua kali ne jo biro kaendi to ne otem kegi alwora mar Posta kato thothgi ne ochako ringo biro koni to gima timore nyaka sani en ni waneno ka obila momanore gi gige lweny temo lawore kodgi koni ki koni ka temo garogi mondo mi kik giketh mwandu moro amora. Nyaka sani waneno mana ka gima osetimore en ni gisewang'o taere e apaya to nyaka sani waneno ka thothgi osesim. E okinyi bende ne watemo wuotho kuonde mopogore opogore e kaunti ma Mombasa kaendi kuma kane watemo ng'iyo chuth e chuny boma iyudo ka thoth ohelni iyudo kolor ji nobiro lakini chal ni ne gin kod luoro ni jong'anyo ne kide ketho mwandugi. King'iyo kwan geche bende mantiere e apaya nyaka sani iyudo ka kwan geche bende odok piny jok mobiro e chuny boma bende king'iyo kipimo gi ndalo machien mosekalo iyudo ka bende odok tin. To e seche mag okinyi ne watemo wuotho e sikunde kwang'iyo ni to chal nade, iyudo ni chal ni nitiere moko kuom jogo mane ok ong'eyo ni chenro mag somo kata mane ok oyudo report ni kawuono ni sikunde mago mag public ni idhi lor kata ni noland ni loro to miyo thothgi nodhi gokinyi to kata kamano naneno ka moko kuomgi kata thothgi kata jogo mane odhi e sikul gokinyi kata jopuonjrego ne waneno kogol ma kendo odok e mier. Nyaka sani wantiere e chuny boma kendo wamedo mana luwo wachni kaka en. Nyaka sani wang'eyo ni jotelo mopogore opogore e kaunti ma Mombasa kae bende nokoni ne dhi wuok mar bago ng'anyo ma kamae. Nyaka sani pok wanenogi, koro pod wamedo luwo wachni kendo wabiro nyiso janeno mar Ramogi TV kaka weche medo tuch e kaunti ma Mombasa kae. Sharon. Erokamano ahinya George Aoko, aneno kirwakori makare, bed abeda akicha e kinde mag ng'anyo maket kod mago. Erokamano ahinya. Kopogore gi manya kod Mgajwang', wabiro bedo bende kwamenyo ni counties mopogore opogore. Dina nagoni mos makende. Do neno ka George Aoko bende otamo mapiyo mar tieko mar mondo mi odhi oringe weche mamoko mar menyonwa chala mar wach e county ma Mombasa. Mana kar dhogi kama nitieke godo. Nawacho niya, historia mar Kenya kae moko ndik gi jasungu. Nyiso ni Kenyatta ok symbol of unity. Chakruok mar shida mar Kenya nochakore gi Kenyatta. Omiyo kik wakik gik moko. Kineno ka sirikal okawo okang', to ng'e ni nitie weche ma giseng'eyo matut ma an gin ok wanyal ng'eyo. Sirikal owuon owuon nigi experts. Awinjo ka in isiko iwacho wach experts. Idwa nyisa ni e internal security kacha onge inyalo ndika ndika ji mokia gima gitimo, mokia ni weche mosebedo katimore e borders mag Kenya ok nyal bedo. Experts nitiere kendo gimiyo officers gi information makare. Kineno ka sirikal okawo okang' to ng'e ni nitie gimoro. To adwa ni mondo awach kamae, ni ing'e ni inyalo yudo ni nitie kaka jogo moma security gi. Ni e yo moro ma gin e yo mar ng'anyo ni gitiyogo marach. To mama ngina otimo ang'o ne piny Kenya? Omiyo sirikal wacho niya, ni ok inyal bedo ni in idwa ni sirikal migoyono emidwa nomiyi security. Dine mana ka Tidwa penji. ketho sirikal owuon wuon no kendo emidwa ketho. Erokamano ahinya. Waneno jotelo mopogore opogore, governors, jood bura, ahinya ahinya e gwenge mag Kaluo ma bende osema arita kwe. Koro ma bende apenjo, mago to josiasa ndiyo. To koro Mama Ngina Kenyatta mane en mana mikai mokwongo ni, inyalo penje ni oketho ketho mane? To we Koso apenj- dibed ni tude nikech bende waseneno keth kweth mar Kenya Kwanza ka seyo mane en jatend piny Uhuru Kenyatta. Ni dibed ni nitiere kaka o finance weche motenore kod ng'anyo. We anyisi niya, wasebedo e Kenya kae, waseneno gik mang'eny, wasewinjo gik mang'eny ma ndalo technology, ma information nitie modhuro. Mama miwachono ok en mam, ok en kaka an, ok en kaka in. En mama ma nigi tekre mang'eny, ma kotiyogo marach to nyalo hinyo dhano. Tekre kaka mage? Nikech wang'e ni Tekre, ne en mikai en mokwongo. gi tekre mar omenda, en gi tekre kaka mama mane mokwongo e piny Kenya, en gi tekre ni nyathine nyiche ker mar Kenya, omiyo en gi tekre. Ok wanyal kawe akawa ni en Ma koro aena ka en gi mama, tekre mama. timaye arita kwe. Ok mae ni mae, ikia gi kaka otiyo gi tekre no. Erokamano ahinya. Nduku en jalony e weche mag arita, to Nduku bende ang'e ni usebedo kata mana kutimoga nonro ma kama. Ing'e ni ka gin josiasa to ng'ato nyalo wacho ni samoro jasiasa dibed ni samoro nobane ng'ato wach marach to onge kata mana tiende mar mondo mi omaye arita kwe, to josiasa moko to nitiere gi arita kwe. Ahinya ahinya e kinde gi ma bende ng'anyo nitiere. Jonjore bende nisewacho ni mae e kinde ma giyudega thuolo. Mama Ngina ng'ato nyalo penjo ni okosa ang'o? Ing'eyo, anyisi ni ka president winjo might be diversity to kama piny ni dhiye onge. A president must listen to good people who think well. Nikech gima madam wacho kaendi is totally different from security issues. Totally different. And ok onyal wacho na ni president is buying anything. Ka president nyalo golo security mar ng'ama chik ochiwo ni mondo orit. Nikech kopo ni ng'ano okoso, donge nitie law onego ter jogo e court. Donge police nyalo summon jogo mondo ondik statement. Have they done that? Mano kan a measure. Mano measure monego ogi court. Let them go and mitigate it. To giwache e court kucha. Sirikal onge authority over the law. They are supposed to onego gi discharge mana the law. Ka joka nitie maling'ling' ma giwinjo, let them go to court. Omak jogi, police nitie, CID nitie. To kopo ni president be winjo joma jibilagi, I'm telling you this country is gone. Nikech ng'ato nyalo I penjo ni can po tell nono you. ni gimoro otimore ne kata mana jotelo ma bende koro ma arita kwe ni, seyo en ne ng'a? Kata sani, ka koro Babu Owino awinjo, anene mtandao ka nodin airport. What is the basis? Ayun, ok une mugero jogi, kindu gibedo heroes to gichako thaguka. Tae uchako wacho ni ng'ani theko. Ok une mugero gi. In ipani ka Babu Owino obiro e constituency nitie, ka koko dwa wuok, nitie ng'ama Babu golo ga yode. Gini, waweuru, warangriuru kama problem nitie. And an anyalo nyiso president sani. Security issues, kaka ng'ama enjoy security power mage, onego wene. And kata sani an anyalo advise jakom. Koduok ni security go nyaka otamre, bo wili gi kata. Nikech ikia instructions ma giduogo go. To madam ero wacho ka ni igolo ga arita kwe. Ouko nogolo arita kwe kuome. What happened? What happened? Ero wuoyo ni sirikal ong'e gima timo. What happened? Okuko notho the very day. Omiyo piny osehingo gik matindo tindo gi. Ka adier adier wawacho adier nwa joma osomo Kenya ka, wawudondre gik ma onge issues. Oduok ni mama cha security ne, it's there, mano authority mo enjoy, whether en arrogant, whether en nade, mano en authority, mano en gima constitution omiye. You can, inyalo chwe, wacho no kidwa ng'ato. But kik idhi to the extent ma koro in ema richoni neno. Pogre uru opinion. What is wrong with people kopogre opinion? What is wrong ka wan ok wawacho ni ok wadwa ni, ok wa recognize President Nikech Ruto wach ka ma bende president. nitiere ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende osebedo kata mana kiso e weche motenre kod ng'anyo ni dibed ni en emo finance Tapenji, kweth mar Azimio. apenjo, ing'e wan ga very poor. Wan to waonge pesa, ma Uhuru ema dimiwa pesa. What do you people take us for? To chuno ni maandamano ni en nyaka time nag pesa. An ing'e na an ga e forefront mar this popularism. And I participated. Wan wa Facebook ta Moi form operation Moi out. Nobody gave us money. Wan wan gi urge mana ma change. Iwinja? Kata telo milaro ni wan e kwa laro. Iwinja? To an adwa na nyisi gimoro. Ero madam owuoyo kaendi. Madam kia ni president masani ni YK. To YK ni mano bungle election ma 1992. Miywak nige Jirongo nyaka sani. Bupes obiro nyaka gi nying Jirongo. What history do we, don't we know? Wan wang'eyo jogi at an individual level. Ka ji oling' to ling' aling'a ni piny modhi nyime mondo wakony pinywa. To waweuru wuoyo kama chal ni nitie gimoro ma jomoko ng'eyo moloyo jomoko. Aparo ni mano e wach mantiere ni chal ka gima nitiere maling' ling' ma bende samoro jomoko ng'iyo. An kata mana penjo manyalo kata mana penjo ni pesa ma bende samoro iwacho ni nyalo bedo ni bedo finance. Aseduoki Sharon, aseduoki Sharon, wan ok wadhier. Mano koro apenjo Dina. Apenjo wan Dina ok wach wadhier. mag omenda ma bende koro iseyo godo jalup jatend piny Kenya machon. Wan ok wadhier. Ma ndalo ma pesa tiyo ma Pesa go timo ang'o? Pesa- Nikech kaneno ka riwruok mar Azimio johera mag giwuok e kuonde pesa duto te. pesa nyiewo ji. Nyiewo ng'a? Pesa ma siasa. To apenji. Pesa nyiewo ji. Dong waonge gi neno moro. Pesa Ah, ah, nyiewo Sharon. Jok mage moseyie. Sharon, that is okay. Pesa nyiewo ji. Pesa nyiewo ji. Piche Ok piche onyal wacho piche niya. kunyo kuoma be kaka i dala moro kipogo 1000 achiel mondo odhi orang kama Ok onyal wacho niya. irwake arus mar mar internal security. Ni gin gi pesa ni pesa gi kata ambe aseng'anyo. Kendo for so long. Nochuli. Ka tin Koro nyaka koro sani. nochuli. Nok chulwa. Then? To sani weche olokore. Hapana. Vijana masani dwa ni mondo migi pesa don't eka gidhi e ndara kendo ng'eyo maber. No, I'm not To aware. we wawe wuondore, nitie kaka nitie jomoko ma pondo to lwetgi ni kamoro. Mano nitie. To ok inyal pondo ka iti finance gimoro, inyo jopiny to iti dak maber. Be ing'e ni ji 10 osetho? Ng'at achiel kotho to mago joma ng'eny. Ji maingo 10 nikech ng'anyo gichako gi Maingo ng'anyo ma 10. 7 7. Ing'e ni ng'at mothono ka en mama, ka en dichuo, to en gi family, en ming'iye. Ing'eyo kaka lit. Erokamano. Sani we atieki. Sani wawacho niya, ni mondo weche ng'anyogi walokre wamany yo moro. Tineno mana ka ji osiko to ji to tho. Kaeto iwinjo niya, ni wakawo ndalo 5 wadwa ywago jomotho kaeto wachako wadok mondo nyithindo moko To Dina kata mana otho wach kendo. thoe mopogore opogore go bende wabiro bedo kwalose nikech wang'e ni nitiere anyuola ma sani nitiere gi lit e chunygi kaluwore kod wuodgi, nyiminegi kata wedegi ma bende osetho. Wabiro bedo kwatwake kotenore kod mayo seyo ma bende dhi ne obila. Kok ma nyakwar Mgajuwang'a, we wadhi ane e kaunti ma Nairobi ka wantiere gi jafwambo marwa George Bati ma bende nitiere e alap ma Jacaranda, achiel kuom pawe ma bende kweth mar Azimio nochiko johera magi mondo orome. George Bati, kinyalo mana winja, amosi ni misawa, gwenge mag Jacaranda kama intiere chal motenore kod ng'anyo chal nade? Erokamano nya Sharon Ong'awo. E yo makare awinji kowuok e alap ma Jacaranda, achiel kuom kuonde ma weche mag siasa osebedo ka twere ahinya po nono ni oluong romo moro amora ma otenore kod weche mag siasa. Odiechieng' ma kawuono, kopogore gi ndalo mamoko ma weche mag siasa oseluong ka, Sharon, en ni oganda pod ng'icho gi e geng alap ma Jacaranda. Kata kamano, apisa mag obila motwere gi lep akor, ogute mag nyapatopuk, kaachiel kod manyadongo ma ikete chon mondo kata kapo ni obila okier e kinde mag ng'wech mabito gore piny to chonge ok nyal ridhore. Gin obila ma osebedo kaluorore e alabni mondo weche mag arita obed kare. Bende thuolo mokalo manok chien waseneno ka obilago temo golo moko kuom jogo ma ne ochung' e geng alabni ka gitemo chokore kendo ne gitemo seyo obila ni obila ema temo tugogi mondo koro gichak ringo koni gi kocha nikech obila ne dhi kuonde mane gichunge mondo mi ogolgi giwuog machiegni galap ka nigi paro ni gin kod paro moro magalagala mar chokore kendo gichak moko kata chako ng'anyo margi ka kopogore kod kinde mokalo. Onge jasiasa moro amora mwaseneno ka nitiere alwora ni ka bende luwore ni e kinde mokalo e ng'anyo mamoko mosebedo ka itime pacho ka yudo ka alap ma Jakaranda en kar chokruok kapok ji odhi kar romo maduong' moluongi kuom ranyisi Kamkunji kaka nobedo tarik 7 dwe mar 7 mar higani. Koro odiechieng' ma kawuono kata nyaka gie sani waneno ka moko kuomgi ma bende gin thoth gin rowere gichung' mana e bath alap pok gidonjo ka mopo ni nitiere madonjo to gin mana mago mawuotho kaka inyalo nyisi to kaka endi nitiere nyamburko mar apisa mag obila osechung' ka kuom thuolo malach. Mokwongo noringo modonjo e kuonde ma ji odake kendo ne gidiro iro malungo pi wang' mondo tam joma dwa ni mondo odonj ka kik donji. Kata kamano sani kinyalo neno jomoko nitiere mochung' ochung' achiel achiel, ji kweth moko mag ji 5 10 kama, to onge gimoro amora mosenyiso ni ng'anyo chakore ka. Obila nitiere ka kopogore gi nyamburko ni mar obila mbele mar pabni ma bende nitiere kod nyalo mar ting'o pewe mag adhula maromo chiegni 5, onge gimoro maduong' mosetimore. Ji wuotho awuotha, pikipiki ringo, kamano kamano. Jogo ma bende nitiere alwora mar Jakaranda ka, iyudo ka jomoko ng'icho gi ewi gorofa kata e kuonde ma gitemo neno godo kaka gik moko timore. Nyakwar Ramogi, mae chal mar alap kinyalo ng'iyo kendo ka wanyalo inyalo nyisi ja picha mara ni mae kaka weche chalo, onge gimoro malich matimore, joma wuotho wuotho, pikipiki kalo, kata kamano joma obet bende obet, onge ranyisi moro amora ni ka dhi bedo alap mar ng'wech e kind obila kod jopiny, ka obila bende oketo wang'gi ma ok diemre mar neno ni arita ma Jakaranda ka obedo kare. Wabiro ng'iyo ni to dipo ni nitie gimoro amora manyalo timore kowuok, nikech alap ma Jakaranda en alap moluor gi kuonde mag dak ma ji nyalo thurore godo. King'iyo kata mana rode matindo matindo mag nyarodo e oyieyo ma ji nyalo donjo go alapni, gintie kaendi chiegni maromo 6 kowuok e batha korka acham. Koro miyo Sharon, nyaka gie sani gima nyalo nyisi ni alapni pod en kama kwe nitie. Obila ochung' ka, nitiere obila morwako lep tich ma gin obila morwako lewni manyiso ni gin obila, kaachiel kod moko bende morwako lep oganda kata lep raia ma samoro ok inyal yango malong'o ni gin obila. Kata kamano giwuotho ka gitemo ng'iyo ni to ang'o gini manyalo timore mondo ochoch kwe kata manyalo chocho kwe e kindeni mar ng'anyo. Mano kaka weche chalo Jakaranda. Kapo ni nitiere moro mabiro wuok bang'e to wabiro bedo ka waketo wang'wa ka mondo wang'is nyikwa Ramogi Ajwang' ni to Jakaranda alap ma sigana mare rarieya koluong weche mag rombe mag siasa chalo nade odiechieng' ma kawuono, Sharon? George Bati kuom ler ma kamano wawinji e yo makare. Nyakwar Mgajwang', mano George Bati jafwambo marwa kentiere paw tuke mano ma Jakaranda. Mano e pap mong'ere kaka Jakaranda, achiel kuom pawe ma bende kweth mar Azimio nosingo kata mana nochiko johera magi mar mondo mi orome. Bati biro bedo ka chiwonwa ler e kinde thuolo mabiro. Kaka owacho, chal mar wach pod ber e paw tuke kata mana pawno mano ma Jakaranda. Wamanyo jofwambo magwa mamoko mopogore opogore Nyakwar Mgajwang' ma bende pok walosogo mar mondo mi onyiswa chal mar wach mag kuonde ma gintiere. Naneno kanyo e chuny boma ma Nairobi wantiere gi jafwambo marwa Lydia Okeyo, watemo manyo Chris Owino ma bende nitiere e gwenge gi mag Nairobi, gwenge go mag Mathare kata mana Kamkunji, onyiswa ni en ang'o matimore. Kokamano, Tom Nduku, arwaki kende e twak. Aneno ka untiere gi pogruok mar paro ahinya ahinya kaluwore kod kaka chal mar weche timore. Nikech oa e ot mopogore opogore. Aneno kwa e ot mopogore. To kaneno kaka unyalo loso, aneno ka inindo kar ka Azimio, to aneno ka Dina ni. An aninde kar Kenya. Kar Kenya kwanza. Kenya. Kenya. Onge wach. Kokamano, awinjo ni kata mana pachi kotenre kod koro nikech kata mana kineno thor wach mwantiere godo en chal mar piny Kenya. Wago bin counties magwa mopogore opogore. Awinjo ni chal mar wach nikech ang'e ni idwa duoko Dina kotenre kod okenge mag arita. Ing'eyo Dina ing'e ni wuoyo nikech gin gi support. To wan to ing'e ni wawuoyo kaka experts. Wan ing'e ni wawacho gima wang'eyo. Wawacho gima onego timre. An ok awuo kaka supporter. An ing'e kata kama Azimio. Ing'e ni kata na sani ok ine ka unu neno asomo nyaka nende ka. Unu ng'e ni gomo en boto kidi. To wan wang'e ni gomo ni dhi maber nikech gima nyawadwaro en ni we want to show the world ni jo Kenya ool. Iwinja. And what is being seen and the calling card ni jo Kenya pod ni udi nyaka sani. Timore skunde bende nyithindo. Yeah, skunde be giloro, which means it is them who are all, they are accepting to koni to gidwa timo gik mowinjore. Iwinja. Nikech nyinyi iwinjo ka ministry ni mawacho ni kik udhi skul. Owuon osong'e adier ni jopiny ojok. To en ema ok odwa yie gi gik ma jopiny timo nade. Koro wan waonge kodgi problem. Wan ing'e kata ka gini odhi kama ma ok ineno ka ng'ato wuok. We have already succeeded. Jo ohala bende neno koloro Kithure Kindiki ma bende en jatend migawo mar arita nosingo ne jo ohala ni dhiuru yepi obila biro bedo ka rito mwandu. Waneno ka giloro. Ing'e gimomiyo giloro? Ok ni ibro kwalgi, ng'ama dhi nyiewo onge. Why do you go and waste your time? Nikech jopiny ema ni udi monego bed ni ka your customer ema ok obiro e town. Your customers ema ok obiro e siro. Gi bende giwacho ni ging'anyo. Gionge. Ng'ama ofoso gionge do polise ni kae. Iseneno ng'ama oboto e kidi? Polise kan ka. In fact for today anyalo pako jo Kisumu. Nikech aneno kolor ndara to gin kucha. That is the soberness we need in this country. Dong gik moko lokrega mana apoya nono. Iwinjo? Okay, mano e gima adwaro. Nikech e joko gomo gin mbele kacha. Tineno ka lori, lori mar polis bende kacha to iwinje koko. Koko onge. Ibiro winjo koko sama polis odonjo i jogi gi tear gas. Eka koko biro wuok. To without that ibiro neno ka gini odhi mayom. Koro gik bilagi National Intelligence and National Security Council monego bed piny to koro ng'awo gama margi how to manage protest mar jopiny. Nikech protest ok onyal kadhi ndara. Kata kaka ineno dhi ni, wasonga succeed if the government is wise. Government kik we no contain wa. Ah ah. Wan waso succeed nikech gik ma nyowadwaro ni jopiny osend a message osechopo. It is for them to reason. Nikech ng'anyo kinde ka kinde kelo rochruok mathoth. Kotenre kod ochumi, waneno kanyo ka dukni iloro, chenro mag wuoth ok nyal dhi e yo makare, sikul nyaka sani kata mana nyalo kelo rochruok mar curriculum, kalenda mar somo. Sikunde bende neno kaluwore kod chal mar waneno kata mana e ng'anyo mokalo Kihumbuini, mano mantiere e gwenge mago mag Kangemi, Kawangware Kangemi kama Najudi nitiere. Waneno rochruok mar arita ka nyaka tear gas ni ba e sikul, nyithindo mopogore opogore nokelo negi hinyruok. Nikech lweny can be careless. Iwinja. The truth of the matter is, a good government reason with his own people. Gin jogi bed piny to gipar nang'o momiyo matimore. Maparo ni mano en paro maliw dong dina Mano e gima sirikal mar ne somo otimo. nobiro godo Iwinjo, mar mondo mano e gima mi sirikal nyithindo ne otimo. dong obed dala en mana ni ne gichiwe mana e county ma Nairobi gi Mombasa koro ok ni counties mamoko gima lit en niya ni ng'anyo ni ing'anyo ni weche uchumi theko to ng'anyo ni be lutowa mana e bur ma mamiyo uchumi medo bedo marach nikech kaka iwacho no nyithindo ok dhi skul academic hours kethore iyudo ka economically be iyudo ka ohala ok timre iyudo ka jo ohala manyalo biro e Kenya kae be oluor iyudo ka jo ohala manie Kenya kae be koro dwa wuok meaning ni gidwa ting'o pesa gi gitero kamoro iyudo ka luoro miyo joma waro gik moko kata kaka sukari chiemo koro ok odhi e chiro koro ing'e ni jomiwacho ni idwa ni mondo ikonygi ema ihinyo nikech jo Kenya mang'eny gin hand to mouth en nyaka ousi eka ang' ochiem to koro kawuono ok gidhi tich meaning ni gidhi nindo kech koro ikonyogi kosehinyogi emomiyo owacho niya kinyalo timo ng'anyo e yo mopogore manitie thuolo manitie ng'anyo mopogore e chik to tim kamano mondo ikony ji mondo ji odhi nyime gi gik ma gitimo ma gikonyorego ting'e ni sani kata kiplan gimoro tiplane kipenjo ni ng'anyo dhi hinya koso adhi hinyora kamoro omiyo aneno ka adiera onge sani ineno ka iwacho ni wabro ng'anyo ndalo adek in iparo ni billions adi ma wawito kata ng'anyo kotimore kuonde machal gi Mombasa ma sani ing'e ni en high season to tourists dhi nikech ok gidwa koko gidhi gi pesni kata mana e gwenge mago mag iwacho ni hoho mar okak onego bed ni kata mana jotim limbe nitiere ga lee moko mong'ere kaka wildebeest magi e kinde ma migration ji obiro gi pesni gi mondo one gigi sani koro ng'anyo chapo weche go ma ok gitimore kok kamano Dina agoni mos nikech in ma kinde ka kinde kiloso to ang'adi nyaka rom ga jiwanga we adhi anene e gwenge mago mag Kamkunji Bure Nairobi ka kama jafwambo wadwa Chris Owino nitiere omiwa chal mar wach ni Kamkunji to chal nade Chris kiwinja inyalo mana kawe gi kanyo. Erokamano Sharon, awinji e yo makare kowuok e alak ma Kamukunji Grounds. En alak man kod historia e pacho kae to moloyo e weche mag demokrasia. Mae alak ma chenro mar kedo ne thuolo mar duond buche mathoth kata kata multi-party democracy ne ochakore. Kendo en achiel kuom alak ma riwruok mar Azimio ne olando ni gibiro bago romo mar siasa odiochieng' ma kawuono kopogore kod alak ma Joseph Kang'ethe mayudore kar chung' od bura ma Kibra kod alak machielo ma Jacaranda Grounds. Ka inyalo neno sani obila osechwale alak ma Kamukunji Grounds kendo weche mag arita orid e mokalo. E thuolo mokalo machuok rowere ne ochako muocho tulo kaka kane gitemo bayo obila koda kite gino ma ne omiyo obila ochako bedo akicha mar neno ni onge gimoro amora mabiro dhi ataro kod kaka ne osepang kod jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki. Ka inyalo neno magi gin apisas mag arita kwe ma obet akicha mar neno ni onge romo moro amora mar siasa ma ibiro bago Kamkunji Grounds odiochieng' ma kawuono. Kata kamano gima waseneno en ni jopiny mane oseyuoro kakae gima gitemo nyiso obila ni gin gidwa timo ng'anyo mamuol manie pen chik kare 37 ma ok gibi bayo kata kethruok kelo kethruok mar mwandu kata kelo lal mar ngima. Mano ote ma jopiny osenyiso obila thuolo machuok mokalo kane gibiro machiegni kod obila kendo nyiso obila ni wan watimo mana ng'anyo mamuol kaluwore kod pen chik kare 37 ma oyango ni jopiny ni kod ratiro mar bet mar riwre kaachiel kod timo ng'anyo mamuol ma ok giketho mwandu mag jopiny kata rocho chenro mag kwe. Koro nyaka sani weche okwe matin nikech rowere bende mane temo kelo tulo osekwe kendo giweyo apisas mag obila mondo oti tijgi kaluwore kod chik. Obila onego bed ni miyo joma timo ng'anyo arita kwe ma ok ni gin ma gibende gimuocho tulo. Kendo gima waseneno kakae en ni nyaka sani Sharon weche okwe matin. Jopiny ma ne dwaro mondo gitim romo Kamukunji Grounds osewuok oko mar Kamukunji Grounds kendo gin oko kendo kakae obila kod jofwambo kende ema oyiene mar donjo Kamukunji Grounds ka bende ma en ng'anyo ma bende odiochieng' mokwongo mar ng'anyo mar ndalo 3 madhi chakore odiochieng' ma kawuono, odiochieng' ma kiny nyaka odiochieng' mar chieng' tich abich. Kata kamano piny owacho mana ka jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki ne oyango odiochieng' ma kawuono ni gibiro tiyo kod mwandu duto mag piny owacho mar neno ni onge ng'anyo ma ibiro timo e pacho kae kendo madhi ketho mwandu mag jopiny, madhi lal kod ngima jopiny kaachiel kod muocho tulo kendo ketho kwe ma pacho kae. Ma emomiyo opisas mag obila ochung' kendo obet akicha mar neno ni giketo e tim ote mane ogol kod jatendgi mano Profesa Kithure Kindiki mar neno ni jopiny odhi nyime kod chenro maggi ma pile ka pile. Kata kamano kane wawuok ka okadho e chuny boma maduong' ma Nairobi, chenro mag wuoth kawuono ne onge dhugruok mar geche kata traffic jam kaka pile. Thoth dukni ne olor e chuny boma maduong' ma Nairobi kendo kiosk kata vibanda madonjo mane geng apaya madonjo Kamukunji Grounds kawuono ne olor kama en ataro kod odiochieng' ma pile ka pile. Ma ka ibiro Kamukunji Grounds ibiro yudo ni thoth vibanda makamago kata dukni makamago oyaw odiochieng' ma kawuono. Kata mana vibanda machiegni kod Kamukunji Grounds olor, manyiso ni jopiny pod gin kod luoro kata gin kod kiawa ka bende sirikal dhi miyogi arita makende kaka ne gisingo odiochieng' manyoro, ma emomiyo pok giyawo chenro maggi ma pile ka pile mar keto chiemo e mesa. Kata kamano nyaka sani pod weche okwe, onge tulo moro amora minyalo wacho. Nitiere mana grubi mag jopiny ma bende osechako chokore e tok kata machiegni kod Kamukunji Grounds. Gima giwacho gin ni gidwa timo ng'anyo to gidwa timo ng'anyo mamuol ewi pek mar ngima. Kendo kata ka ne idhi oko mar Kamukunji Grounds nitiere notice board kata andiko ma jopiny ma Kamukunji ondiko e gino ma gitiso ni Kamukunji Commandments ma giwacho ni achiel, onge kwalo gik japiny. Chik mar ariyo, onge ginyiso obila ni onge goyo ng'ato kod magina. Chik mar adek, onge diro iro malungo wang' kuom jopiny. Mago chik adek ma jopiny ma Kamukunji Grounds ne ondiko kendo giketo e notice board oko mar Kamukunji Grounds. Kata kamano, ok wang'eyo ni ng'ano ma ondiko wach ma kamae, kata kamano bende ok wang'eyo ka obila biro luwo chik ariyo mane omigi mondo kik gichiel ng'ato ang'ata kod magina kaachiel kod diro iro malungo wang'. Mabiro nyaka sani nikech Sharon, kaluwore kod ng'anyo mosebedo katimore e pacho kae, to ahinya ng'anyo mar chieng' tich adek juma mokalo, kama jopiny mohewo 15 osewito ngimagi, gino mane itudo kod achielruok gi magina ma wachre ni kuom ji 15 mane owito ngimagi e ng'anyo mar chieng' tich adek, thothgi ne oyud kod risasi manyiso ni ne ochielgi kod magina kod obila. Ma magi weche mapok oyang, kata kamano osemiyo riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kaachiel kod riwruok mar jombetri mawuok e pinje maoko onyiso obila mondo kik ti kod teko mathoth e gayo joma timo ng'anyo, nikech ng'anyo ni e pen chik. Kopo ni giketho chik, omakgi kendo tergi e doho kar chielogi kod magina. Koro ma warito neno ka odiochieng' ma kawuono ka bende obila biro luwo ute ma osemigi kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kaachiel kod riwruok mar jombetri mag pinje mag jowagunda mane okwayo obila mondo kik ti kod teko mathoth e kedo kata kod gayo jong'anyo e kinde ma gidhi e ng'anyo mag kwedo piny owacho kaachiel kod dwaro mondo oduok piny pek mar ngima. Sharon. Agoni erokamano ahinya. Kata kapok aweyi dhi, inyalo mana nyisowa chal mar wach jok mochung' kata mana oko mar rangach mano ma dibed ni e gwenge mag Kamkunji, dibed ni samoro kata mana obila oserakre kodgi koso nang'o? Nikech aneno ka yawa moko wuotho, polis ochung' achung'a kicha. Mana kinyalo nyisowa chal mar wach. Sharon, mana kiwacho joma ochung' oko mar Kamukunji Grounds ne gin moko kuom jopiny mane dwaro donjo e alak ma Kamukunji Grounds. Kata kamano, thuolo machuok bang' neno ka geche ariyo moting'o apisas mag obila donjo e alak ma Kamukunji Grounds, ne giwuok oko kendo gichung' oko mar Kamukunji Grounds. Kanye mane gitwakie kod obila kendo ginyiso obila ni kawuono watimo ng'anyo mamuol, ok wabiro ka mar golo lweny kata yawo dhaw e kindwa kod obila. Wan watimo watim ng'anyo mamuol mar kwayo piny owacho mondo oduok piny pek mar ngima, oduok piny nengo chiemo moidho. Kendo ne ginyiso obila ka gisingo ni ok gibi muocho tulo. Kendo ne nitiere kweth rowere moko mane otemo bayo obila kod magina ne kuom timo mos kuom bayo obila kod kite. Ne waneno ka moko kuom jopiny ne owuok oko motegno kendo nyisogi ni giwe bayo obila kod magina, giwe bayo obila kod kite. Ng'anyo ma kawuono en ng'anyo mamuol kendo gionge kod lweny kod obila. Gin gima gidwaro en ni piny owacho owinj ywak gi margi mar duoko piny pek mar ngima, ok gibiro kae mar muocho lweny kod obila. Mano e ote ma jopiny mane e geng' kata oko mar Kamukunji Grounds onyiso obila ni kawuono ok gidwa lweny, ok gibiro ka mar lweny, gibiro mar chwalo ote margi mondo piny owacho oduok piny pek mar ngima. Sharon. Kuom ler ma kamano, nyakwar Mgajwang', warito mana neno ni obila biro bedo ka kawo okang' machal nade. Kata kamano, Chris en wang'wa kendo itwa mano e alap ma Kamkunji Grounds mantiere buore Nairobi ka. Kata mana kamiyi updates mamoko, weche mabende timore e kor gwenge mopogore opogore, mana kane asenyisi jofwambo magwa ntiere e kor gwenge mopogore opogore. Kaunti ma Kisumo, kama bende nyadendi Millicent Adhiambo nosechiwonwa ler motelo. Bende naneno kanyo milome mabende machielo mabende nochiwo kanyo ni jaod bura mano ma Kisumu Central Joshua Oron kanyakla kod MCAs mamoko bende nochokore ne gi jong'anyo ma bende ne ging'anyo e gwengego mag Manyata gi Nyalenda. Kata kamano, obila ne osechopo kanyo ma bende okeyogi. Walter Nyambaga nitiere kar chung' od bura ma Kibra. Kar chung' od bura ma Kibra bende obila osekeyo rowere mamoko ma bende nosechako chokore mano e alap mar Joseph Kang'ethe, achiel kuom kar achiel kuom grounds ma bende nonyisgi ni gidhi gichokre. Kaunti ma Mombasa, ok wang'e ni nosenyisowa update kata mana ote ma bende timore e kaunti ma Mombasa. En mana ni e kaunti ma Mombasa bende wachako waneno kanyo ka obila norakore kanyo gi jong'anyo ahinya ahinya ma bende nochako moko mach mane apaya mano mar Express. mantiere e kaunti ma Mombasa. Duto te en weche ma bende waluwoni. Kang'ethe Grounds bende inyisowa ni nodin gi rowere kanyo. Kata kamano, obila noseringo e gwenge mag Joseph Kang'ethe Grounds mantiere kar chung' od bura ma Kibra ma bende okeyogi. Dina goni mos ahinya ni nang'adi, to bende rach nang'adi kinde ka kinde. Tubo mana yienwa Dina gi Tom. Onge wach. Ubiro mana yienwa nikech jopiny bende dwaro winjo updates kowuok oko ni chal nade. Ang'e ni nang'adi wiyi nyalo bedo ni owil gi gima niwacho. Kata kamano wach ma bende nyalo mana penji kaluwore kod chal mar arita. Neno kanyo ka arita nitiere jopiny wuotho awuotha. Ang'o malokore ga nikech gigi lokore ga mana sama tin tineno mana ka rakruok osechako tulo e kind obila gi jopiny. Emomiyo anyisi ni samoro nitie iluongo ni incitement. Nikech inyalo neno ni gik moko okwe, to king'iyo matut to nitie gigo madhi nyime ma ok inyal neno gi wang'i. Ting'e ni di mang'eny nitie joma dwaro niya ni kendo joma wacho mong'eyo maneno ni koko kobedo e ng'anyo e mit ng'anyo kendo ing'e ni kaka giwacho ni gidwa ni jopiny duto te one ni nitie weche mathago jokenya. Samoro ji dwaro ni ng'ato achiel othoe, ot achiel omuki, polis achiel be ogo gi kidi, koka iwinjo ni gimoro notimore. To nitie jomo believe ni ng'anyo maonge weche masira machal kamano mano ok ng'anyo. Omiyo samineno ka ji okwe tinyalo yudo ka nitie kaka rowerni imiyo gimoro kaeto koro Dina gichako dibed mane timo wach ma ing'eni gik bende maricho. iwacho ma iseneno ma iyango. Awacho, Ing'eni koro kata mana ok awach propaganda bende koro wawere go. Awacho mang'eyo. Miseneno. Maseneno. Ming'eyo nyaka jok machiwo omenda. Man ang'eyo kaka imiyo nyithindo nyasore gi kong'o mondo odhi Mano otim wach matek gik ahinya. maricho. Ka en wach matimore to jok matimo wach ma kamano kapaka koro mano en ng'anyo mamuol. Bago e wach njore ma bende nwawinjo ka moko kuom jotelo wacho nduku. Aneno ki ing'iya. Wach mane mintiere godo e wach ma kamano. Ing'eyo Dina wuoyo maber ting'e ni nyocha gin Homa Bay gin ema nyocha gigolo pesa mong'iswa nyaka town ka wan ne kwadhi gogi In bende ing'eyo chal mar wach mar no no wane ni an awacho gima ne ni e simu ing'eyo ni gigi ok nyal Kenya ka sani ok inyal timo gimoro for free Tadiera mane nikech manitiere godo. Dong koro kasonene to aneno adier ka ji odhi gima duong' no kokorwa we reasoned up to wawacho ni no weuru jopiny ochiem. You understand ka gibe gineno ka nikech gima Dina wacho an ema asewuoyo kodi kae to an expert kendo an abende aja Azimio. Wan ok ochuno ni nyaka wadhi pap bwagore gi ng'ato kaka piny dhi ni wan wa fulfill ga our demand. Gima wanyiso ga ni jopiny oso buy the idea na adier piny rach emomiyo ineno ka jopiny ok odhi tich. Wan wasonga win our battle. Ng'anyo no an obed mana another thing probably ka police ema provoke ji ke police be provoke ji. Anyisi ni seche moko nyaka plain clothes bedo ga ei raia to gin ema gichako lweny Mago waseneno kata mana e iwinjo counties mopogore. gin ema gichako lweny no. So gima duong' anyisi nikech an to an ja Azimio wan kaka gini dhi ni wan we have already succeeded. In fact Rajakoma has no business walking out. He has already succeeded. Ngimane oseneno. Adwa named wach ma anyalo kwayo Dina ka Dina wuoyo go Molo to Molo should up his scale. Mano jagoro mong'ere e bwo migao mar Yes, arita. he should up his scale. Kama odhiye ni dhi expose very badly nikech sama iweyo first lady mar a country imaye security, president moseti imayo security ne en kata Trump e president ma ji ok respect worldwide to America ok omaye anything. Iwinja America oweya aweya gi benefits mage monego enjoy. Kese modhiye to gik mo enjoy to enjoy. You understand? Nikech that is the rule of law. Nikech macha symbol for unity ma kopo noweye bobedo exposed bo gimoro otimore kendo gini be koro nyiso kata enemy ni kara joma igi wang' gik matindo tindo gi ema buogowaga. Iwinja? And you know we have a war in Somali here. Jogo biro buy the idea and pogo gi Somali ma ja Kenya gi Kenya Somali gi Somali Somali tek kati town ka. Iwinja? Mondo wab wang'e gi bwa distinguish is going to be difficult. An a plead gi sirikal decision ma nye gimake no nye ginyalo make on ich wang' kata nye giwe ne en a remedial measure maber to an akwayo gi ni mano ok en gima ber gidog chien mondo giber paro nyadiriyo. Dina wuoyo kae wach mar ne sirikal pango kaka dwa miwa chiemo. Sirikal ni nyaka nyocha chak wuoyo. Giwuoyo kama ni cham ma japiny ema opidho. Japiny ma sani otamore dhi tichni. Emopidho godo mano ibro ka. Ok giwuok e puothgi, giwuok e puoth jopiny mawacho ni ng'ani umiyowa ngima matek ni. Iwinja? I want this government to reason. Sama owuoyo ga no ji chiegni kayo cham, owuoyo ga e puothe, owuoyo ga e puoth jopiny. To jopiny gima ng'isi yani imiya ngima matek, reduce the taxes. Duok gini piny mondo wawinjre. Iwinja? So I want us to reason with this sirkal ni mamarwa ni. Mondo giwinj gima jopiny wacho, giwinj ni piny nyalo bedo nang'o. Ok ochuno ni nyaka iger Kenya ni kawuono. In gere matin, Kibaki nowewa kani, Kibaki owewa kani gi free education. Owewa ka gi CDF. Iwinja? Uhuru kanyo obiro, Uhuru bende nyomedo mage. Ruto be nyalo medo mage, to bed mana gima can be within the budget. Iwinja? Kanyo Kibaki ogero ndache ka, Uhuru nyobiro gi expressway. Ka Kibaki ka Ruto bedo wamedo moro e wiye. Omed ameda to bed gima possible. Iwinja? To kik obinwa gi taxes. Nikech gigi be osemiwa to taxes pok obedo pok omednwa. Kata free education ma ji owe ni ok nyal timore. Kibaki managed it. And ng'ane ne Magufuli here. Kochako sirikal to ji owe ni ojaneko. To wacho ni in kibiro ni idwa na ami favor to chak mana chulo tax kama ne iwe chulo. Iwinja? To government koro in kata kigori ga kodwa ni wan jo Azimio mwaricho. Minister u manyo tame kidhi bura cha. Wan manyo tame koso wan manyo wuoyo gi joka. Ok nyiso how this government has been now been tabled. Bon wan en government ma kata joma sabe gin jok ma kara ok onego wuo kama ji nitie. That is not us who did it. Donge macha en another body. To oserango reasoning mar sirikal. Kujo mabeyo instead of go koko mang'eny gi, beduru piny. People, a human being nyaka make a mistake. Tidok chien ti reason, mistake ni nyalo Inyalo bedo penj mana ni make. thek nyaka karang'o nikech thegruok bende en wach ma bende osebedo kata mana kitwake. Thegruok- To chung' pod otegno. Thegruok mar Azimio kod Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Kind Raila koro wach ni Ah, Raila ah, Odinga gi jatend gima timore, ing'e ni korwa koni wan wa reason. Nikech wan Raila nyalo wuoyo to waling'. Ting'e ni kocha ema president pok obedo above joka. Joka pod weni girom go president. Gin pod giweni president no Ruto en ng'ama nyicha giluongi campaign, giluongi lemo abal ni Jakom kae. They have never recognized that institution. Gin ema gikete hostage. Nikech president ko reason kende, I'm telling you, you will come to know Erokamano Nigeria ahinya need kuom Kenya. kelo wach ma kamano nikech Yeah. Dina bende wach nitiere ni maling'ling nitiere hardliners dho ngere luongo ni hardliners jok momako tig ta twak ok timre mago bende en seyo ma bende dibed ni timore ne Ruto gi ogai mar Azimio. Ing'e niya, hardliners to nitie e Azimio, hardliners nitie e sirikal. Mano gima nitie. Nikech nitie joma gin gichiemo giwinjo maber sama koko nitie. Koro ing'e ni ok gidwa ga ni ji owinjre. Gin gintie. Kata ndalo 2007 2008 ne wan gi hardliners. Omiyo mano gima nitie e siasa. Tadwa ni mondo awach kama. Adwa ni mondo awach ni president oluor matek kendo onge ni president obedo en hostage mar ng'ata ng'ata gima odwa wacho ni en jatend Azimio ka wuoyo to giling' mano e shida ni jatend Azimio ka wuoyo to ji oling' ji oluor ji ok nyise adier ji ok dwa ng'iyo wang'e mawach niya jaduong' isetiyonwa maber to kamidhiye ni koro iterowa kama rach nyithindwa hinyore ng'anyo ok ochuno ni nyaka wang'any ni nyithindwa otho inyalo romo gi ng'ani nikech en jatelo kaka in isetiyo kode we mondo piny odhi nyime jatelo nyiche wadhi e yiero To Dina mana ka wasekedo penji ni king'iyo kata mana kweth mar Azimio dong gin na giyie lalruok bipartisan talks mana nitiere ka dong nene mar yie ni koro ma ng'anyo nochungi twak bende ochako dhi otore ka nikech dwaro mag jo Azimio piny owacho koro en seyo ne Azimio koso en seyo ing'e ne niya sirikal. Ing'e niya mokwongo ok inyal keto niya ni in gimidwaro emidwaro. Ah? Ok inyal keto ni kokomiya ma to an koro piny okethre kibiro e wuoyo to nyaka ibi ka lweti ler to ka lweti ochido ipando gik moko e bwo mesa koro ikelo gi malo. To gin mana gik ma in midwaro. To dong kweth mar Azimio dong pedho ge mesa, gik ma gidwaro dong nie mesa. Koso Gik mage moko mopondo ma tore, samoro ok we wanyal ng'eyo. anyisi, asewacho kae di mang'eny. Sama ang' ne chop ni gik moko nyaka ti, to gibro tiyo. Sani dikoro nyithindgi ema tho e ng'anyo, to dikoro giseromo ma gimanyo solution. To nikech nyathi ng'ama onge go jachan ema tho, ok obadhogi. We koro walos anena kotenore kod thoe gi hinyruok mopogore opogore, kethruok mag mwandu mag ohala ma bende wasebedo kwaneno kata mana e ng'anyo ma osekalo. Kinde ka kinde seyo dhi ne obila, obila tiyo kod oteku mathoth ahinya ahinya ne jong'anyo. Waseneno mochiel gi magina motho, nyaka mane onge kata mana e ng'anyo. Mochiel gi magina gin mana e dukni gi. Kuom ranyisi nitiere rawera moro matin masomo e kar tiegruok moro e kaunti ma Kisii, ne en mana e duka ochiele gi magina, en nonge ng'anyo. Waseneno ji mopogore opogore, seyo bende dhi ne obila. Nyaka gi sani wang'e ni buche mopogore opogore osebed ka itimo mago mag arita kwe. Nyaka sani wach mantiere kata mana obila bende osebedo ka ywak nikech obila be en mana dhano, en mana ja Kenya. Obila nogo nogo ni bende jopiny moko kuomgi bende hinyo gi kite. Waseneno kata mana ka obila ibayo gi kidi. Obila onogo nogo ni bende iseyo kaluwore kod thoye mopogore opogore moseneno. Gitiyo kod oteku mathoth. Obila onogo nogo ni bende wacho ni gionge kod enough resources. Pi onge mikworo moromo, tear gas bende samoro rumo ma koro jopiny lokore gi obila. Wach mar obila ni to diwach nang'o? Nikech nduku kinde ka kinde wang'e ni duonde mopogore opogore bende osebedo ka timo nonro. IPOA osebedo ka timo nonro ne obila. Ripode ma kamago pok waseneno. Obila ma bende osese kata mana e kinde mosekalo. Pok waneno kata mana chik mosekaw negi. Ing'e ni 1997 ne wang'anyo ne Moi kuom dweche 8 pile pile after every month, bed saba saba, obed nane nane, obed ang'ang'o, kuom dweche adi? 8. To ki compare namba mane tho kata kuom hawo marach tin moloyo masani osetho. To diere cha polis ne ok dhi gi mach, ne gidhi ga rubber bullets to gidhi gi tear gas. Kata mtokni mag pi gi ne onge, mtokni mag pi gi obiro around 90, around dwe mar 8 kae, iwinjo? To ne en ng'anyo ma ka GSU odonjo to wabende wang'e ni another strength has been brought. Iwinja? Nikech joma ne dhi kacha ne gin joma nong'eyo gima timo. Ne en polis mondiki manodhi tiyo ne pinygi. Iwinja? First of all, gimomiyo gigi timore, Sharon, en how we recruit our officers. Iwinja? Kech wandiko ji sani go pesa ma ng'ato oyie uso lowo tindike. Iwinja? Koyudo chance mar kwalo ng'ani biro kwalo. And I want to tell you, 207, there is an officer ma ema noturo duka to kelo Mahindra mar police to rwake gik moko, kosorwako bosombo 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 to wacho ni koro weti kauru. Omiyo sama iwacho wach mar kuo, ok inyal blame jopiny. We now say ni situations kosebedo marach, koro wa blame ng'ato ang'ata manyo participate. Iwinja? Koro gima onego watim en wa avoid gik manyalo miyo wachop kanyo. Iwinja? And that's why wawacho niya, madam owuoyo kae kawacho ni wan jatend Azimio kowuoyo to waling'. Ok waling' ane nade? Waling' ni wasewacho ni jaduong' wadwa notim mag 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 mae. Koro we expect him to do those. And kata kineno kama ne jaduong' ochope nyaka koro yie no bipartisan talk obedi. He had a chat with people. Bo bende wacho ni amani kara watim kama. To kirango kata team mane watero, wan watero joma sober. People like Otiende Amollo gini, joma nyalo reason on the table. Makata ka nitie chik moro to nyalo rango, kata nyalo penjo ni jaduong' iwacho gini, watim nang'o. To korgi koni ne gikelonwa jomage. Kata ka koro iwacho adier, udwa loso piny, ok ukele joma reasonable. Gimomiyo mar Kibaki cha no succeed, en Kibaki nogolo joma reasonable bokelo e mesa. To Raila be nogolo joma reasonable bokelo e mesa. Makata kinya chopo kama ka ne giyware, mochopo kama koro at times nochopo kama koro jogi dwaro ma, wabe wadwaro ma. Bochuno kama ng'ane ne, Kofi Annan notiyo gi his own wisdom. Bogolo timni woko yote. Bodhi obet gi Raila Kibaki piny. Kenya nolosore ok nolosore. Bu Kenya odongo. Bu Kenya ochopo, bu adong' makata go waongo go. This is the wisdom we need. Ok inyal bedo president ma in breathe fire all the time. Idak ne, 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 no handshake hakuna. Ng'ama osekwayo handshake to onge. Handshake will come if it is necessary. Let us be truthful. Nitie sama kamo ma condition will bring it. Kata joma nigi President Ruto sani gi, give one day. Ka sani ochopo obiro betie, I'm telling you, it will come. Donge pinje maoko be nitie. There are other people ma bende are seeing our behavior. Kopo ni mane solution, it will come. Kak mane solution, to ok obi betie. Mar jiwo kwe. Yes. Ka mane solution to obiro betie. Kak mane solution to ok obi betie. Let us agree. Omiyo wayor bedo joma hardline stand. Madwa ni mondo owuo sijui ni En mana jakom ni kinde dwaro ma mosekalo kata ma. mana kiwinjo kaka kweth mar Azimio jotelo loso kanyo giwacho ni gin handshake ok gidwa gin gidwaro mana fuong'ruok e ngima ema bende gikedo de akeni Dina pachi nang'o kaluwore kod wach ma kamano Ing'e ni mokwongo amor niya ni owacho ni en ja Azimio, ochako owacho ni en ong'e ni pesa nyaka tigo e yoregi. Omiyo gik Pesa manawacho to ka gin kawacho. adier. Pesa to kawacho. Adwa ni mondo awach niya, ni weche owichore kaka owichore ni ma ok wanyal pimo gi ndalo Kibaki gi ndalo kata Moi nikech COVID noloko aloka piny duto te e yor pesa, e yor dak, e yor paro, e yor yore te COVID noloko gik moko. Sani war ma wan go mar Ukraine cha be ochako biro mochako oketho weche pesa gi gik mang'eny e piny duto te ma ok Kenya kende. Tadwa ni mondo awach niya, ineno kama owacho ni odwa kete mayom ni kochuno ni handshake no to nyaka bedi. Handshake no en mano e gima giniche Donge gisebedo gidwaro. ka gikwedo Nusu gidwaro. mkate no en to nusu mkate no wasenene e ndalo Moi, e ndalo Kibaki, e ndalo Uhuru, sani be idwa kete. Emomiyo iwinjo ko otime ka gima omuol ni nyalo bedo. To mano e gima gidwaro. Ting'e niya, kaka ng'at mosetimo weche governance, mochung' ne democracy, wabiro bedo ka watimo a very bad thing, waset a very bad precedence ni ng'ato inyalo yombi, koseyombe to koro ni iye owang', kaeto iye owang' o blackmail, koko bedo, lawlessness, anarchy, ok odwa ni ng'at moloyo mondo oti, kaeto koro iluonge ni kare bi mondo wabed gi handshake government. To sama handshake government no bedo, to ng'e niya, ka opposition onge, to onge ng'ama cheko sirikal. Koro ji chiemo achiema, to jopiny ema hinyore. Emomiyo wawacho niya, kata ibiro ni mondo uwuo, to nyaka lweti bed maber. Kik iwuondri to handshake emidwaro. Un telo emudwaro e back door. Mano defeats the purpose of democracy. Ang'o momiyo wabedo gi democracy ka ng'ato koseyombi to en omanyo yore kaka odwa donjo e Maino kine sirikal. ken kedo ne ratiro mag oganda ahinya nyaka luwore kod Asenyisi niya, ma iluongo ni intra-elite struggle for economic power gi power itself, raw power itself. Onge kanyo, Dina onge kata en onge kanyo. Dina kata mana kwago turbin kata mana e kind sirikande mosekalo mana kisewacho bosruok ma bende osebedo chakre kinde mag mosenindo Kibaki, kinde mag Uhuru. Kapok ne kata mana mosruok ma kamagi obedo, nineno chal mar ngima chal ahinya ahinya kaka chal ne nitiere kata mana mag siasa da chal nade. Handshake nokonyo koso Ing'e nokonyo? niya, jatend Azimio is the common denominator e gigi te. En mosebedo kodonjo e sirikand ji, en mosebedo kikele on board, en mosebedo ka okelo confusion tikele on board. Ang'o momiyo kochung' achung'a to wach niya, timuru kama kama kamae, to chung' achung'a. Sani iwinjo kosechak kel wach handshake. An gima anyalo wacho niya, kwe ber budho, jopiny hinyore, to jopiny dwaro ni gibed gi an enabling environment mondo gitim ohandgi, nyithindgi odhi skul, ging'i kaka gikonyore. To sani, to ng'anyo ni, ketho ne jopiny moingo kaka kanok gidhi ng'anyo. Nikech kawuono, ji dhi nindo kech. To ka ginindo kech pile, ich wang' be dhi medore. Omiyo gik maricho dwa timore. Wamiuru Ker William Ruto time, ample time mondo otim o implement manifesto Time mare. En thuolo maromo nade, nikech sani dhi mana dweche 11 chakre ne sirikand Kenya Kwanza donje telo? To dweche 11 podi donge en gi higni 5. Ber kwang'eyo ni ber mane moseneno. Ng'e niya, nowacho niya, Kaluwore kod ni ng'ani manifesto. nowacho ni ndalo 100. Ndalo 100 koonge sirikal, kodonjo to yudo gik moko kaka oyudo. Nyaka otem keto mikakati ekuchak neno niya ni gik moko lokore. To mikakati go ok gidwa miyo ker, nikech ging'e ni ker ni ojipanga to dwa loso gik moko. Koro gidwa confusion mar koko sakasa, koko sakasa, kaeto gibro biro giwacho niya, dong' nwanyisi ok otiyo. Akia ni mikakati Adwa go ni gin atiek- mage, en we mana tend atiek sirikand Kenya gimoro Kwanza matin. bende iseyo, nyaka sani We wang'e ni nitiere atiek- hola, nitie mwasekwano. gimoro Mana madwa kinyalo wacho. tieko. Nitie ndalo manche Amerika nie weche yiero. To competition mar Obama gi Hillary Clinton, then it was very tough nikech Obama kijana matin, Hillary Clinton e mama. Koro it was very hot. To nochopo kama noyier Obama. Mama no nochung' mowacho niya, an be ncha dwaro komni, to sani ok ayude. Omiyo sani adwa ni mondo achung' gi president marwa ma en Barack Obama. Nikech kapo ni akete tesre, ni aketho ne sama onego ti, to ndege ni kolwar, to walwar waduto. Omiyo success mar Obama en mar Amerika. Success mar Ker William Samoei Ruto en success mar Kenya. Wamak lwete uru mondo wane kumoterowa. Kok wamor, 2027 wadhi wayier ng'ama Erokamano wadwaro. ahinya. Nduku mintiere godo. Sharon, iwinjo. Ing'e ni kisungu ing'e ni keta gigi marach. The truth of the matter is, kaka ng'e jakom, en jakom is not for anything apart from gik mane odwaro mane en go gi lek mondo obed achieved. To kine ka jogi mokwongo kwinyowa, kech koro ero wuoyo. Gikwinyo nade? Gin ema ne gikwongo kwinyowa ka gidhi through an unconstitutional means bo gikawo members mag parliament. Iwinja, ma Mbuya nosotieko in that parliament. Ka Mbuya nowacho ni kopo ni oyieri tiduogi nwang'o paro machielo on the way, just resign and seek a new mandate. Makata Moi wuon wuon, Moi, President Moi. And these are things you can go on record. Moi kane dwa nwang'o numbers ne in parliament, to okwongo nyiewo, okwongo wuoyo ga Pili Wabire. Bwadhi for election. Webuye, ne wadhi for elections. Tom Odongo ithurwa, Ogur, mago joma nene okaw ka wan e parliament, session mar parliament dhi nyime, but they defected. To wawacho niya, ka President Ruto wacho na adier oloyo ji kaka owachono, Tama Sinde kara wacho ni jogi o resign, gidhi gi seek new mandate. Magi e measures mwadwaro kuom jopiny. Namba 2, anyisi ni ka condition biro wuoyo. Ing'e kata mane Kibaki winjore ga Amerka, go jakom Raila. Ok ne en pressure from nene jakom ne dwaro. Ne en pressure mano e osiepe Kenya. Ema nowacho ni no warango kesu ni. To anwang'o ni nyaka share government. Ere kaka do share ema ok uhinyore. That's how Prime Minister's position was created. To mar jakom Raila Amolo Odinga go Uhuru Kenyatta was a goodwill celebration mar presidency mag Uhuru Kenyatta. Iwinja, it was goodwill. Ne jakom ne joko luonge bobedo kode piny. To wacho ne ni bwana, we can't proceed in this manner. Koro wanyalo move nang'o? To jakom owacho na gima dwaro. Adwa ni mondo walok chike kaka wa manage elections. Adwa ni mondo waduok piny gik moko kaka ngima bedo. Ma in the period, kinyalo paro sirikal nomedo mogo. VAT nodhi malo. Out of that friendship gi luor mane nitie e kind jakom go Uhuru Kenyatta, ji nowuoyo be jakom nowinjo bodhi owuoyo gi the president. Bwa survive on 8% nyaka nyoro Kenya Kwanza odonjo. Ok onyiso ni jakom ne ni that government. They were on a friendship course as leaders ma piny. Iwinja? To nobiro nang'o? Nobiro because of respect. What is happening now? And disrespect. Uhuru Kenyatta, ka vice president, ka deputy president wuoyo, to chal nyathi matin. President bende nyie neno ka wuoyo go Uhuru, nyathi matin. Jakom to ka president wuoyo, to bende wuoyo kaka kodwaro. You can't talk to people like that. Kata wan mineno wane moko nwayiero Ruto, to ok wadware, but we respect him. Pok iwinjo ka jowo yanye, pok iwinjo kata ka jowo dimine. Wanyalo tamre gik mowacho, wanyalo tamre kaka odwaro, to wamiye the respect that he deserve. Gima chando gini en luor. Nikech ibe kiwacho ne ng'ato adier ni I don't need you, this is my government. En to dwari. He doesn't have time for you. Mane mana wawacho ni wach mar goyo agoko cha, goyo kor. Yes. Nikech nikech ok en mana Kenya Kwanza kende, kata mana jo Azimio be go kor. Jo Azimio watemo deal kod wachno at our own level. Wasonyiso gi nitie level monego wuo. You see, and I know kinyal handle everybody at the same time. But we are trying to advise through the authority concerned. Iwinjo. Sani be ineno kata kapo nitie meetings, nitie some code of ethics which is being observed. Iwinja. Which we are trying to build. Gin ema ok gitim margi. Iwinjo. Wan wawacho niya, ane kata sani ero sani chakre nyoro nyakoro, chakre nyaka gigi nye chakre. If you've heard probably nyiwinjo ka Wandayi ema wuoyo. Wandayi seche moko nyalo enjoy privilege ne ma parliament, which is not concerned with Azimio. Iwinja? Nikech apart from bedo ne ja Azimio, en ga privilege in parliament. Onyalo luongo press ma kata seche moko consult wa. Seche moko gima owang'o yie in the house kucha. We have no control about it as a party. Mak mana ka en gima omulo party to wang'ise na a. Ka en gima omulo party, tikwongo consult mondi nikech wan gi secretary general, wan gi party leader who should talk. To ka en gi Azimio, to wan gi Azimio leadership. Ma either Martha, Eugene, Wajakoya, Kalonzo, and Jakom nyaka bed piny. Those are things which we are developing. You understand? And wan wakwayo niya. Ok ine kata sani Kenya ineno ng'anyo. Tiwachonwa ni if you try you will see me. To you will see me to ji ok obiro tich. Koro odwaga dhi golo ji udi. Iwinja? Waweuru breathe fire kama fire onge. Wan wasoneno fire go mang'eny. I'm telling you, wan ne anya nyisi kiranga nanyisi nikech kata demonstrations mang'eny mana aneno. Like nitie police moro mane onego Central Park. Ting'e gima police no notimo? Police no dhi odhi ochung' e tok jakom gi Kibaki kama ne address meeting Matiba. What did you expect from those youths? Iwinja? So from there, emomiyo ne ayiego Boynet. Boynet was a very good intelligence officer. Gidhi to gi reason in data. Why has this one happened? Police ni bende obedo careless. Kik wapunish uru jogi mang'eny. You understand? Nego ng'ato to ok ber, but ng'ani be odwa bedo careless. Ng'ani obedo provocative. Iwinja? Kaka videos mineno ga gi onego jowa gibedo ga piny to girango. Police ni ogo kidi, ogo kidi at what juncture? Nikech nitie police moro ma bende sisa sisa. You understand? En neko make ma Aparo ni magi nonro ma bende onego bed ni itimo en kata mana en en neko make ma proper. Iwinja? Koro gigo onego bed ni gisomoga. You understand? Like sani Jakom oluongo ng'anyo. Ji ok obiro e town. Iwinjo koywak ni economy kethore. How do we reason? We can't reason go ngimawa ka ng'ani wuoyo go teko, ng'ani wuoyo go teko. And that's why ineno ka nyisi. And I like the late Kofi Annan. Ka no feel ni grube wagi were not reasoning well. To wacho nodwaro jaduong' Kibaki gi Raila Sagana. He came out with a solution. Iwinja? Ting'en pok wachopo kanyo. Pok wachopo kanyo. Pod wan kaka miwacho gana ni reduce ngima. Mogo ni expensive. Nikech asonyisi kata projection margi ka. They are talking ni ngima biro lokore. Imana e cham ma farmers wa emopidho. Their leadership is not providing is not providing with us any, with any solution. Ma gik ma jopiny emotimo. How do you brag on gima ng'ato emo struggle to bring? In tichamo kura, ichamo pesa wa. Wan mwami taxes mitiyogo. So I want to say in this show, ka President winja, let him now think above these groupings. To dwaro. Nikech mokwongo, donge kata gibende gi piny osodiyogi bo gibiro irwa ka. Bo giriwore mana kodwa. Kose gikiaga ni system nosonga wegi. Ka koro wadhi nara, koro wadwa dhi adier. Donge system mar leadership nosonga bayogi. Ok ne giduogo mana koni, aka ne giduogo ginwang'o lifeline. So let us be truthful. Respect emobedi ka respect osebedo developed ka. Aparo ni kaka To wabro dhi jotendwa- mabor kaka malich. jotendwa loso bende aparo ni en gima Wabro dhi chiegni. mabor. Erokamano ahinya. Wach machielo ma onego bed ni watwake ahinya ahinya e kinde ma bende ng'anyo gi timore ang'e ni achiel kuom okenge ma bende iseyo godo sirikand Kenya Kwanza en donjruok e duond buche. Duond buche bende nwaneno kosegolo kokgi ahinya ahinya duond bura mar ODM nosegolo kokgi ne jood bura mage ma bende nobalo kod dwaro mano mar duond burano mar mondo mi oda dhoggi. Ang'e ni chenro mar dayo dhok moko nonego bed ni itimo odiochieng' ma kawuono kaluwore gi ng'anyo akata ka nyalo timore nikech na jood bura ma kamago manego bed ni dayo dhoggi odiochieng' ma kawuono Chungwa House nokwa dhok moko nonego bed ni itimo odiochieng' ma kawuono kaluwore gi ng'anyo akata ka nyalo timore nikech UP bende naneno ka David Poxing bende idwa chiwne disciplinary kanyo. Weche motenre kod duond buche donjo gi duond buche mamoko gi Dina en wach minyalo wacho nang'o? Ing'e ni mokwongo adwa ni mondo anyis owadwa ni owacho ni jatend Azimio nogwel mondo obi oti gi sirikal mokalo. Goodwill. Ok goodwill, en koko mane nitie. To nobiro motiyo gi ker mokalo. To ndalo motiyo gi ker mokalo no, nowacho ang'o? Ndalo no donge ma nokwedo jothieth monyiso jothieth ni weche tek. Pesa u ibro medu mana kaka weche obedo maber. Ndalogo be iparo udhi ugo tamsi ung'iyo kaka jatend Azimio ne wuoyo. Nikech noseyudo gimodwaro. Koro kik wawuondre ahinya nikech jopiny tinde ok ofuwo. To adwa ni mondo awach kama. Kata organizations, kata commissions manie Kenya ka, constitutional commissions manie Kenya ka, nyaka chung' gi jopiny. To ka gichung' gi jopiny, that means niya, ni ging'iyo each side. Ok inyal golo statement ni in igolo statement machal ka gima statement moa Azimio. To ititiyo ne jopiny. In iwacho niya, ni polis otimo kama, inego ji, mano sawa. To in ok ing'i kata niya, kaka niwacho weche Kamkunji. Vijende go, reporter owacho maber niya, ni nosechako bayo kite, goyo polis, provoke polis. Gin giwe niya, kaka nowacho ni rubber bullet en rubber bullet. Owino nosepuonjowa ni rubber bullet no kogoye molwar gi impact to negi. Omiyo ini i provoke police, kaeto koro police kokawo sheria ma o protect himself be, to koro uchako lokoru. Ma piny achiel. To kokethore, to kethore ne ji duto te. Omiyo kata commissions go, nyaka igol agola report maber. We golo report ma i target go gimoro. We golo report mi target go joma miyou sendi. Gol report manyalo konyo jopiny. Mano ne duol mane? Mar Kenya National Commission on Human Rights. Gigolo report tineno ka en one-sided. Report nyaka igol ni bro konyo jopiny duto te. Omiyo onego wabed abeda jotir ni sani enough is enough. Koko oromo. Ka en jotelo, jotelo nyaka wuo kaka jotelo. Nyaka gijiw jopiny. Nyaka ging'i gima giwacho mag wuok e dhoggi. Ok wanyal bedo ni jotelo ma dhoggi pusore, giwacho gik maricho, owacho ni ok giyany ker. To ker to giyanyo pile. Jalup ker iluongo ni Gin giwacho mana ni giduoko gik ma samoro kweth mano mar Kenya Kwanza koduoko to koro giwacho. Ing'e niya, giduokore gi ayany, ayenje jokwath. To Ok duokruok gi nyalre. ema oseketowa kaka kata mana seyo, en seyo ne Kenya Kwanza, seyo ne Azimio. Koro seyo gi kadhi nyime, onge kama piny Kenya biro chomo. To adwa ni mondo anyis joma ng'anyogo, ni sama ung'anyogo, sama ung'anyono, to ringo paka na panya gi polis, unumor, uchikoru, utimoru kaka utimo, uketho gik moko. To ng'e ni jotelo to romo, nitie kaka gitimo negotiations mondo giyud gima gidwaro. Kaeto ka ang' giseyudo to gibiro gichak giwacho niya, gichung' e dho ofis, giwacho ni gimosore ni koro Waseyudo kaka wabro tiyo. To e gik mane gidwaro ema gidwaro. Erokamano Omiyo ahinya, Dina. vijende, rowerni, beduru sani ochopo kama nyaka nyaka jopiny be nyaka ti gi wigi. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' gi sani adwaro dhi achiel kachiel nyaka e gwenge mago mag Woodley mantiere kar chung' od bura ma Kibra kama jafwambo wadwa Walter Nyambaga nitiere. Osebedo kogonwa darbina e kaunti mano ma Nairobi kar chung' od bura ma Kibra. Walter Nyambaga, sani nyisa ni intiere Woodley. Woodley en ang'o matimore gi sani? Kata mana wach moro amora ma bende osetimore yare ni imiwa chal mar wach e gwenge mag Kibra. Sharon, mana kaka iwacho no endo, wantiere kar dak mar Woodley kaendi e kar chung' od bura ma Kibra kama jopiny pod orakore gi obila ma ka kod kacha ka ne giro maluongo wang' orumo. Ineno ka oliere kanyo gi boksi ka koro idhi mondo mede kanyakla kod pi ma ikiro jogo mang'anyo e kinde ma rakruok otimo nyalgidi kamaendi. Koro kata mana wan kaka jofwambo wabedo akicha nikech rang'iny ma kidi koro dirore godo kelo luoro mathoth ahinya e kind jodak to kata mana jogo machiwo arita kwe. Ka nyaka sani endi jong'anyo mane temo muomo mondo mi odonje e alap mar tuke ma Joseph Kang'ethe ne orakore gobila. Ing'e ni motelo ne mano ne olor gedno endo kendo nondike ni entie chenro mar ike mondo obed maber. Mak mana ni mano ne olwarie lwanda nikech jong'anyo go ne chopo kanyo moko rangach mar ka donje kar tuke no endo mothicho oko kendo bende ong'iele. Wach mano kelo rakruok e kind obila to kod jopiny ka nyaka sani endi obila odhirogi mokalo kendo osudo kodgi makoro gichopo e akirikeke mar yo mos ahinya. Koro Gajwang' e akirikeke mar yo mano madok Woodley Olympic nyaka koro gi sechegi en mana ng'wech ma ka kod kacha to konda manyo kuonde mag jot ka jopiny manyalo bawang'i gi mabor nyalo neno mana gi e chuny ot ma malo kama bet ko opondo matin nikech chenro duto kata mag ohala oyudo ng'ol duto en mana miya tamiyi te bare ma ka kod kacha. Ber king'eyo ni obila okuor kumoro amora to jopiny bende oramo ni gi nyaka ging'any ma gine ni odiochieng' ma kawuono ng'anyo margi osasogi kendo rang'iny mar ng'anyo gi bende oyangi ema pod dhi nyime to jopiny go kaachiel kod kata mana chenro mag somo kuondegi oyudo ng'ol. Mana kaka naseliekoni ni koro entiere dier apaya mano ma Woodley matudo Olympic. Ineno ka pi idiro mondo mi seche moko osemuomo kendo osudo mak mana ni ok osebedo mayom ahinya. Sharon, kinyalo neno chenro madhi nyime kae ni kata mana obila gogo manoikore kendo bende ni e chenro mar keyo jogo mang'anyo bende seche moko giwilore nikech gintiere geche kaendi moting'o obila go endo moko nitiere mantiere koda gari maduong' to kod mano matin moko Mahindra ma bende nyalo ng'wano jogo mose bedo kachwalo chenro mag ng'anyo ka kendo bende wasebedo maling'ling' ni kuonde mane wahae ma koro wachomore moko kaendi ng'anyo madhi nyime bende osebedo kadhi nyime e kar giluongo ni olalo maduong' matudo Lang'ata to kod Kibra kanyo endo ema koro ng'anyo obede manyalgidi ahinya kendo obila temo mondo kere gipogre tieng' group ka group mane gintiere mondo mi gine ni gitemo choko jogo ma osebedo ka bedo wi hotel mag ng'anyo ma kendo kod mane kendo onge hinyruok moro amora ma okelo e odiochieng' ma kawuono. Be king'eyo ni en ng'anyo mane sirikal okumo kata bed ni kweth mag Azimio la Umoja to oluwo ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo ma nyaka gine ni chenro makende mar sundo sirikal mondo mi odog chien koda gino miluongo ni ng'iyo kaka be chiemo odok piny mana kaka osebedo ka gisundo nyaka chop seche gendi moko kuom jogo moseyudo hinyruok mana sanja moko moko kuom jofwambo mane kido olwar e tokgi kaachiel kod obila mamoko ma bende idiro negi kidi ma ka kod kacha to jopiny owuon bende imed rakruok godo ka rakruok ma kendo kod mani ok osebedo rakruok mamuol ahinya. Koro japiny ma seche moko ok ong'eyo ma gombo tiyo ga apeni magondore e Kibra ka biro chuno mondo mi otim bedo kama entiere kopimo piny kod angoch tiang' kobiro ng'iyo ni to nyalo chalo nade mak mana ni ojiw oganda mondo mi oyie ochwal Dwaro kata ratiro margi e yono ma ok iny ratiro mamoko. Bed king'eyo ni nitiere moko kuom apeyni mane omokie mach kendo bende odin kod kite. Obila osebedo kod tich matek ahinya mar golo kata mana kite mantiere apaya go endo. Ka nyaka chop seche gineno machwer ka koth go gin kite mibayo kod jogo mang'anyo ma seche moko buto. Inyalo paro kiba wang'i kanyo endo nitiere moko kuom degni moko mag pi mamoko jogo ma seche moko iro malungo wang' obembo thinyore kod ng'wech kendo dhi tucho mondo oyud kaka ginyalo ke pigego e wengegi nikech Sharon kata kinyalo ng'iyo kit tear gas kata mana iro malungo wang' mobolo odiochieng' ma kawuono dabedo rang'iny mokech godo ni malo. Moko kuom geche mapod donjo kaendi kaka mabiro ni endi en achiel kuom geche mokelo moko kuom gigo ma obila tiyo godo. Inyalo paro ni motelnegi mano e romo manyoro ne gibedo go nyoro nyo gigolo ywak ni ok gisebedo gi mwandu ma gitiyo godo kaka pile keyo jogo mang'anyo to kata mana gin owuon bende nitiere iluongo ni balang' moko michwalo negi mondo mi tich ma kamani gichwal e yono makare. Nyaka chop sechegi wantiere kama machiegni gi kar tiegruok moro ma bende ne nitiere kod wang' dede, mak mana ni wang' dede no endo ne gichikore ma githinyo oko e kinde mane ng'anyo dhi nyime. Koro ochuno mondo kar tiegruogno endo kata mana tuk dar mosebedo kanyo endo gin bende gin donj ng'wech mondo gi but kama kwe nyalo betie. Onge chenro moro amora madhi nyime machalo kaka ohala kech ne wasego tiklo e kuonde mag timo ohala madongo dongo machalo kaka kar chiro maduong' Matoi to kata mana Kenyatta Market. Onge chenro moro amora madhi nyime mak mana ni nitiere moko kuom jo ohala moko mauso alode kod nyanya mane oyero mak mana ni kanochopo kind seche mag 4 mochomo 5 kanyo endo to ne gibano piendegi kaluwore kod lwasi mane nitiere mane ok mi ahinya mar chiwo thuolo ne timo ohala. Moko kuom jogo modong' ng'icho mana gi otuchi mag udi ka ging'awore kongo mak mana ni nitiere le moko ma bende osechopo kuondegi ka koro inyalo bawo wang'i koda Mgajwang'. Lwasi kaachiel kod rumbi mantiere Kibra kaendi en lwasi motimo iro. Penjo maduong' ma pod seche moko ok waseng'eyo ni to nyithindo matindo tindo ma mihiya mamoko seche moko jodweche 3 2 4 to ngimagi chalo nade nikech kuonde mibole iro malungo wang'gi gin kuonde ma ji jotie to kata mana oganda ma bende ng'anyo ma obembe kod obila thurore gi ng'wech kendo buto kuondego endo. Koro mae kaka chenro makani chalo Sharon, kendo ina thuolo mondo adoki e studio kachiel kachiel kopo ni in kod penjo makano ni wabed akicha kendo bende wadhi nyime kod ng'iyo ni to lwasi chalo nade nyaka wabed akicha mar kelo ni gigo matimore ahinya to kar chung' od bura ma Kibra ma ng'anyo makedo kod mane ok osebedo ka neno e malich ahinya. Ineno kamano en achiel kuom obila ma bende oyudo hinyruok e kinde rakruok kod jopiny. Jowetene temo rese kanyo endo mondo mi timne thieth ma wiye wiye mapiyo mondo mi obed kod teko gi seche gendi en kod hinyruok ma bende entiere godo nyakoro Mgajwang' ka item losne chenro makende mar chwalo ne thieth ma wiye wiye mondo oyud kaka en bende nyalo bedo kod teko. Koro e kinde mochulo ni weche kama bende wang'iyo bor puonjno nikech gima e polo kiyal mit konyal lwar e dier wiwa. Sharon, kachiel kachiel. Walter, agoni erokamano ahinya kendo bed akicha kendo erokamano ahinya kuom kelonwa ler mar wach maket kod mano kendo mos ahinya kaluwore kod iro malungo wang'. Aneno ka bende iro malungo wang' nenre ni bende keloni achiedh nade makoni kod kocha. Ibed mana kicha Walter Nyambaga. Nyakwar Mgajwang' puoch gi pak ne jofwambo magwa ma bende nitiere oko kacha ma bende temo kelonwa chal mar wach mag kaka gik moko timore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi, nikech ka en rakruok gi jopiny, jofwambo bende nitiere kacha mar keloni kaka tipo makamagi timore. En wach moro malich ahinya. Kokamano Nyakwar Mgajwang' bende adhi nyaka e gwenge mago mag Capitol Hill, mano mantiere Upper Hill buore Nairobi kaka ma bende jafwambo marwa Eric Owenga nitiere. Eric, inyalo mana winja misawa Capitol Hill, ang'o matimore gi sani? Eric Owinga mana kiwinja wanyalo mana yudi achiel kachiel ka wantiere e studio. Inyisa kanyo ni nitiere Capitol Hill mantiere e gwenge mag Upper Hill. Wang'e ni Capitol Hill bende kama apise mago mag ogai mar Azimio Raila nitiere gande. Ang'o matimore Capitol Hill kama intie? Capitol Hill mano e gwenge ma Upper Hill kuma nitie achiel kuom apise mag Awinji maler Sharon, mana kaka iwachono, an e achiel kuom apise mag Migosi Odinga mano ma Capitol Hill e alwora ma Upper Hill, kuma ne wachopo ka a mar ng'iyo ni to bende ang'o madhi nyime ka ka a kata ka en owuon en ka a. Gima nyakoni gima nyakoni Sharon en ni kaka ne wachako luwo ndach Odinga gokinyi kowuok e dala mare ma Karen, mano kuma ne wachope bang' weche moko fuong're ni nitie obila mang'eny mogo kambi e dalane ma Karen. Kane wachopo kanyo wayudo ka onge obila kaka ne wachre, kendo en en na kaka pile, mopogore kod tich adek mokalo kuma ne nitie moko kuom obila mane ni dho rangaye kuma donjo dalane kanyo ka orito kanyo. Odiochieng' ma kawuono obila ne onge kanyo, koro wadhi e ofise machielo wayudo ka pod ndache ok wayudo maler ahinya. Koro gie sani wan kaa to pod ok ong'ere ahinya ni to Odinga ni kanye, kech kaluwore kod ng'anyo ma kawuono en ema onego bed ni otelo ni ng'anyo ni mar dhi nyime kod okang' ma yande ochako mar sundo sirikal mar Kenya Kwanza mondo one ni okawo okang' mar duoko nengo piny kaachiel kod moko ma gisebedo ka gisundo go piny owacho. Koro gima wang'eyo en ni ok wang'eyo ni en kanye, lakini watemo rite ng'eyo to obiro wuok kama nade gie sa adi mondo odhi nyime kod telo ni jopiny ma bende gie sani moko kuomgi ni oko e apaya kendo gidhi nyime kod ng'anyo. Gima ang'eyo Sharon en ni Odinga kaachiel kod moko kuom jotend Azimio gie sani ncha piny owacho omayogi jorit magi kendo sani gin nono mango jorit magi. Gokinyi ma kawuono aparo en report ma bende iseyudo kanyo en ni achiel kuom jorit mag Odinga ma mage en owuon mano Maurice Ogeta ne ondhi kod jogo michito kod gin obila okinyi ma kawuono kane odhi e tich mano Raila Odinga kod obila okinyi ma kawuono ni, kendo ne girwak gimake ka en e gache en owuon ba gisoye e gache nogono ka gisoye e but mar gari. Kuom hawi marach gari nogore nomoko makodhiyo kendo gichako gigole, koro giwuok kode ma pod ok ong'ere ni en kama nade. Mano kaluwore kod jawach mar duond bura mar ODM Philip Etale mane omiwa ler ma kamano ni achiel kuom jarit mar Odinga mano migosi Maurice Ogeta ok ong'ere kuma entie gie sani tok ndhiye gokinyi ma kawuono ka rik ne odhi e tich mano e achiel kuom apise mag Odinga mano e alwora ma Upper Hill. Koro gie sani Sharon, gima watemo ng'iyo ni en to ama dhi nyime kech wang'eyo ni pod en ok ong'ere ahinya ni to ama dhi nyime Odinga bowuok sa adi. Wan kaka jofwambo watemo mana keto wengewa katemo manye kuma entie mondo wayud ni to obowuok kuma nade. Gima wang'eyo ni ok wang'eyo ni en kanye kech wang'eyo ni jotelo duto mag Azimio kuma oting'o Kalonzo Musyoka kaachiel kod Martha Karua kaachiel kod Raila Odinga gisebedo ka iluwogi kod apisas mag arita mondo ne ni githiro ng'anyo margi ma gidwa telo ni odiochieng' ma kawuono bende nyo gilando ni biro dhi nyime kuom thuolo mar ndalo 3 kochakre kawuono kod kiny nyaka tich abich. Inyalo paro maber odiochieng' manyoro ka achiel kuom ogai kata nyangile mag Azimio e alwora ma Jaramogi Odinga Foundation mano Mikai Martha Karua nyowacho ni Nairobi ka gigeto bago romo e alwora ma Kamkunji mano e kar chung' od bura ma Kamkunji, ae kod Jakaranda mano e kar chung' od bura ma Embakasi East, ae kod karo machielo en Joseph Kang'ethe mano e kar chung' od bura ma Kibra. Koro gie sani gin kuonde ma obila oseluoro kendo ok ginyal yie mondo gima kamano odhi nyime. Koro Odinga wegi kod jotelo mamoko ok wang'eyo gin kuma nadi, to gima temo koni Sharon en ni wadhi nyime kod luwo ndachgi mondo aneno to gin kama nadi to gipango nang'o to gibiro o e ndara sa adi mondo gidhi nyime kod ng'anyo ma kawuono ma ne giluongo ni Sharon. Eric Owenga wawinjo e yo makare nyakor Mgajwang', mano jafwambo marwa Eric Owenga ma bende nitiere Capitol Hill mantiere kaunti ma Nairobi. Eric Owenga bende osechiwonwa ler mar wach ma bende dina penja ahinya ahinya kaluwore kod jarit Raila mano mong'ere kaka Maurice Ogeta ma bende wachre ni nondhi okinyi ma kawuono. Kata kamano mano en report ma bende nochiw kanyo gi Philip Etale ma bende noloso kanyo e lo Azimio. Wach ma kamano waluwo ni machiegni nyakwar Mgajwang'. Owenga wagoni erokamano, wabiro bedo kwatudre kodi e kinde thuolo mabiro. Saa 6 oseromo ka, Nyakwar Mgajwang' asebedo katayi chakre saa 3 mar okinyi. Nego bed ni atieko chenro makama mar mondo mi nyawadwa Cleophas Oluoch odonj e twak. Kata kamano kapok watieko twak makama, bende ber ka winje bende ote mogik ne welo ma bende antiere godo. Mana kachako kodi Dina Agai, wachni mogik, geno mari nisenyisowa. Koro wachni mogik watieko chenro ahinya ahinya kaluwore kod chal mar piny Kenya. Dibed ang'o? Mokwongo adwa ni mondo awach ni jogo moa Nyanza manoyudo lemo kuonde mopogore opogore nyaka wasir kendo nyaka wasupport gi nikech gin nyithindwa kendo wadwaro ni gitim maber. Omolo, Owalo, giduto te nyaka wamak gi gi lwetwa ariyo kendo walemnegi ni mondo giti maber. Adwa ni mondo awach ni piny osiko to ok sikie. Kwe be ber budho. Piny ni ema wan go, waonge gi Kenya moro. Omiyo nyaka wati matek, sirikal gi jopiny be nyaka bed responsible enough mondo wang'i ni pinywa odhi maber. Adwa ni mondo awach kendo ni nyaka wabed good citizens mapenjo wach, to penjo wach e ratiro e yo maber. Nyaka wasupport ker ma wan go gi timne motiyogo nikech ka ok gitimo maber to wan be ok wabi timo maber. Ker tiyo matek, otimo kaka onyalo gi timne no, kendo ang'eyo ni bang' ndalo manok to jo Kenya biro yie ni ker tiyo matek. To nyaka wamiye nafas gi thuolo monyalo tiyogo e yo maratiro. Adwa ni mondo akwa jatend Azimio ma en jatelo mosetiyo ne pinyni e higni mang'eny kendo en gi experience maduong' kendo en ng'ama waluoro. Tadwa ni mondo akwaye kaka mama, adwa ni mondo akwaye ni mondo odog e piny omi telo mantie nafas. Jatendwa ker be adwa ni mondo akwaye niya, jatelo mar Azimio en kaka babani, en owadu. Manyuru yo munyalo thegogo weche maricho manyalo bedo e Kenya ni. To adwa ni mondo awach niya ka gik, ni duto te, iwacho ni yote 9 10. Nyasaye ema duong', Jehova Nyasaye ema konyo ji. Omiyo walame gi adiera to pinyni biro dhi nyime e yo maber. Erokamano Kok kamano ahinya. to erokamano kuom Sharon gi Citizen kuom medo gwelowa kaka mine e yore ma kaka yore machal gi programs machal ma kawuono. Nikech duond mine nyaka winje weche siasa. Nikech sama gik moko owichore to mine ema hinyore gi nyithindo. Erokamano ahinya Dina Erokamano. Agai, erokamano ahinya kuom ote mari. Tom Nduku, ote mari kotieko. Ing'e ni owuoyo maber ne nitie joma ni sirkal. To wabe wawacho ni jogo nyaka miwa luor. Ok gigonwa korgi. Tuju ne ni sirkal, Tuju respected us. Otiyo boweyo. Waonge kode wach. To wan ok wadwa joma bed wanyiso wachaye. Nikech kombego be giyudo ni gin yawuot Luo. So we are the ones to appreciate them. Ma ka giwe ni gibiro tiyo kodwa ka gidwaro mano be onge. Namba 2 manyalo wacho en ni sirkal ema owinj piny. Gin ema giwinj ni piny dwaro nang'o. To girang nikech ka giber joma beyo bu giwinjo awinja adier gima jopiny dwaro. By now nende donyo wabet ga piny mawacho ni to kara ang' monego walosi, ang' monego wawe. Iwinja? Nikech awacho ni maber ni gimokelo lweny ni en ni sirkal ni ok winj experts. Sirkal ni nyaka bed ni tiyo gi jok manobiro go, ok oti gi joma noyudo ka civil servants. Ineno kata Citizen uka, nitie joma nie administration ma ong'eyo kaka Citizen ni dongo. En ok wile, en odongo, en kanyo. Gin ema gi change ga policy. You can come in, you bring your idea, to girang ka gikete. You may, koro gik ma president dwaro ma maybe medo budget gi. Nikech gima adwa nawachi ni onge kama Azimio oselale. Azimio no kane ochung' to nowacho ni wabiro miyo ngima mayot. To ngima ne mobedo matek emomiyo wan ga e ndara. It's part of our agenda. So odwar mana yo ma ji dhi bedo go piny mondo ji owuo. To obed wuoyo ma sensible. Obed wuoyo ma ka ji owuok. An pok anene kata diere mane Kibaki gi jakom olos committee mane girome. Onge gima ne timore e committee cha mane ja committee comment outside. Never. Nyaka ochopo kama jakom gi Kibaki obiro ni koro wanwang'o solution kaka jo Kenya. Kata sama ne Azimio yware, sama ne wayware go jatelo loch machon mar Ker Uhuru Kenyatta. Onge kama nene wuoyo kata kane ji wuoyo nowuo awuoya boling' aling'a bochopo dakika mogik eka ji oneno ka ji dhi harambee. Iwinja? To that is what a leadership is. To mae ok ine ka everybody is careless. Everybody is careless. And that's why we are saying now, President Okami out much bigger than now what is happening. Iwinja? Ineno ka koro kata ministers mage osechak riembo oko. No, we don't need you here. Mago demean the country. Ok demean Kenya Kwanza, demean Wagasa country. No magi ministers mage mano. You understand? Kigiwe ni gik matimore ni gima richo go, we are happy. As much as we can be happy, to gigo be demean wa duoko wa chien kaka Kenya. Koro wadwaro Kenya moro ma tomorrow is promising. Iwinja? Kiwinjo ka president ne wuoyo, tiwinjo ka president ne winjo kaka wan jomotimo intelligence. The idea ma president go ma jakom was one. Kech you identify peace to whole. Ok inyal define whole ka peace onge. Ngeche ni chako that human being kigero go piny. Jogi mamiyo Kenya betie. Ok Kenya nitie ka jogi betie. Ah. Wan ema wamiyo iluongo ka ni Kenya. So odog on that kind of reasoning mondo giduog giber karachiel mondo ji owuo. And the church has spoken. Kata kanis, jo kanisa manyicho lemo ni mane omiyo succeed. Bende osewuoyo na ah, kara dware ni ji owuo. We are ready to talk to these people. Agenda kaka iwuoye momany. Iwinja? Nikech kara nenre ni agenda moro kidwa wuoyo to iwe ni en handshake. Wadwa ni un jo fwambo, ing'e ni un magi gin ga terminologies mau. Un emubiro gi terminologies ni handshake, sijui ang'o. Koro un bende manyu terminology moro Wagol handshake e dhowa. ma reasonable. Iwinja? In inyalo nyisowa mano. Ma Wati- koro josiasa gi, ma koro josiasa gi ok obi donje, you understand? Nikech josiasa gi to koro kine ka misconstrue, o mean something else. You understand? Ji koro ok ong'eyo ni what did the association ma Jakom Uhuru Kenyatta brought to the country? Ji neno problem which was not there. Ji neno kech a good country waga gi economics. Kane ni president gu Jakom owacho mag magma, how did it damage us? How did it create a goodies for us? Iwinja? To mwabiro go ni ero jogi pinge. How do we marry the two to wabed in the middle? Iwinja? Mae gima onego tim. Ok inyal biro ga new thing. A good leadership kata a good committee comes marry ga gima ka go makoni to ginwang'o the middle ground. You don't discard this ni wito oko tidwa ni marry new, it will never happen. And that is where the war is. Koro an gima kwayi un jo Kenya Kwanza. And I can see in ng'ama chopo nyaka kama ng'acha nitie. The wachne na ah, listen to the NSIS. I'm telling you I know because I'm a security expert. That is a body that does not lie. Nikech oting'o all professionals. And a professional will never lie. En nong'isi adier ma ka kidwa winjo to kidwa winjo. And I can tell you there are some presidents who are rogue. Iwinja? Nitie a human being kata an mineno ni repa nyalo kwera no kalo kata ng'ise luwa luwa. Ting'e ka mto kosomo kata adwa gone koko. To an ema ng'ise an luwa luwa. So that is that one happens. Magi gik ma ka president bobedo piny. Bowinjo expert to obed above gigi. En kobe odwa donjo e lweny ni sijui ni nende ayany e kor ndara. He's not going to go anywhere. Iwinja? En koro ng'ama janyuol. Omuony mang'eny. Iwinja? Ing'e ni Bush nowacho wach moro. Ni sama nobaye gi wuoro, security intelligence mage ne dwa nego ng'acha. To kwero gi no. This man has sent a message. Wabro dok discuss e Pentagon. You understand? It become bigger than the problem. Mani neno ka wuor cha ne ji go ine nengo. Wuor mogo mobago president ne ji dwa na nyiewe at dollars, a cost of dollars. He meant well. A leader must be above gik matindo tindo gi. Omiyo en odwar Kata tek kata yot. I'm telling you, for this country to move forward, there is good reason for these people to sit together. Erokamano ahinya. Aparo ni mano ote malew ma bende watieko godo. Tom Nduku, imbe naguni erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Bende ka wan wuok ka, nenre uru ni uritru e yo makare mar mondo mi wabi wachak warad kendo e twak machielo. Donge? Wabro rito An an gi maber. Nyasaye. To Sharon, adwa ni mondo awach gimoro matin. Adwa ni mondo awach niya, pogruok mar paro And let's return to dialogue. We make this statement in the backdrop of announced weekly 3-day demonstrations. We have made all efforts to appeal to both the president and the leader of opposition to this peaceful way to end the seeming standoff. Specifically, we have appealed to Azimio la Umoja to seek alternative strategy that would not hold the entire country hostage and lend itself to violence and destruction. The recent demonstrations that we have taken place across the country recently have resulted in significant negative consequences, including injuries, property damage, trauma and loss of lives. We now see the threat. We see the threat of escalation in the declared 3-day demonstration per week. There is no justifiable reason whatsoever to be violent. We know that engaging in peaceful protests and demonstrations allows individuals to express their grievances and concerns without causing harm to themselves and others. So we can truly call hope against hope that demonstrations will be peaceful can be peaceful after the experience in our previous demonstrations. We are calling the leaders and the country to embrace non-violent ways of demanding our needs. Kenyans and our leaders must be willing to listen to each other for the sake of peace of our country. We condemn what we have seen simmering as ethnic-based violence spotted in some parts of our country. We now make this passionate appeal to the President William Ruto and Right Honorable Raila Odinga to give dialogue a chance. We demand the failed bipartisan talks should be resumed in a different context that brings on board the religious leaders and some eminent persons and bodies. We believe that there is no problem, however difficult, that cannot be resolved through dialogue. We must at all cost avoid the loss of lives. No further blood should be shed. I repeat, no further blood should be shed in Kenya and beyond. The socio-economic distress and repeal of the Finance Act. Dear Kenyans, we do realize that part of the disappointment and disillusionment of Kenyans that is leading to the grave agitation and anger is a severe economic distress. The high cost of living has created a burden on individuals and families, making it difficult for them to meet their basic needs and maintain a decent standard of living. We realize that many are struggling to afford essential goods and services, to secure stable employment, or are facing financial hardships that affect education and healthcare access. Within this background, the recently enacted Finance Act places an unsustainable burden on already distressed citizens, especially those within the low income bracket. We, therefore, ask the President to repeal the Finance Act and institute a process that will seek to achieve the same goals within the context of the current economic context. 3, police brutality. We, the Catholic bishops, strongly condemn the police brutality inflicted upon innocent Kenyans during the demonstrations. We understand there are criminals who disguise themselves among protesters to vandalize property, steal from people, injure and even kill people in their evil schemes. These are the ones the police should go for to ensure peaceful demonstrations are conducted according to the law. We want to emphasize and express a firm stance against such acts of violence and abuse of power. Police have an obligation to deal with criminals disguised as demonstrators. Police cannot take advantage to brutalize innocent Kenyans. Such acts are unacceptable, must not be tolerated under any circumstance. Police brutality undermines the fundamental principles of human rights, justice, and the rule of law. At the same time, we send our message of solidarity to those who were hurt or brutalized by the police. We acknowledge the pain, trauma, and injustice suffered by our brothers and sisters who have experienced violence at the hands of those entrusted with protecting the public. We remind the police of the professional conduct in dealing with demonstration. Here too, we condole with those who lost their loved ones in these days of mayhem and demonstrations. Four, government must listen to the plight of Kenyans. Many Kenyans feel unheard and overlooked by their government. We hear every day different discordant and often conflicting messages from our government leaders. We are particularly appalled by unbecoming, insulting, and inciting statements made by leaders. This is causing confusion among the population employment, among others. The lack of transparency and accountability of social funds during COVID-19 and drought has aggravated feelings of isolation and neglect. To restore trust and address the concerns of the people, it is imperative for the government to actively listen to the plight of Kenyans, provide clear and honest explanations for unfulfilled promises, and prioritize policies that alleviate socio-economic burdens. We call for adherence to the rule of law, both for the citizen and the leadership. This includes respect for court orders and rulings. Dear Kenyans, we can find local solutions. Despite the challenges and uncertainties faced by the country, it is essential to remember that Kenya possesses the potential to develop local solutions to address its problems. It is crucial not to lose hope and succumb to despair. By working together and engaging in a constructive dialogue, Kenyans can collectively brainstorm, implement innovative approaches to tackle the socioeconomic issues at hand. For example, when it has rained now, Kenyans have gone to farms, they went to places, there's a lot of maize and so on. We propose a consensus building convention under auspices of religious leaders with a multisectoral participation to identify the major issues ailing our country and to map out a path we can walk together in order to address them. Local solutions tailored to unique needs and context of country have a potential to bring about sustenance change to improve the lives of people, rather than relying solely on external interventions, emphasizing local problem solving empowers individuals and communities to take ownership of their challenges and work towards meaningful solutions. In conclusion, we all have an obligation to pursue peace. We have no any other country to go to. We have seen what happens to our neighbors when they have conflicts and wars and whatever. In order to avoid violence and respond to wrongdoing with love and forgiveness, righteousness is presumed. We appeal to all Kenyans, you and I, everyone watching us today. We appeal to all people of goodwill to pray for our country, especially dedicate the day of worship this weekend. And as we have said, that those who pray on Friday, the Muslim, dedicate that. Those who pray on Saturdays, the Sabbatos, dedicate that. Those who pray on Sunday, dedicate that. The families who pray every day, dedicate our country to prayer. The religious communities, for our Catholics, we have other means. We pray through novenas. We have adoration in our chapels, an hour every day. Or those who are in towns and their churches, cathedrals, walk in there for an hour of prayer, half an hour of prayer. We ask our Catholic faithful to dedicate special prayers on this Sunday, 23rd July, 2023, and especially in our masses and prayers, in our places of worship. Pray for peace for this country. It's ours. We need to be back to normal. Our God is loving country. We believe in reconciliation and solving conflicts in a peaceful and just manner, reflecting on the teaching and values of our God. May the peace of our Lord Jesus Christ fall upon you now and always. We call upon a day of prayer, a national prayer day. We will look at it. We will have to find a day. And we call this weekend a weekend of joining, coming back to God and coming back to each other and holding each other's hand and walk the path of peace. We lastly want to say thank you to all who support each other at these particular moments of tough moments, who have walked with the needy, the poor, and so on. This is our message to you all. May God bless Kenya. May God bless nation. And this statement has been made by the Catholic bishops, who are the following. Myself, Bishop Martin Kivu, Archbishop Martin Kivuva Musonde. I'm the chairman of the Catholic Conference of Catholic Bishops of Kenya and the Archdiocese of Mombasa Archbishop. Archbishop Maurice Mahatia Mukumba, Vice Chair of the Conference of Catholic Bishops and the Archbishop of Kisumu. Archbishop Anthony Muheria on my right, the Archbishop of Nyeri, the Bishop Philip Anyolo, the Archbishop of Nairobi, Bishop Joseph Mairura Okema, Bishop of Kisii, Right Reverend Alfred Rotich, Bishop Kericho, Right Reverend Norman Kingo Wambua, Bishop of Machakos, Right Reverend Peter Kihara, on my extreme left, the Bishop of Marsabit, Bishop David Kamau, Auxiliary Bishop of Nairobi, Bishop Anthony Ireri Mukobo of Isiolo, the Bishop Right Reverend Celestius Mugambi, Bishop of Meru, Bishop James Maria Wainaina, Bishop of Murang'a, Bishop Paul Kariuki, Bishop of Embu, Bishop Dominic Kimengich, Bishop of Eldoret, Bishop John Obala on my right, on my left, sorry, Bishop of Ngong, Joseph Mbatia, Bishop of Nyahururu, Joseph Obany Sagwe, Bishop Kakamega, Bishop Michael Odiwa, Bishop of Homa Bay, Bishop Joseph Mongela, Bishop Kitui, Bishop Wilbert Galago, Bishop of Malindi, and Bishop Mark Kadima, Bishop of Bungoma, Bishop George Mudaka, Bishop of Garissa, Bishop John Binda, Bishop of Lodwar, Bishop Orenimus Musungu Joya of Mararal, Bishop Henry Juma Odonya of Kitale, Bishop Cleophas Oseso Tuka of Nakuru, and then Monsignor Benjamin Maswili, the Apostolic Administrator of the Military Ordinariate. Thank you all for listening. Nyakura Mogejwang mago koro gin riwruok mano en riwruok mano maga jo biskop mano mantie din kanyo mar jokopere kotelne kanyo kod jakom margi makoro osomo ote no kanyo okinyi ma kawuono mano odiochieng' ma ng'anyo bende obagi e piny Kenya e gwenge mopogore opogore bende e boma ma Nairobi kar kae. Kinde bende ma wantiere kar ka kanoloso kar kanyo mano Martin Kivuva ma bende en Archbishop mano e Archdiocese no ma Mombasa mano ma jokopere ma odiochieng' ma kawuono bende osomo kanyo ote kotene kod jobiskop mamoko ma bende nitiere kar kanyo. Ka irango gi nitiere Anthony Muheria mano ma Nyeri kaachiel koda ka nyawadgi machielo mawuok kanyo e Diocese ma Ngong mano John Obala Owa ma bende nitie kar kanyo kosomo ote. E kind jok mamoko mantiere kar kanyo ting'o jalup jakom mano mar KCCB mano Maurice Muhatia mano Archbishop e Diocese no ma Kisumu ma bende ote magichwalo ne jokenya odiochieng' ma kawuono nyakora Mogejwang' kaka wasewinjo kanyo en ote mar kwe mane kwayo mar jokanisa kwayo magintiere godo odiochieng' ma kawuono e kinde ma jokenya nie ng'anyo gikwayo mondo mi ochier twak mano twak mane nitiere kanyo e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod sirkal mano kweth mar Kenya Kwanza. Ne gigolo kweth mag ji 7 mantiere e od bura kacha mondo mi gitwak mondo gine ni gin gik mage ma ponono ginyalo bedo kacha ka gilose kendo gimiyo pek ahinya e kinde ma jokenya koro nitiere kacha kod ng'anyo. Kamachielo bende nyakwara Mogejwang' giwacho kanyo ni chike onego bed ni iluwo kata e kinde ma ng'anyo dhi nyime. E kind mamoko ma giwacho kanyo ni bipartisan talks go bende onego bed ni chako chier e yo machielo. Kamachielo bende okwayo winjruok makare kaachiel koda ka twak obed e kind Raila Odinga kod William Ruto kaka yono bende mar nyayo kwe kaachiel koda ka tieko wechego mag ng'anyo ma bende osebedo kar kanyo kaachiel koda ka weche mamoko wacho ni odiochieng' alam makende ma bende osebedo kanyo ka gik mathoth bende timore e alwora mar piny Kenya. To ahinya odiochieng' ma kawuono bende gikwayo kacha mondo mi ng'anyo ka itimo to time yo moro mar kwe. Mago ka gintiere gwenge mopogore opogore, ere kaka inyalo time kendo inyalo bage e yo moro makare. Wantiere kar ka bende ka gimedo mana kwayo jopiny mondo obede kod ng'anyo moro mamuol ka ochuno nyaka gitime. Kata kamano winjruok kaachiel koda ka tieko ng'anyo e kinde ma gintie kanyo onego bed ni itimogi kendo itayogi e yo machalo nade. Nyakwara Mogejwang' mago kod mathoth pod wamedo mana yudogi e yo moro makare nimar bende obila ikwayo mondo mi kik ti gi teko mathoth bende e kindego ma gintiere ng'anyo mane e kinde ma girakore kod jong'anyo mantiere gwenge ma opogore opogore. Wantiere kar ka kwayo mantie maduong' ahinya en kwayono mar ng'uono ng'uono mondo mi gigi duto ochopi e yo moro makare. Wantiere ka nyakwar Ramogi Jawang' ne wasingo ni are chakruok ni gigi duto katimore e kor gwenge wadhi bedo kae achiel kachiel kodi mondo mi bed kod ng'eyo ni gwengegi to gin gik mage mantiere. E bada koni nyakwar Ramogi Jawang' ineno jofwambo magwa mago mag kambi mag tudruok mag Royal Media Services okinyi ma kawuono ne gigo tach kanyo kendo pod gimedo mana konowa weche ma opogore opogore. Tung' kanyo wan gi Simfros Okinda mano are okinyi ma kawuono ne nitiere kanyo kanogo tach e gwenge ma Mathare bende waluoro mana aluora mar Nairobi ka mondo mi wakonwa ni gin gik mage mantiere kar kanyo. Kamachielo bende wan gi Martin Munene. Martin Munene dhi miyowa chal mar wach e kaunti ma Nyeri nimar Nyeri kanyo bende waneno ane chiro nitiere kanyo, mitokni ringo aringa, ohala pod dhi nyime kar kacha, gin gik mage mantiere. Waduogo bang' yueyo masani mwakawo sa nyakwar Ramogi Jwang' mondo mi waduog watudre kodgi gikonwa ni gin weche mage mantiere kanyo kwa Ramogi Jwang' e aluora mag gwenge ma gintiere. Waduogo kuom Simfros Okinda, Martin Munene e kind jofwambo mamoko mag Ramogi TV mag Royal Media Services mondo mi wakoni ni tung' Kenya ka tung' Kenya to chalo nade. Yueyo mwakawo sani waduogo bang' thuolo machuok, kete mana e Ramogi TV. Opak Yesu Ruoth. Nyinga iluongo ni Christine Otieno. Ponono ni hero wer mar Yesu Oloyo Lweny. Bonyesa star 8 1 2 star 7 8 4 hash. To par niya, Ramogi TV en e ot mar jower duto te. Aki, pole sana madam. Usijali, wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inacater kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu una select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata third party sticker yako instant. Ka in gi okumba mar bodaboda mari, kata ka masira ojuki, wan kodi. Kik kibaji goyi bang' masira. Yud okumba mar bima boda ne bodaboda ni kawuono e nengo moyweyo mar silings 500 kende. Di star 487 star 4 hash mondo mi yud bima boda. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Tsavo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Mchele wan gi kidienje mopogore opogore mwaluongo ni varieties. Bora ni in gi pesa minyalo manage godo puro mchele. Ng'anyo mag Azimio timore e boma kod gwenge moko pacho ka ka obila okaso chenro mag arita. Jomoko ka osekel ji ariyo ma akia ni ogogi gi rubber bullet. Ji ariyo yudo hinyruok mar magina ka obila ne rakore kod jong'anyo e boma ma Migori. Jatend piny William Ruto yango chenro mag dongruok e kaunti ma Kericho kod Narok kawuono. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakura Mogejwang' wantiere kar kae mana kaka nwasigo ni waseduogo kae ka wago tarubin gigo matimore e counties mopogore opogore. Ma county ma Nyeri nokono duogo kod Martin Munene, kamachielo koni nitiere mano matimore kanyo e county mano ma Kisumu. Ma bende kwaneno kar kanyo nitiere kanyo mano chalo kar ohala mano mantiere kanyo Kamas, mano kantiere kanyo alwora ma Kisumu, ma bende nitiere kar kanyo alwora mar Jua Kali, mano kama oganda osebedo kanyo katime tijegi mopogore opogore. Wano kanyo nitiere lori no mano mar simo mach mano mawuok e county ma Kisumu ma bende osechopo kar kanyo, ma bende koro nitiere ji mopogore opogore motie kar kanyo mobiro konyo simo mach ma kamano. De waher mana mar ng'eyo ni en ang'o mokelo mach machalo kamano. Mano ang' waduogo kanyo mondo wakon ane Millicent Adhiambo gi lange duto mantiere kacha e county ma Kisumu mondo mi gikonwa ni gin gik mage matimore kar kacha achiel kachiel. Mach bende ero koro isimo kanyo, josim mach osechopo. Ang' watudre kode e yor simu mondo mi wakon ane ni nyaka sani gin gik mage madhi nyime. Wanyaneno kanyo chenro mar simo mach dhi nyime sani achiel kachiel ka jodak mantie alwora ma Kisumu bende chopo kar kanyo. Nyakwara Mogejwang' kawuono chieng' tich adek mana thuolo maromo juma achiel bang' masira mar mach ma kama bende muoch kawuok e county ma Kisumu e alwora mar Jua Kali. Gigo manotimore kar kanyo manokelo lal mag mwandu mopogore opogore ne omiyo oganda moko bende obedo gi bwok ni en ang'o ma nochopo kar kacha. Mago bende ang' waluwoni machiegni mondo mwakoni ni gin gik mage ma osebedo kanyo ka waluwoni achiel kachiel. Sani koro Nyakwara Mogejwang' yiena mondo mi akaw thuolo kawuok matimore e county ma Kisumu pok watieke kanyo pod waduoge. Millicent Adhiambo ni kanyo, wadwa watudre kode achiel kachiel mondo okonwa ane chal mar wach. To sani kamachielo irango kar ka. Ma en county ma Nyeri Nyakwar Mogejwang'. Nyamburko nitiere kanyo ineno gi mopogore opogore mag ting'o jowuoth, moko oganda wuotho, apiko ringo, oganda timo ohala. Gin ang'o matimore e odiochieng' ma kawuono? Koro sani wadwa tudre achiel kachiel kod Martin Munene. Martin Munene, good afternoon, and kindly bring us up to speed, or you can paint for us a picture what's happening in Nyeri this morning as far as the Azimio la Umoja demonstrations are concerned. What's the state of business and other activities in Nyeri County? All right, very good morning to you from Nyeri County, and I am standing at the very center of the Nyeri CBD, and what we have seen this day on this Wednesday morning, that the nation is witnessing maandamano, of course, led by the Azimio team. There's a lot of normalcy in Nyeri, as you can see, vehicles moving on normally, businesses operating normally. But before we came here, we were at the highway that leads from Nyeri to Nairobi. And police have actually erected roadblocks, about 4 roadblocks around Nyeri, and these roadblocks are meant to actually make sure that vehicles coming in and out of Nyeri are actually inspected, and the police are able to look into these vehicles, who these vehicles are ferrying and who is leaving this county. But so far we've not had any incidents of violence, we've not had any incidents of demonstrations, and as you can see, I'm not sure if the cameraman Ephantus Maina can be able to just pan around, and you'll be able to see businesses are normal. For example, along this street we have got a lot of commercial vehicles, we've got a lot of taxis and cabs. They're operating normally. Behind the cabs we've got a bus park, it's operating normally. When you come closer, you'll be able to find that, for example, there's a petrol station next to where I'm standing, it's operating normally. The border operators are also on, you know, just operating normally. For example, there are some who are here. These ones are just waiting for clients to be able to come so that they can ferry them across Nyeri County or Nyeri Town. We've not witnessed any incidents of violence at all. After that, you can be able to actually see there is a bank even behind me, 2 banks. We've got the National Bank, we've got the family banks, and operations or the activities are going on normally. Just here, there's somebody, there's a hawker who's actually carrying on with his business, selling sugarcane, and he goes on with his business uninterrupted. So Nyeri has remained calm for the better part of this morning. We've not seen any incidents of violence whatsoever. But like I've said, there's an increased police presence in the county or even within the Nyeri CBD, because we've seen quite a number of them going round, and at the same time we have 4 roadblocks around Nyeri, ensuring that those who come in and those who go out of Nyeri are actually, or the vehicles that are coming in and going out of Nyeri, they go through some form of screening to ensure that there are no goods being ferried in or outside Nyeri County. We've not had any chaos. Businesses are operating on as normal, and I can say today is a bit different from last week, because remember last week we had the Maandamano, but we also had the Matatu or the public sector, public transport sector strike, and so there were no Matatus in Nyeri Town on Wednesday. But today the situation is completely different. We are seeing vehicles ferrying people. Every sector of the economy in Nyeri is operating or functioning as normal. And in fact, I must add, earlier we had gone to one of the bus parks that has vehicles that actually move or travel to Nairobi, and even that bus park, everything was okay, everything was normal. So far, no incidents, nothing has been reported, nothing seems to be happening. Everybody is going on about their businesses as they should or as they do every other single day. And that is the situation in Nyeri County. I give it back to you in studio from Nyeri County. I'm Martin Munene. Thank you. Thanks, Martin Munene. And we've been all day here, and I know we'll be spending a better part of the day with you, but kindly just bring us up to speed from your end as well before I let you go. As far as Matatu transport is concerned, is there anything that was agreed that made the Matatu operators go back to work to continue with their duties of ferrying various passengers from Nyeri County to other destinations? All right. The Matatu sector is actually back to normal. Everything is functioning okay. Remember, on Wednesday, the Matatu operators had said or insisted that in as much as it coincided with the Maandamano, their protest or their strike was not related to what was going on across the country. Their complaint was that they were actually complaining or lamenting over regulations that had been proposed by NTSA and the Ministry of Transport to have drivers retested and the like. And so today they're back on the road. In fact, they went back on the road the next day, that is on Thursday. But they said that since the government had suspended this inspection process to around September, they said they'll wait. But they were still insisting that for them, the demonstrations or the strike they were on was not related to the issues of cost of living. There was very, very, it was very, very specific to the calls by the Ministry of Transport to have them retrained. Today they're on the road, they're moving on ordinarily. Adaske Fantas, Minor, to just paint a picture for the viewer. On my right here, we have a very different kind of transport system. We've got the matatus, we've got the big trucks, but we've also small vehicles like the ones that are being that are parked here around here. They call them Sientas, and these ones are normally ferry passengers in destinations that are around the town or just slightly outside the town. And as you can see, everything seems to be going on normally. So the matatus are back on the roads. Everything seems to be okay. The supermarket behind me there, it's open. Everything is going on. We've not had incidents of violence or looting or even protests. And so Nyeri is calm. Everything is going on as planned. Matatus, as you can see, those ones are that are moving there. Everything is going on as it should. That is the situation in Nyeri County currently. Thanks, Martin Munene, for that update. I know for sure we'll be taking some time as we get out of Nyeri to get other updates from the rest of the country. Thanks, Martin Munene. Nyakora Mogejwang. Mano Martin Munene, obiro achiel kachiel kowacho kanyo ni weche maga wuoth mano ma ok e county mano ma Manyeri bende dhi mana nyime e yo makare mano kaluwore gi ng'anyo mane gibago chieng' tich adek nyaka sani chenro gi duto chopo kendo koro gidok e wang'e mana e kinde ma gintiere ka sani nyakwara Mogejwang' mano ka gintiere kanyo e county no mano ma Nyeri wantiere kodi ka nyakwara Mogejwang' podi mondo mi wakoni ni gin gik mage ma bende pod wamedo rango ni chal mar ng'anyo pacho kae counties duto nyaka sani chal mar wach en mane mana kaka ineno kar ka e county ma Kisumu chenro pod nitiere kanyo kendo wamedo luwo ka wayud picha no e yo makare ni gin gik mage ma po nono timore kanyo e county ma Kisumu. Wach mang'eny nyaka sani mach omuoch mano ka gintiere kanyo achiel kachiel e county mano ma Kisumu. Mach momuoch nyakwara Mogejwang' omuoch mano e alworano mano mar Kamas mano mantiere Jua Kali mano mach ma bende biro mana tok juma achiel tok mach maket kod mano bende one kanone kanyo e county no ma Kisumu e kinde mane ng'anyo nitie. Jodak kaachiel koda ka jogo mane uso mago mantiere kar kanyo alwora mar Kamas gino ma giywago odiochieng' ma kawuono en mano ma giwacho ni obila kendo koro iseyo mano ka itudogi kod wang' mar kuonde machalo kamano ma giwacho ni kanyo poni gitiyo kod iro no malungo wang' kata chupa no ma oting'e mano tangi no moting'o gas no koro mano mar tear gas ma bende koro koba kanyo giwacho ni canister gi mago mag tear gas ma bende oba iye kanyo ma po nono okelo mach machalo kamano. Wang'e maber ni nonro mag gigi duto bende podi irito ga mondo mi oyange. Kata kamano wamedo manyo jafwambo marwa Millicent Adhiambo ka entiere county ma Kisumu mondo mi wayudane e yo makare. Ka wayude, ang' wadhi kode nyime e yo makare. Kamachielo bende nyakwara Mogejwang' mana ka wantiere kanyo e county no mano ma Kisumu mana mondo mi chak aler ni gino mantie kanyo po nono ineno Ramogi TV e tielo mokwongo sama wakelo ni weche machalo kamagi sa osekalo dakika 48 mano tok sa 6 mar odiochieng' kama koro wach machopo en ni mach bende koro owang'o mano kar ohala mantiere Kamas e alwora ma Jua Kali mano mantiere county ma Kisumu ma bende wacho kanyo ni nitie mwandu mopogore opogore ma bende koro owang'. Nyaka sani lori no mano ma lori, lori no moting'o pi monego bed ni simo go mach mantiere kar kanyo watemo mana luwe kendo wayude kacha e yo makare ni gin gik mage ma ponono nyalo bedo kanyo ni timore kanyo ka wantiere kacha e county mano ma Kisumu. Ineno kar kanyo wan kanyo kod Millicent Adhiambo oikore e yo makare kendo koro sani ka obiro iri Millicent Adhiambo in garita mager ahinya toki kanyo nitiere obila man toki kanyo gichiwo arita e kinde ma ng'anyo bende ibago e county ma Kisumu to nyaka sani miwa ne chal mar wach picha chalo nade kama ne untie kanyo e alwora mar Kamas mantiere Jua Kali tok mach ma kamano to nyaka sani osesime to masin mar simo maj nochopo kanyo e thuolo machalo nade? Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel ka wan alwora ma Kamas, Jua Kali, kuma bende ng'anyo ne dhiga mana nyime kane nitie rakruok matin tin e kind obila kod jopiny mane ng'anyo, ka bende kawuono ne ok oliet ahinya kaka noneno chieng' tich adek mane ng'anyo timore juma mokalo. Kata kamano kanoromo kanyo sa 6 to e alwora ni endi bende obila kaachiel kod jong'anyo nokawo yweyo moro matin e ng'anyo mane gin kata rakruok mane ginyono to ne apoya nono ne mach omuoch e alwora ma Kamas machiegni machiegni kod duke machiegni gi kar olo mo ma Total e alwora ma Kamas kanyo, kuma bende en mach manomuoch ma gino manokelo majno pok ong'e nyaka sani. Ka bende jogo mochung'ne simo mach mane owuok e kaunti ma Kisumu nochopo gari mokwongo e tielo mokwongo temo nego majno, kata kamano temo margi ne ogore e lwanda nimar chal ka gima nok giwuotho ka giikore e yo makare. Bang'e ne ochuno MCA ma alwora niendi Sam Onyango mondo owuo gi obila ma bende ne rakore kod jopiny kotenore kod weche ng'anyo go eki, mondo ka ginyalo konyogi kod gachgi ma bende oting'o ga pi moro ma ikeyo go jong'anyo malungo ga del kod wang' chairi. Kata kamano gino ne ok otimore, chal ka gima winjruok ne ok obedo e kindgi makare nikech garino ne ok ochopo kata nyamburko no ne ok ochopo. Bang'e to kaunti ooro kendo geche ariyo mochung'ne nego mach ma bende ochopo kanyo kendo konyo e nego masira mar mach ma kamano. Jopiny e sechego eko to ne larore kod golo mwandu mopogore opogore machalo ni duke go eko gin duke ma bende kano gige kar loso nyamburko. Chal ni alwora no endo en kama idendo gi kizungu ni garage, ma bende dukni go gin gigo manoting'o gige loso nyamburko kama oting'o spare parts, tie geche kaachiel kod gigo mopogore opogore minyalo los godo nyamburko. Bende majno seche mane omoko kanyo maduong' no endi nomako wach stima ma bende ne odwa muoch kanyo ma obwogo oganda ma oringo matamre gi nono. E seche go eko bende jopiny ne igi owang' ka giwacho ni giol gi asara ma kiny ka kiny ma wiyo yugno ma giyudo kinde ng'anyo e alwora ma Jua Kali kane gilieko ni chal ka gima obila ema nodiro tear gas ma sani giwacho ni kodir to kapok omuoch malo to okuongo milo mach ema ne odir e dukano. Ka gin giwacho ni odiochieng' ma kawuono ne ok giikore kata ne ng'anyo, emomiyo kawuono Kisumu ng'anyo ne girakre mana matin tin. Ne giyango kanyo ni kawuono ne en gitimo gima chal ka gima gitimo tisi kata gitimo rehearsals gi dho ngere. Ne giwacho kanyo ni kane waloso kodgi ni ng'anyo ma gibiro timo maduong' en ng'anyo chieng' tich abich odiochieng' ma kawuono ne ging'anyo gi muolo. Koro gimomiyo majno endi omuoch gikia kapod gipenjo nyaka sani ni tang'o miyo wach mach ma kiny ka kiny siko muoch Jua Kali kanyo, nikech sani en mana tok juma achiel kende nyaka ne mach muoji bende e kind ng'anyo mar juma mokalo. Gi e thuolo ni endi pod wanyonore kaendi warito neno nikech kata rakruok mar tear gas kata ombasa manidiro kanyo mar keyo jogo, nikech igi nowang' gi obila ne ok gidwa nochop kanyo ka gineno ni obila ema ne odiro tear gas kata iro malungo wang' mane omoko mach e duknigo mar miyogi asara. Ne gidwa rakore matin, gino ma bende nomiyo oganda duto kamoting'o jofwambo, obila kaachiel kod jong'anyo ne oringo ateng'a ka ng'ato ka ng'ato ringo mondo mi okony ngimane, kaluwore ni rakruok no noting'o kite, gik manibayo ne gin gigo ma bende nyalo hinyo ng'ato. Obila bende ne temo bayo tear gas ma ka gi kacha ewi wadgi. Ka ok kamano mane gigo ma bende osetuch e kaunti ma Kisumu kaendi. Kachien kanyo bende ne wan gi ojende ma bende ne owuok oko kendo oketo kar luok e roundabout ma Kisumu Boys ka giwacho kendo giwer ni giol gi pek mar ngima ma kata yudo sabun gi pi ma ng'ato nyalo luokorego malong'o onge. Koro ne ging'anyo mamuol ka giwacho ni ochumi mar Kenya sani otow kendo gindewa ni giluoke e yo makare mondo mi jatend piny kata sirikal one ni ji ool kod pek mar ngima. Ka ok kamano Cleophas, mage weche mosetucho e kaunti ma Kisumu kaendi kotenore kod ng'anyo ma kawuono, weche majno endi, weche ma ji ne ng'anyo mamuol kod mago ma bende medo tucho kapod wanyonore lak sechegi mar neno ni to gi sani gi seche mabiro mbele kanyo ang'o kendo madhi tucho mondo wakelnu achiel kachiel kotenore kod chal mar Kenya, chal mar Kisumu mag ng'anyo ma bende ne obagi odiochieng' ma kawuono mabiro dhi nyaka chieng' tich abich. Cleophas, kionge penjo moro amora tanyalo duoko ni bende ka wiyi owil gi weche mag somo mago bende nochung' ka bende wan gi skunde mopogore opogore ma bende ne oluongo nyithindo kendo ooro andika ni nyithindo mopogore opogore ibiro puonji kokalo kuom yor mbui eka sama gin e utegi. Mane kaka weche somo mag Kisumu kaendi kaendi mag skunde moko dhi nyime. Kata kamano ei boma kaendi kata e Kisumu mangima to onge skulno moyaw. Weche thieth be ok apar ka dhi nyime, ka bende weche wuoth gohala to nochung' kabisa kabisa. Ka ok kamano to aduoko ni Cleophas. Adhiambo, aweyi sani mondo mi idhi irange weche mamoko to mana mapiyo. Nitie gik mathoth ahinya motimore kar kacha, nitie jood bura ma bende neno kacha ka ogolgi e kaunti ma Kisumu kar kanyo. Nyaka sani ponono maling'ling' gin kanye, kane gintie e gwenge ma Nyalenda ma useyudo nyaka sani e gwenge mamoko to koro chalo nade? Kama untie Kamas kanyo, mano ni mana e chuny boma no, mano ma Kisumu. Gwenge mamoko ma uselimo okinyi ma kawuono ponono, ma lera lera nyakwar Ramogi Ajwang' mana mapiyo kaeto aweyi idhi nyime. Millicent, inyalo winja koro sani achiel kachiel. Apenjo mana ni e gwenge mamoko mantiere e kaunti ma Kisumu, kama jotelo moko mag siasa mane otemo chopo kendo ne okegi, giseringo ma gichopo kama chalo nade? Winjo maling'ling' nitie mano mako ng'wech kochomo gwenge ma Nyalenda, kochomo Dunga, mochomo gwenge mopogore opogore. Inyalo wache yo machalo nade? Tenore kod weche jotelo ma bende ne ng'anyo e odiochieng' ma kawuono. Jotelo ma kawuono kama oting'o MCAs mag wards mopogore opogore notelnegi kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron. Kane ging'anyo ka gichako gikondele, kata kamano obila nonyalo keyogi kendo ng'anyo margi ne girie godo oko mar chuny boma ma Kisumu kama ne giwuotho e apaya madhi Manyatta ka gichopo nyaka yo Kachok Nyalenda, mane kuonde ma bende ne ging'anyo. Kata kamano seche mane gichopo Kachok kanyo, rakruok bende nonyalo bedo e kindgi kod obila, kendo nyaka sani wakia ni ng'anyo gino endi gitero nyaka kanye, koda ne gisetieke kamano koda pod gidhi nyime. Emomiyo awacho chien kanyo ni weche ma bende medo tucho e kaunti ma Kisumu kaendi pod wanyonore kaendi kwaketo wang'wa gi itwa koni kod kocha mondo wamed luwogi machiegni. Wayud ni to jotelogo gin be ng'anyo margi ne gichopogo kanye kaka ne giwuotho kendo ging'anyo kotenore kod pek mar ngima, ka bende ne gichoko kod sei mopogore opogore ma bende ne ogai mar Azimio dwaro ni jopiny ochok, ka gimedo lando wachno ni jopiny mondo owuog oko ochok sei makamago mondo ochop lek mar Odinga mar chopo sei bilion 15. Wan kaendi wanyonore, waluwogi machiegni e seche mabiro mbele kanyo ma ang' bende waundo sigana gi eki e yo manimba ang' nwakelgi kaka weche notucho duto te. Cleophas. Mana Millicent Adhiambo nyakoro Mogejwang', mano Millicent Adhiambo kokelonwa weche ma opogore opogore matimore e kaunti mago e kaunti marwa ma Kisumu. Ka koro nyaka sani nyakwara Mogejwang' nitiere weche ahinya mathoth kata kopogore gi mano matimore e kaunti mano ma Kisumu, nitiere matimore bende e kaunti mano ma Nairobi kar kae, kama bende wayudo thuolo mondo mi watudre achiel kachiel kod mano jafwambo wadwa mantiere oko kanyo e pap. Mano ka wan kanyo kod Simfros Okinda, Simfros Okinda mondo mi okonwa ni nyaka sani kama entiere kanyo to onyalo yudowa e yo machalo nade. Watudre kode achiel kachiel e yor simu mondo mi okonwa ne ni nyaka sani e gweng' ma entie chal mar ng'anyo en mane, bende entiere koso onge, to ohala dhi nyime, wuoth orochi koso chalo nade. Simfros Okinda, misawa, nyaka sani nyalo mana konowa ni chal mar wach to en mane kama entiere kanyo kotenore koda chal mar ng'anyo ma koro bende bawo kod kweth mar Azimio e pacho kae. Erokamano ahinya Cleophas, antiere e boma ma Nairobi, antiere e alwora mar Kangemi, mano wang' apaya maduong' mar Waiyaki. Gi e kindeni nitiere kweth ariyo e kama antiere, nitiere obila ma ochung' konchiel to jong'anyo moko ma bende ochung' komachielo. Kae ma koro weche mag wuoth pogore. Nitiere jok ma kinyalo neno nitie jok ma nitiere gi nyamburko manyalo kalo. Kata kamano bibiro neno ka e wang' apaya kae nyamburko wuotho motudore, manyiso ni apaya nyakonchiel odin gi jong'anyo. Jowuoth koro neno ni gin kama yot mar tiyo kod apaya nyakonchiel, mano kama bende koro obila ochung'e. Kaka inyalo neno bende en ng'wech e kind obila kod jong'anyo ka gidiro kite. Kata kamano gichung' mabor kendo gichung' akicha, gibayo kidi kuonde ma obila nitiere, ka obila temo mar mondo mi ogol kite ma bende osebaye e ndara. Bende iro malungo wang' osebed kidiro kanyo mar mondo mi ogeng' jo oganda go kik wuog koma gintie cha ka gikalo koni ka gima koro gichomo boma ma Nairobi. Bende nitiere apisas mago mag NYS ma bende koro ioro ei gwenge kata kuondegi mar mondo mi giwuothi kendo giting'o rowere ma girodhnogo gikelo giketo e nyamburko ma bende nitiere ka kama obila koro ochung' mar geng'o ni jang'anyo moro amora kik tem mar kalo ka kadhi e boma. Kata kamano mana kaka iwinjo nitiere nyamburko moko ma bende koro yudo thuolo mar chopo e boma. Moko chopo ka to kaluwore ni apaya nyakonchiel odin gi jong'anyo giloro oganda ka bende koro nyamburko go dhi komachielo. Cleophas, okinyi ne wachopo ka bende ne walimo gwenge mar kar chungo od bura ma Westlands kod Dagoretti South, ne walimo gwenge mag Kangemi, ne wantiere Westlands kama bende pod wantiere Kangemi sani, wadhi nyaka Kawangware, wadhi nyaka Dagoretti, ka bende thothne kaning'iyo ne piny chalo madhi mana kaka pile, mak mana nitiere ng'ich moro mane nitiere. Nitiere oganda mane nitiere wuodhegi, jomoko ne yudo nyamburko, nitiere johala ma bende ne oyepo kadhi nyime kod ohelnigi, nyamburko no nitiere mane ting'o jowuoth, kata kamano jowuoth ne ok ng'eny. En gima ng'ato temo nowuok e ode ni ogeno ni odhi chopo e tich, moko chopo, moko bende chopo e wang' apaya to duogo. Gi e kindeni koro nenore e wang' apaya ma Waiyaki kae, nenore ka gima polis kiyo jong'anyo to jong'anyo bende kiyo polis. Tiende ni ka ng'ato ng'iyo kama chielo to jong'anyo diro kidi. Obila bende koromo kodgi to diro iro malungo wang'. Mano e kaka entie gi e kinde ni ka bende wanyalo wacho ni ong'ich ng'ich nitiere yore wuoth madhi kare, nitiere moko ma ok chop kare. Cleophas. Erokamano ahinya mano Simfros Okende nitiere kanyo achiel kachiel ka nitie gwengego mago ma Kangemi. Nyakwar Ramogi Jwang' odhi e gik mopogore opogore odiochieng' ma kawuono mana kaka ineno kar ka wantiere kar kanyo koro ka wawuok e gwengego mago ma Kangemi pod gin wechego mag ng'anyo Nyakwar Ramogi Jwang' mondo mi wakoni ni gin to gin mage mantiere sani. Nyakwar Ramogi Jwang' wakawo yueyo masani, weche pod thoth. Jofwambo ni oko, Lydia Okeyo, Chris Owino, wan kata kod Crispin Otieno bende e kaunti ma Kisii, Walter Nyambaga nitiere kanyo e kaunti ma Nairobi en Kibra. Kendo koro ka wakawo yueyo masani, ang' waduogo kanyo mondo mi wakoni gik mathoth ahinya ma pod waikoni odiochieng' ma kawuono. Weche manyien bende koro ang' biro ni kanyo kosomo kanyo saa 7 mano mar odiochieng'. Kik idhi mabor, pod wantiere kar kae. Kete mana Ramogi TV. En sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera man nigi chuny motegno. Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, saa 2:15 otieno e Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wawacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo mipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach, Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok kocha pesa. Sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Aki, pole sana madam. Eh, usijali, wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Eh, bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Eh, bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu una select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata third party sticker yako instantly. Ka in gi okumba mar bodaboda mari, kata ka masira ojuki, wan kodi. Kik kibaji goyi bang' masira. Yud okumba mar bima boda ne bodaboda ni kawuono e nengo moyweyo mar silings 500 kende. Di star 487 star 4 hash mondo mi yud bima boda. Baba kiye itaya, kiye itaya, Baba kiye itaya, kiye itaya, Yesu kiye itaya, kiye itaya, Baba. Nyinga en Christine Otingi, an ema wero wer mar Baba Kiyie Itaya. Mondo ibed gi skiza tune mara ni dimana star 8 6 0 star 4 1 9 hash. Ramogi TV en e od jower duto te. Ng'anyo mag Azimio timore e boma kod gwenge moko pacho ka ka obila okaso chenro mag arita. Jomoko ka osekel ji ariyo ma akia ni ogogi gi rubber bullet. Ji ariyo yudo hinyruok mar magina ka obila ne rakore kod jong'anyo e boma ma Migori. Jatend piny William Ruto yango chenro mag dongruok e kaunti ma Kericho kod Narok kawuono. Osawore nyakoro moge jwang' machiegni weche manyien koro dabiro ni kanyachiel kachiel ibed kod ng'eyo ni gin gik mage mosebedo kata katimore e kaunti mari odiochieng' ma kawuono ma odiochieng' mokwongo manoland kanyo ni ng'anyo koro mag Azimio dhi bedo kata kokwako gwenge mopogore opogore madhi bedo kata kachakre odiochieng' ma kawuono ma chieng' tich adek kiny tich ang'wen kod chieng' tich abich gidhi bedo kata ka gitimore e kinde machalo nade kod weche moko mathoth bende matimore e counties wa. Arwakni machiegni weche manyien ma bende sujo kanyo mago thund weche maluwo ni odiochieng' ma kawuono machiegni winj kendo ine weche manyien kumoro amora ma intiere e pacho ka kod in bende mineno ka intie e pinje maoko. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar Mokeu Nyakach Sango, arwakni machiegni bed koda koro nyaka giko. Akelni weche manyien ma koro sani bende wantiere godo. Yud lendo ma kamagi achiel kachiel e mbui mar Ramogi TV, mano Ramogi TV, Facebook, Twitter, kaachiel koda kamano mar YouTube. Iyudowa kanyo kaka Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Jwang' sani bende koro wachak gi mago matimore e county mano ma Migori. Rowere ariyo mago ma hikgi nie diere koro oyudo hinyruok okinyi ma kawuono mano bang' obila goyogi kod lisasi e gwenge ma Oruba e kinde mar rakruok ma dhi nyime e kind obila kod jopiny mane ng'anyo e boma ma Migori. Rowerego koro dhi nyime kod yudo thieth e osuptalno mano mar Oruba Nursing Home. Jata tije mar Oruba mar osuptalno mantiere Oruba mano Mike Ochere mano bende oyango ni achiel kuomgi ogo kod lisasi e bamne kamachielo ne ogo kanyo e tiende. Ochere bende omedo kanyo ni miyo moro ma hike nitiere diere bende ne yudo thieth e osuptalno mano bang' obila owito iro malungo wang' e ode. Kamachielo, jogo mane ng'anyo oseyo obila kuom tiyo kod teko mathoth e kind ng'anyo. Ndugu zetu wameuliwa, sasa tunataka tuandamane polepole, hatutaki kelele. Sasa serikali watuhurumie maneno ya tear gas nini nini, lakini kenye tunataka uchumi irudi chini. Jomoko ka osekel ji ariyo ma akia ni ogogi gi rubber bullet. Ing'e ni rubber bullet gi lisasi chalre achala but kumo kaka giwuoyo mopogore. Gi miyo achiel ma obol tear gas e ode to hinyore. Pod nofaint to oting'o okel ka. Nyakona mag Jwang', mano kapod wago touch mano e county ma Migori. Yiena mondo odhi achiel kachiel bende e yor simu kod nyawadwa mantie county ma Migori. Mosebedo kaluwogi are okinyi osirawende okinyi ma kawuono ka koro kacha bende gintie kacha ka ginono chal mar wach e county ma Migori. Atudra kod George Juma mantiere kanyo e county ma Migori okinyi ma kawuono mondo mi okonwa ne chal mar wach. Chal odiochieng' ma kawuono George Juma, chenro mag wuoth kod mago bende mag timo ohala ne ochung' e county mano ma Migori. Kaachiel koda ka weche mathoth ma nyaka wawinjo sani, jogo mane ochiel kod lisasi odiochieng' ma kawuono e kinde mane ng'anyo dhi nyime. Inyalo miyo ane ni chal mar wach nyaka sani saa 7 ka wakelo weche manyien mago mag migago. Chalo nade e county ma Migori sani, George? Cleophas, mana kaka iselerono en nyaka sama wuoyeni koro weche ok ber ahinya e chuny bomani. Rakruok e kind obila kaachiel kod jopiny mang'anyo osebedo ka dhi nyime chakre okinyi ma kawuono. Bende kaka iselerono matin no en ni nyaka sama wuoyeni nitie ji ariyo rowere ariyo machiel kuom higni 32 to achiel higni 23 ma bende kinde mar ng'anyono ne obila ogo kod lisasi. Moro ne ogo lisasi e bamne to moro ogo lisasi e tiende. Kabende duto gite ne ochwal e osiptalno mar Oruba Nursing Home. Kama bende noyudo thuolo kata bende tek oyudo thuolo mar chopo e osiptalno. Kabende jopiny bende ne ochopo e osiptal kanyo mochako ogologi motergi e osiptal maduong' ma Migori Level 4 mondo gidhi nyime kod yudo thieth. En gino bende nyaka sani oseyangi kod tend osiptalni. Ma bende omedo ni ka opogore kod ji ariyo kata rawere ariyo go bende ne oyudo hinyruok bang' lisasi gogi. Nitie miyo achiel kaachiel kod nyithinde moko matindo ariyo ma bende ne obedo kod pek mar yweyo bang' kane obila ne owito iro magolo pi wang' e ot kama gidakie e gweng'no mar Oruba. To bende nyaka sama wuoyeni rakruok mapek bende nitiere e kind obila kiwuok e gwenge mag Posta ka ibiro e chuny town. Kanyo obila nyaka sani koro okwako chuny town kendo rawere ma bende ne ng'anyo pok oyudo thuolo mar chopo e chuny bomane. Kata kamano mita maromo mita 50 kowuok e chuny bomane gwenge mag Oruba, rawere bende nyaka sani koro ochung' kanyo kod kite kaachiel kod orujre manyiso ne kalo giketo kiewo e kindgi kod obila. Obila ok kal olalono mar Onyinjo kadhi e gwenge mag Oruba, to gin be ok gikal olalono mar Onyinjo kabiro e gwenge mag bomane ma Migori. En rako bende nyaka sani dhi nyime kendo ki iwinjo kamoro amora en ni muoch mar lisasi kaachiel kod iro malungo pi wang' nyaka sani koro okwako chuny bomane ma Migori. En gino bende omiyo nyaka sani kata mana wechego mag ohala kaachiel kod wuoth nyaka sani ombemore piny. Ji ma bende koro dwa dhi kamoro kowuok dhi e kuonde mag gi e chuny bomane. Anyalo wacho kuom ranyisi kaka wan jofwambo mondo nwawuogi e gwenge mag Posta mwachopi Oruba Nursing Home okawa kinde maromo seche saa malo saa 1 nikech kuonde miluwo nikech rakruok bende nyaka sani koro dhi nyime. Ka bende ka opogore kod rochruok mag wuoth kaachiel kod ohala kata wechego mag somo nyaka sani ok dhi nyime. Wang'iyo skulno mar Asar Johnson, skulno mar Migori Primary, skulno mar Muslim nyaka sani olorgi nikech onge chenro mar somo madhi nyime nikech rakruok madhi nyime. E kinde mokalo waneno ka jong'anyo ne chopo nyaka e chuny bomano ma Migori kendo ne girakore kod obila. Kata kamano chal ka gima obila ne omondo ka. Obila wayudo lipot ni jong'anyo ne ochopo kanyo saa 10 mar otieno ma bende obila bende ne hol mane oriembogi. Koro obila nyaka sani koro omako chuny bomane. To oganda nyaka sani koro gintie oko mar town. Ka bende kiwuok e apaya maduong' mar Isebania kochomo Migori, Kiagwa gwenge mag namba mane kama nyaka sani koro oganda gi odino nikech ok oyienegi chopo e chuny town. Ka bende ma osemiyo chenro mopogore opogore ok dhi nyime e kaunti ma Migori. Ka koro pod wago tach mar ng'eto nyaka sani kata ko ochopo odhiambo ma kawuono. Ng'anyo ni odhi chopo nade? Ka bende wawinjo ka oganda osegolo kwayo margi dwaro ni mondo omigi thuolo mar timo ng'anyo margi. Giywak ni bedo ni obila koro tiyo kod iro malungo pi wang' kaachiel kod lisasi ema nyaka sani koro rocho ratiro margi mar ng'anyo. Ka giramo ni gin owuon to giikore mar timo ng'anyo mar kwe. Koro pod wago tach ka Cleophas mar ng'iyo ni to weche dhi chalo nade e odiochieng' ma kawuono. Ogoni erokamano ahinya Jo Juma maling'ling' mantiere kar kanyo ma ang' wadwaro winjo e kinde ma ang' weche ma kama kata rakruok miwacho ni sani dhi nyime wakwayo mana mondo ibed akicha gigo duto ma itimo kar kanyo mondo mi ji duto mantiere kanyo bende obed e lwasi moro makare. In kaka jafwambo moro man Migori wakwayo ni maber e kinde mimedo luwo wechego kendo ikelonwa achiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang' weche motenre kod ng'anyo koro wadhi kamachielo mondo mi warang ni kanyo bende gitime yo machalo nade. Ma koro en riwruok mano moting'o ji mopogore opogore. Jodolo koro medo mana jiwo duondgi mano e lwasi mar siasa mamedo tedore e pacho ka. Kane giloso gi jofwambo okinyi ma kawuono, jodolo ma Kopere koro kwayo jotelo mondo mi ochiw ane thuolo ne twak mar duoko kwe e pacho kae. Jodologo jiwo ni ok gibi kata kanyo kwe biro jiwo achiel mar oganda kod dongruok mano mar piny Kenya. Kenyans and our leaders must be willing to listen to each other for the sake of peace of our country. We condemn what we have seen simmering as ethnic-based violence spotted in some parts of our country. We now make this passionate appeal to the President William Ruto and Right Honorable Raila Odinga to give dialogue a chance. We demand the failed bipartisan talks should be resumed in a different context that brings on board the religious leaders and some eminent persons and bodies. We, the Catholic bishops, strongly condemn the police brutality inflicted upon innocent Kenyans during the demonstrations. We understand there are criminals who disguise themselves among protesters to vandalize property, steal from people, injure and even kill people in their evil schemes. These are the ones the police should go for to ensure peaceful demonstrations are conducted according to the law. We want to emphasize and express a firm stance against such acts of violence and abuse of power. Police have an obligation to deal with criminals disguised as demonstrators. Police cannot take advantage to brutalize innocent Kenyans. Such acts are unacceptable, must not be tolerated under any circumstance. The lack of transparency and accountability of social funds during COVID-19 and drought has aggravated feelings of isolation and neglect. To restore trust and address the concerns of the people, it is imperative for the government to actively listen to the plight of Kenyans, provide clear and honest explanations for unfulfilled promises, and prioritize policies that alleviate socio-economic burdens. We call for adherence to the rule of law, both for the citizen and the leadership. This includes respect for court orders and rulings. Kamachielo nyaka romo gi Jwang', jodak ma Narok odiochieng' ma kawuono ok odhi e ng'anyo mano mar riwruok mar Azimio mane oluongo odiochieng' ma kawuono kata bed ni jodak moko to ne omoko mach e daraja mano madonjo e bomano. Jodak ogolo paro mopogore opogore e wi ng'anyo mano landi ni dhi timore nyaka tich abich jumani. Mae timore e sama jatend piny Kenya William Ruto igeno mar timo limbe e gweng' mano ma Ntulele mayudore Narok East odiochieng' ma kawuono. Wacho ni maandamano nitiere chik mar Kenya Article 47 to nikech garama mar piny oidho Kendo piny orie kuma rach. Wakwa jothurwa ni wakauru kini ok en mar Raila kende, gini en mar piny ngima, ngima matek emomiyo wang'anyo, ng'anyo nie chik kendo wadhiuru mbele gi ng'anyo nyaka Ruto go bade piny. Wakwayo baba ni kuma entie en koro bed abeda ot, wan oko wawuok ne kabisa. Sikatai kwamba baba, hii ngome ya Narok North ni ngome ya baba, lakini amani yetu ndio muhimu kushinda mambo ingine yote. Wakati huu sioni ile siasa iko, kwa sababu hakuna kiti ambayo ni vacant, kila position iko inashikiliwa na yule ako. Kama wanaweza teremsha ama asikie kilio ya wananchi, sisi hatuwezi enda kuandamana. Maisha ndio imekuwa ngumu, ndio inayofanya sisi tuende maandamano. Ukiangalia magari hii inaleta abiria tunawabebaga huku. Leo sio, hatujaona mingi sana, moja moja tu peke yake. Inakuwa ngumu zaidi. So wangeongea tu waelewane, kama ni handshake wafanye, si tupate ample time ya kufanya kazi zetu. Tuna waste time tu. Kwa maana makasi tunaharibu na tunataka tung'ang'anie tutafutia watoto wetu, sio kuharibu mali ya watu. Yaani na hakuna maandamano hapa Narok, sisi tunakaa tuna taabu. Hata mimi leo ndio nimekula mkate. Sijai kula kitu imepanda, lakini hapa sisi tuko na shida sana. Lakini tunaona tu maandamano haina maana. Oh, tuwasha ikae tu. Aya nyakoro mokijong wuok e kaunti mano ma Narok. Wagweng' wech kendo wadhi ane e kaunti ma Homa Bay. Chenro mag wuoth kod mago mag ohala odiwo e boma ma Homa Bay. Mano kaluwore kod ng'anyo mano mag Azimio. Jong'anyo moko mane odino moko kuom yore madonjo e bomano ka gisundo piny owacho mondo mi okel fuong'ruok ne jopiny. Jo ohala to bende ne oloro ka giluoro ni mwandugi dipo ka okethore e lwet jong'anyo. Haya, wawuok Migori, wawuok e kaunti ma Homa Bay, waridi na ni Migori kacha wawinjo ane gik madhi mbele kotenore kod wechegi mago mag ng'anyo kaachiel koda weche mag somo. Kata obedo ni piny owacho nyolando loro, mano loro machuok mano mag sikunde counties ma Nairobi, Mombasa kod mano bende ma Kisumu, sikunde ne olor nyaka e counties mamoko. Chenro mag somo norochore e sikunde mayudore e boma ma Migori kod alwora mare. Jopuonj kod jopuonjre ne ok ochopo e sikundego ka wachore ni ne giluoro tulo ma jaluwo ng'anyo ma kamago. Chuk dar e sikund primary mano mar Asar Johnson, machielo bende mano John Omino olero kanyo ni jopuonjre kod jopuonj ma skundno nyalo bedo pacho nyaka juma manyien. Omedo lero kanyo ni jokanyo mag sikundno noyudore kamarach e kinde ng'anyo mokalo, omiyo ne gichore machien ahinya kendo giwacho ni ok gidhi chopo e sikul. Hata polisi wanapiga tear gas karibu na shule, kwa mlango ya shule hapo juzi, tear gas ilipita juzi. Sasa walimu walisema wasikuje shule leo, wapumzike mpaka maandamano iishe. Aya, nyakoro mojong warida ni Kisii ware ni gima timore e kaunti ma Kisii odiochieng' ma kawuono. Sikunde moko bende mag e kor gwenge ma Kisii bende nolor odiochieng' ma kawuono kaluwore kod luoro ma ng'anyo nyalo nyuolo. Sikunde mago mag primary mano ma Kisii Township kod mano ma Daraja Mbili ne olor odiochieng' ma kawuono. Jopuonjre moko mane oyudore e alwora mar Daraja Mbili Primary odiochieng' ma kawuono noloko kilas kar tugo kaluwore kod chenro mag somo duto ne ochungi e sikulno. Hey, hey. Aya, Nyakoro Moge Jwang', erokamano ahinya kuom kete kar kae. Iwacho ni mago weche motenore kod weche mag somo e kinde ma ng'anyo dhi nyime. Wasebedo ka waluwo gi are okinyi ma kawuono, kendo mano bende mosebedo kanyo achiel kuom weche mwasebedo kata ka waluwo ni achiel kachiel. Sani koro yiena mondo atudra kod jafwambo wadwa Judith Omondi. Judith Omondi, misawa, kama intiere kanyo mano e apayano mano mar Ngong Road. Nitiere sikul toki kar kanyo. Isewuotho e sikunde moko mantiere alwora ma Kangemi, e kar chung' od bura mano mar Westlands kod gwenge mamoko e kaunti ma Nairobi okinyi ma kawuono. Miwa ane picha ni chal mar somo to koro chalo nade kotenore kod ng'anyo ma obagi odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Nairobi. Judith. Erokamano Cleophas, mana kaka isewacheno antiere apaya ma Ngong Road buore Nairobi ka, kendo to kaka kaka inyalo neno antiere nyim skul mar ma ok en mar piny owacho mar St Hannah's. En mana achiel kuom skunde ma chakre okinyi wasebedo kwa wuotho kwarango e boma ma Nairobi ka mondo mi wane ni chenro mar somo chal nade ahinya to kaluwore gi kaka jatend migawo mar somo kaachiel kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki otieno manyoro olando ni ok owinjo bed ni skunde mantiere e kaunti ma Nairobi, Mombasa kaachiel kod Kisumu yiene jopuonjre mondo mi ochopie kuonde somo kaluwore kod gino mane giparo ni nyalo bedo nok mar arita manyalo hinyo somo mag jopuonjrego e kinde ma gintiere e skul. Chakre okinyi Cleophas wasewuotho e skunde mathoth e kaunti ni ma Nairobi mana kaka isewacho ne wantie kar chung' od bura ma Westlands okinyi ma kawuono ahinya to e skund primar ma Kihumbuini kuma juma ma okalo noyudo midhiero mar ng'anyo mane obag kod kweth mar Azimio la Umoja maromo mahawo nyithindo 50 ne oring godo e ute thieth mopogore opogore mondo mi giyud resruok bang' iro malungo wang' kata tear gas ne olwarie e skundno eko. Koro miyo odiochieng' ma kawuono bende Cleophas bende wasetwak gi jokanyo mag somo ma opogore opogore ne wayudo jakanyo mar Elimu Bora ma en achiel kuom riwruoge ma ok mag piny owacho makedo ne ratiro mag jopuonjre e pacho kae. To kar chung' gi en ni mondo mi jatend piny Kenya mano William Ruto kaachiel kod jatelo mar kweth mapingo piny owacho mar Azimio la Umoja obed piny mondo mi gilalre wi gino manyalo kelo kwe e pacho ka mondo mi somo odhi nyime. Mana watwak godo bende gikoni somo mag jopuonjre oserochni kendo sani po ni ng'anyo dhi nyime odiochieng' ma kiny kod tich abich bende ndalo adek ok nyal romo jopuonjre duoko gigo ma gisewito odiochieng' ma kawuono kiny kaachiel kod tich abich mondo mi gi din bugni ma bedo ni ok gisomo odiochieng' ma kawuono kiny kod tich abich no nyalo bedo gino matek kendo bende nyalo kelo wich bar ne nyithindo. Miyo kwayo makende mar ji en ni kopo ni nengo mar ngima emomiyo koro ji mang'eny dhi e ng'anyo mana watwak godo Boaz Waruku koni onego bed ni jatend piny Kenya kaka osebede e lemo mar jatelo obed piny mondo mi one ni ere kaka onyalo duoko nengo piny mondo mi nyithindo odog piny. Moyogo kabisa bende en nyithindo ma bende dhi timo penj maduong' mar klas 8 kokoni higa mokalo nwaneno kaka midhusi mar coronavirus ne orocho kalo mar jopuonjre mano kane wang'iyo bende duoko mane owuok mag penj madongo. Miyo koni po ni piny owacho ok okawo okang' mar duoko piny ng'anyo madhi nyime e pacho kae kendo somo rochni, duoko mar penj ma higani bende nyalo rochni kendo nyalo dok piny, nyithindo ok nyal timo maber kaka iparo. Moko bende ma oywago en nyithindo mag junior secondary ma nyicha kochako sombgi pare ni gin e tam mar 2 kendo onego bed ni gidonjo e tam mar 3. Gi gik moko ma pod oluoro somo mag junior secondary kuma oriwo nok mar jopuonj e kind bende somo kata mana subjects ma gisomo. Magi gin gik monego ma koro giywak ni onego bed ni imiyo thuolo malach mar kalie ma kopo ni ng'anyo nyalo kelo ng'ikruok to nyalo kelo midhiero ne jopuonjre e pacho kae Cleophas. Achiel kachiel nyaka kuomi e studio mana kopo ni in gi penjo. Erokamano ahinya Judith Omondi. Weche thoth ahinya mantiere kar kanyo kotenore kod wechego bende mago mag somo. Ang' waduogo iri kanyo mondo mi ikonwa ane mathoth ni nyaka sani gin weche mage ma ponono osedonjo kar kanyo achiel kachiel. Mano Judith Omondi nyakwara Moge Jwang' ka warange kar kanyo. Odiochieng' ma kawno weche thoth to ka kanyo pod ineno jogo mantiere e alwora mano mar Kangemi. Mano kama gintiere kar kacha ka gimedo mana luwo ni gin weche mage ma osebedo kanyo e yo makare. Sifros Okinda ni kanyo. Mano kama entiere kanyo achiel kachiel wadani mondo mi warange ne watudre kode e yor simu kendo mondo mi okonwa ne nyaka sani weche osechopo kanye maling'ling' chenro mag wuoth mag timo ohala chalo nade rakruok kind obila kod jopiny ochopo kanye. Simfros Okinda kinyalo winja koro achiel kachiel e chenro mar migago miwa ne chal mar piny Kenya to ahinya e alwora mano mar Kangemi kama intie sani. Erokamano ahinya Cleo, onge mathoth mosepogore ahinya mak mana ni sani koro en obila kiyo jong'anyo. Jong'anyo bende kiyo obila mana kana nyisi konchiel en kor obila to komachielo en kar jong'anyo. Gie sani bende apisas mag NYS osebedo ka mako ojende ma bende samoro ing'iyo ka gin moko kuom jogo mosebedo ka bayo obila kod kidi ka bende sani obila koro oketogi thothgi ywak ni ne gibiro e yor ohala e kama bende koro obila noyudogi e yo ma ok ni kare. Giywak ni gin bende mana ka piny owacho nowacho ni chenro ne dhi nyime kaka pile ema ne giyudore e lwet obila sama ne gin e ohandgi ka obila to wacho ni gin e moko kuom rowere mosebedo ka bayo obila gi kite. Rowere mag NYS chopo ka gitemo mar mondo gidonjre ei oganda ka bende gikawo moko kuom oganda mosepar ka gin e joma samoro osebedo ka bayo kidi e ndara kendo ka kata kamano rowere go ywak ni obila ng'iyogi kaluwore kod kit rwakruok margi kod chal margi ka giwacho ni gionge ketho kata matin. Bende gie sani weche mag yore wuoth dhi mana ka dok chien kopogore koda kaka ne gin e sama ne wachako cha. Kinyalo ng'iyo apaya sani mana nyamburko matin kende ma bende koro kalo bath ndara nyakonchiel odin kabisa. Mak mana ni koro nyamburko duto madhi kuonde duto mawuok e boma ma Nairobi koda madonjo e boma ma Nairobi koro chuno mar mondo mi oti kod apaya achiel. Nyakoromogi mago nyamburko mag obila ma bende koro kalo kanyo ka nenore ni obila luongore e kindgi giwegi kaluwore koda rowere ma bende opondo e bwo ndara machielo komodin cha ma bende koro mono nyamburko mar mondo mi oluw kanyo mago nyamburko mag obila ma bende koro chopo kaeri mar konyo jowadgi mondo mi githegre kata mondo mi gitem riembo oganda ma koro chokore e tie flyover mani kocha ka bende koro gigeng'o apaya achiel mowuok e boma ma Nairobi. Gima koro chuno mar mondo mi obila obed mar mondo mi nyamburko duto mawuok kaachiel koda madonjo e boma gi yo achiel. Jopiny osebedo ka ywak ka mine moko ne ywak kaka giwacho wach nyathi mak mana ni ok gilero maler ewi wach nyathino. Kata kamano nenore ni rakruok e kind rowere mag NYS kaachiel koda obila gi jong'anyo manie kocha cha nenore ni samoro chopo ma bende koro chwanyruok betie mak mana ni pok wachopo nyaka gi kono nyaka Ramogi. Ma en apaya maduong' mowuok Nairobi ka wantiere Kangemi, mano apaya no ero mar Waiyaki Way ma bende wuok e boma ma Nairobi. Kineno kanyo koro kel nyamburko mag obila manyalo romo 5 ma oting'o obila. Ok ang'eyo ni gibiro wilore koda mago manochopo kaeri gokinyi mak mana ni koro gichopo mar mondo mi mar mondo mi giriwre koda jowadgi mosebedo ka chakre ne wadonj ka komachielo. King'iyo komachielo kama nitiere flyover cha tiyudo ka jong'anyo ma bende opong'o kocha ka moko kuomgi opondo e bwo apaya. Cleo, gie sani ok wanyal ng'eyo ni ang'o adiera ma miyo okel moko kuom obila kaeri, mak mana ni wang'eyo ni en ng'wech manitiere kind jong'anyo kaachiel kod apisas mag arita ka ng'ato ka ng'ato kiyo wadgi sama wadgi ok ng'iye to jong'anyo bayo kidi to obila bende manyo joma ginyalo mako ma ginyalo tudo koda rakruok kata chochni ma bende koro sani omiyo kinyalo neno apayano nyamburko koro tinie manyiso ni oganda manitiere yoregi mag wuoth bende koro nenore ka gima ong'ado wechegi mag wuoth kaluwore koda chung' mar yore wuoth kata ng'ikruok mar yore wuoth ma bende koro kel kaeri kaluwore koda obila kaachiel koda jong'anyo. Bende kinyalo neno loka komachielo kocha wapango mar mondo mi wachop kanyo nitiere mach ma kata iro mathuolore kanyo marateng' ma wawinjo ni nitiere jong'anyo ma osedhi apaya makono ma bende omoko mach. Gima dang' awachi ni en ni gie kindeni kata wuoth mar oganda mane timore e kinde mokalo sani koro dok piny. Jo ohala moko mane oyepo bende moko kuomgi koro oseloro ka koro gie kindeni en ni ng'ama dhi mbalo wang'e mokwongo e kind obila koda jong'anyo. Cleophas. Koni erokamano ahinya Simfros Okinda. Kama intie kar kanyo iwacho ni intiere kanyo Kangemi. Miwa mana picha moro matin. Kama intiere wiye kanyo nitie ka jok mauso e wi flyover kanyo karidore. Bende gintiere. To chak iwacho gimachielo kopogore kanyo kod jogo miwacho ni jo NYS ma bende koro rakore kod jopiny kod obila. Jo NYS gidonjo nade e chenro mar ng'anyo ni? Ting' margi en mane? Simo mach koso golo kite mopang e ndara? Miwa mana mano mapiyo kaeto ang' waduog warangane komachielo e kaunti ma Nairobi. Erokamano Cleo, anyalo bedo mabor ahinya gi kuma chirono nitie, mak mana ne wakalo chirono machakore gi e flyover. Gima naneno ni jo ohala mantiere e tie flyover hie to ne oloro. Mak mana ni nitiere jouso achiel ariyo gi piny kisekalo flyover ma pod ne oyawo ohandgi. Kaluwore koda chochni mantiere kinde kanyo, pok wayudo thuolo mar kalo kendo ka wadok kocha. Ipenjo ni to en ting' mane maduong' ma rowere mag NYS nitiego. Gie kaeri waseneno ka gin ema thothne iorogi mar mondo mi gidhi gikaw oganda kata gidhi gimany oganda ma bende koro rocho kwe komachielo cha ka giwuotho e grube gimako ojende ma bende gichichgo ni nyalo bedo ni kiko kata kelo weche mag tulo kendo giting'o ka gikelo e nyamburko modong' ka. Cleo bende ok ang'eyo ni inyalo neno kinyalo neno kor lwasi kanyo nitiere kalapapla moro mar jolweny ma bende osebedo ka fuyo koni gi kocha mar neno kata mar timo apedha mar neno ni kwe obetie. Kuom thuolo malach osechung' gi kama entiere no, ok ang'eyo ni to en ang'o manyalo bedo ni timore. Kata kamano osebedo mana kofuyo e alwora ma kae mar ng'iyo ni kor lwasi chalo nade kata kwe manitiere e alworani chalo nade. Cleophas. Mano ahinya mano Simfros Okena Nyakwar Ramogi Jwang' ponono ne ichano tiyo kod apaya mano mar Waiyaki Way bede kod thuolo mondo mi ing'e ni alwora mari to koro chalo nade ka ida tiyo kod apayano mano mar Waiyaki Way mondo ichop e chuny boma. Mano ka dipo ni ida tiyo kode irang ane yo machielo minyalo luwo mondo mi ichop kar kanyo. Koro Ramogi Jwang' mano report mokelnwa kanyo kod Simfros Okinda. Ang' olernwa bang'e ni kalapapla mantiere kanyo alwora mar Kangemi ponono osepiyo kumoro neno ka jolweny go wuok e iye koso gin mana obila mamoko mantiere kar kanyo. Wada dhi nyime wagwe ng'wech wawuok gwengego mag Westlands koro wachomane gwengego mag Eastlands wachomane gwengego mago mag Imara Daima mondo wang'i ane ni gin gik mage ma bende osechopo kar kacha. Koro kaka sani Nyakwar Ramogi Jwang' ka kod Lydia Okeyo. Lydia Okeyo misawa nyaka sani nitie iro mawuok toki kanyo onyalo bedo ni en iro moro bende ma ok lung wang' kata koselungo wang'i bende konwa konwa nyaka sani obila nitie toki kanyo giting'o kacha okumba gi gik moko bende ma giting'o mapek ma gida kedogo kod jong'anyo bende gisekedo kodgi chal mar wach en mane ka in Imara Daima Lydia? Erokamano Cleophas, abiro ni achiel kachiel koya kar dak ma Imara Daima e kaunti ma Nairobi, kama bende rakruok osebedo e kind jong'anyo gi obila kuom thuolo malach nikech ne gichako gi dho ndara mano mar Mombasa Road ka koro gidonjo iye ku obila ringo to gin be giringo bang'e. Seche ma giringo no ne gimoko mach kaka koro mantiere e ng'eyano ma sani koro obila timo tich mar nego ka bende ne giketo nyaka kite e apaya. Obila ema koro tiyo tij golo kite e apaya. Kane gidwa muomo obila Cleophas noneno ka gach obila maduong' nokel kae kendo koro nokelo obila mathoth omiyo sani okegi gidonjo nyaka e miere e ute ma ji odakie. Kata kamano obila chal ka gima ok ool nikech pod gintiere gi luoro, chal ka gima pod gin gi luoro ni oganda go nyalo chako wuok, rawere go nyalo chako wuok kendo maduogi e apaya kaka ne gisebedo ka gitimo. E mbele kocha ne giketho achiel kuom dukni miuse kuong' kendo wuon duka obiro goyo report kobila ne en ywak matamre gi nono nikech nitiere gigo mane giketho kamoting'o tipo mar dede bende giketho kar arita mar duka ma kamano. En ng'wech mosebedo ng'wech miwacho ni mano mar paka kod oyieyo ka bende rawerego moko mach to giringo obila temo mondo oneg mego mana duto e nying ng'anyo mane oluong gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Par ni ng'anyo ni Cleophas nosingi ni chakore kawuono kendo odhi nyaka chieng' tich abich ka bende pod waketo wang'wa kaka weche bro bedo. To sani chal ka gima koro kwe duogo nikech mach manomoki e apeyni kata wang' ndara e Imara Daima koni sani koro mego obila osenego ka bende gigolo kite gin giwuon gigolo kitego ma bende jong'anyo osebedo ka pange apeyni. Nyaka sechegi giseringo kendo gidonjo e ute nikech en kuma chiegni kuonde ma oganda odakie. Koro gintiere e utego obila to ochung' oko ok ane ka gin gi haraka mar dhi nikech chal ka gima gichich ni jogi nya chako duogo kendo mawuogi madonji e Mombasa Road. Inyalo paro ni apaya maduong' ma Mombasa no e ng'anyo mokalo nobedo kod midhiero kanoketh apaya mar expressway. Aparo ni mae gi achiel kuom gigo bende koro gitemo geng'o. Inyalo paro ni jatend migawo mano mar apeyni gi wuodhe ma pacho ka Kipchumba Murkomen nowacho ni omenda maromo milion 700 ema nidhi tigo e loso kethruok manotim gi jong'anyo e apaya mar expressway. Omiyo chal ka gima obila ok dwar ng'anyo moro amora manyalo tero jong'anyo e apayano maduong'. Ka nyaka sechegi koro to gintiere mana kuonde ma ji odake e gwenge mag Imara Daima. Giringo gidonjo e miere kaka asenyisi kendo waketo wang'wa ponono ni gichak giwuok to mana rakruok gi obila kaka nosebedo e kinde mokalo. Cleophas ka intiere kod penjo. Yeah, Lydia Okeyo, kapok awuok kanyo aweyi, wacho ni jok manie toki kanyo go gin obila kendo gin ema gikonyo simo mach mantiere kar kanyo e toki kanyo ponono. Nitiere sitonde mantiere toke kanyo kaachiel koda ka jopiny mantiere kamachielo koni. Ponono maling'ling' ma isewinjo, nitiere chenro ka inyalo range gi kinde mokalo e gweng' machalo kamano man, mar Imara Daima. Chal mar wach ne en mane? Mano e kinde mokalo, juma achiel mokalo kane ng'anyo mar tich adek juma mokalo notimore. An kono watimo wuoyo gi jodak ma Imara Daima Cleophas, ne gintiere kod luoro nikech moko kuom stonde kata dukni mago mabende oganda time ohelni mopogore opogore. Nitiere moko kuomgi wegegi noseloro, kata kamano jogo mabende noyudo kapod otimo kinda moyepo, nitie kethruok mar mwandu mabe onenore. Achiel kuomgi masenyisi ni en achiel kuom dukni miuse kuong kama bende gikwalo nyaka tipo mar dede mabende oketi mar neno ni arita odhi makare e duka ma kamano. Ka bende obila sani kaka iwachono ginie tok kaka stonde go onge ji gie sani, ji oringo dhi e mieregi, nyaka jogo mauso, nyaka jong'iewo duto, nyaka jong'anyo sani ji chal ka gima opondo matin. Kata kamano obila chal ka gima koro keto wang'gi kendo ok gidwar mondo gisudi kaporo gin kod geno ni nyalo bedo ni jogi nyalo bedo kod paro mar wuok kendo e apaya mondo mi giduog kendo gi donjie ng'anyo. Kata kamano par ni ng'anyo gi osebed kikwayo gi piny owacho ni kik gibed ng'anyo mar ketho mwandu. Kata kamano mwaneno seche gintiere e stonde ma bende omuki, oketh gik moko e yo ma ok kare. Omiyo kata mana nwawuoyo gi wuon dukano, owacho ni mago gin jokuoge ok gin jong'anyo. Omiyo kaka wachore nitie sama jokuoge bende ponde e jong'anyo Cleophas, ka bende gidwaro mondo gikwal mwandu kata giketh mwandu, gikel kethruok mopogore opogore. Gin mana wechego ma watemo luwo ni achiel kachiel.